Nitiere okinyi ma kawuono, nyakwar Ramogi Ajwang', erokamano ahinya kuom tudri kodwa e kinde mwachako chenro mar Rupiny. Bed kodwa nyaka giko, nyinga Joyce Oduor. Oyawre nyakwar Ramogi Ajwang' gweng' mintiere geno mara ni ochiew yo makare. Erokamano ahinya kuom kete e chenro mano mar Rupiny okinyi kokinyi e TV mano mar Ramogi. Geno mara ni bedo kod otieno makare machiegni e chenro marwa okinyi ma kawuono. Chenro chako sani nyaka rom kanyo saa abich mar onyango. Nyinga Sharon Ong'awo. Sharon, ichiew nade okinyi ma kawuono? Achiew makare Joyce. Amba achiew makare, wago ne Nyasaye erokamano kaka pile. Omiyowa ngima manono, omiyowa teko machielo mar mondo mi wata chenro mar Rupiny. Wacho ni we don't take it for granted. An achiew makare, nabedo gotieno makare. Piny oruna mapiyo. Iwacho ni aneno awuok kaka adhi e ot itimo achiel ariyo adek idhi mana nindo ni eh to odiochieng' machielo. Ichako iloko lewni tiduogo e tich. Ichako iloko lewni iluokori iduogo e tich. Kata kamano wago ne Nyasaye erokamano kuom odiochieng' ma kawuono. Waiko ne Nyakwar Mgajwang'a chenro ma iye lach. Bang' ma amiyi weche manyien Nyakwar Mgajwang'. Nonro mar gazet Joyce idhi bedo kikelo chakre saa apar gariyo gi nus. Gazet okinyi ma kawuono, Sharon, Daily Nation kaachiel kod The Standard, weche ma gimiyo pek aneno ka chalre. Dhok ma gitiyo godo e it gazet mokwongo ema aneno kopogore. Daily Nation ondike kae ni how slain lawyer was ambushed. Mano kaka okil mane oneg chieng' tich ariyo, mano Chalo Mbobu, kaka ne wanyalo wacho ni kaka nobedo traced kod jogo mane onege. Kendo aneno ka gazet ni mano ma Daily Nation omenyo gigo manotimo kochakore saa 12 gokinyi nyaka gimoro saa 12:30 godhiambo, kama jogo mane gin jomahundu mane nitiere apiko nonege, nochiele gi magina mowito ngimane. Mago duto abobedo ka lidhe gazet ka bende nyaka sani familia mare dwaro mar mondo mi okas chenro mar timo nonro. Wach machielo maneno ka gazet mar Daily Nation omenyo okinyi ma kawuono en kotudore kod ng'anyo mago mag lecturers ma koro nyaka sani iwacho ni ng'anyo ma kamano biro bedo ka rocho chenro mag somo e mbalariany mago mag piny owacho mopogore opogore. Mago duto abobedo ka menye gazet mar Daily Nation. Bende aneno ka kawuono gikete kae ni inside. Mano scorecard mar Kenya Kwanza administration e kinde ma koro giyango kata gihingo higni 3 nyaka ne gidonj e telo. Aneno ka The Standard dhok ma gitiyo godo mana kaka wache ema opogore. Dhok ma gitiyo godo chal ket kod mano ma bende Joyce onyisi nyakwar Mgajwang'. Iwacho ni assassins on wheels. To gin kopogore gi Mbobu, giketo jotelo mopogore opogore ma bende osechiel gi magina mane apeyni mopogore opogore. Buore Nairobi ka nyakwar Mgajwang' chieng' tarik 2 dwe mar 5 nwaneno kanyo tho mano mar Ong'ondo Were ma bende notime roundabout mano mar Kenyatta. Ineno kanyo en bende nochiele magina gi jal ma bende nentiere e apiko. Bende oket kanyo tipo mano mar Jacob Juma. Inyalo paro e higa mar 2016. En bende nonege iwacho ni Ngong Road, Karen Interchange. Higa mar 2015 bende giketo kanyo mana en jaod bura mano ma Kabete George Mushai kanyakla kod bodyguards kata joting' ndai mage ariyo gi dereba ne oneg gi kanyo e CBD chuny boma ma Nairobi. Koro dibed ni assassins jogo ek ma bende koro timo maundu ma kamagi koro tiyo kod apiko kendo nego jotelo. Iwacho ni ginego jotelo, ginego jo ohala kanyakla kod okinde e yore mopogore opogore. Mago duto nyakwar Ramogi Ajwang' abo bedo ka lidhe gazet kochakore saa 12:30 nyaka saa 1 mar okinyi. Saa 1 kochopo tadonjo kod twak mokwongo ewi chal mar Kenya. Wabo bedo ka wamulo weche motudore kod jomaundu ma koro nego jotelo mopogore opogore, johala e pacho kae. Ang'o matimore e pacho kae? Nyalo bedo ni en nok mar arita koso ang'o matimore? To ere kaka seche moko inyalo rid arita e pacho kae? Inyanya to apeyni ma pacho kae mar mondo mi maundu ma kamago kik timre. Kopogore kod mano, bende wabo bedo ka watwak kotudore kod weche motudore kod ndiko obila e apisi. Ka nyaka sani koro ywaruok pod nitiere e kind duol mandiko obila e tich mano National Police Service kaachiel kod ogai mar obila ewi ng'a owinjo bed ni telone chenro mar ndiko obila. Mago kaachiel kod weche mamoko matimore. Kata odiochieng' manyoro bende EACC nogolo nonro margi kotudore kod wechego mag mibadhi e counties magwa. Wabo bedo ka twake kod jonon siasa kaachiel kod jasiasa mabo bedo godo e studio okinyi ma kawuono. Bang' mano, kawuono en chieng' tich ang'wen, Sharon biro bedo ka kelonwa pok opogore. Nyakwar Mgajwang' juma achiel mokalo nantiere e gwenge mag Nyanza kama bende namulo kata nang'iyo pok mopogore opogore omiyo juma ni juma mabiro nyaka dwe mabiro gin mana pok mopogore opogore ma bende nwatimo e gwenge mago mag Nyanza. Ikete ka chakre saa 2:30 nyaka saa 3 mar okinyi mar mondo mi ne kit pok ma bende adhi bedo kakelo. Mbaka oromo abiro bedo kachako gi chal mar fwambo bang'e Joyce twak mar okinyi ma kawuono juma ni wasebedo kwamulo hik Ruto mar adek e apisi. Jumani bende wasemulo weche mag uchumi e kind mamoko. Odiochieng' ma kawuono waloso ni kotenore kod udi ma nengogi ogonyore. An in koro Mgajwang' ing'adowa pesa e osara kinde ka kinde mano mar gero udi ma nengogi ogonyore. Penjo ma jopiny pod medo ga penjo ni bende wabiro yudogi to jok moseyudogi giyudogi e yo machal nade. Okinyi ma kawuono adhi bedo gi director mano mar National Housing, Affordable Housing kanyakla kod nitiere miyo achiel kuomgi ma bende noyudo ot Mukuru kono. Koro nyiso maling' ling' ute migero gi pok wayudo Joyce. Ang'e ni moko kuomgi igero buore Nairobi, moko igero Kisumu, Homa Bay e kind mamoko. Mano e twak madhi bedo godo. Nyakwar Mugia Jwang' omiyo kotudore kod mago duto ichako tudri kodwa. To bende par ni twak ma kamano bende jofwambo magwa biro bedo ka tudore kodi e counties mopogore opogore mar mondo mi wawinj ane pachi. Higni 3 koro nyaka ne jatend piny Kenya William Ruto chaka chenro mano mar gero udi ma nengogi oyweyo. In kaka japiny bende nitiere kod geno mar yudo ot e nengo moyweyo? Tudri kodwa kochakore sani, namba mar ote machuok 23600, Facebook ibiro yudowa achiel kachiel Ramogi TV, X at Ramogi TV. Kan bende inyalo tudri koda e Facebook page mara, ibiro yuda Joyce Oduor, mbui mara mar X ibiro yuda at Joyce Oduor underscore. Pile ka pile nyakwar Mgajwang' antiere mbui mopogore opogore tatiyo gi nying mano mar Sharon Ong'awo. Bed koda nyaka giko nikech ma en Rupenya. Mokwongo e tich manyien. Tunahitaji kuwa na freedom of movement. Tunahitajika as professionals, we need to do our work without fear of intimidation. Where we had major withdrawals were between 2023, where we had 5 cases, and 2024, 7 cases, 2025, 2 cases. Aneno ka gin gik mar joma jopesa nikech pok aneno jangware manyalo afford chulo od 2 million. Naluoko mana ng'ato kata lewni kata sende yaka ayud kaka anyalo chiemo. Kaminena ni ang'e tweyo binding mana akia. Anyalo rogo simiti. Nyakorongo Jwang' kamoro amora mintiere dakika en 7 tok saa 12 mar okinyi. Machiegni weche manyien okinyi ma kawuono nyinga Sharon Ong'awo. Kwachako ni obila ochako timo nonro ayanga ewi nek mano mar okil Chalo Mbobu manotimore odhiambo manyocha e apaya ma Magadi bang' chiele kod magina kod jonjore kowuok e tich. Obila sani luwo machiegni tipo mag wang' dede mayudore e apaya ma Lang'ata kod Galeria ka ikruok mar bero mar ringre ochan timo odiochieng' ma kawuono. Cynthia Nyango ni kod ler mathoth. Seche 24 bang' nek ma koch mar okil Matthew Chalo Mbobu, chenro mag wuoth oduogo kare apaya ma Magadi mane nek ma kamano otimore odhiambo manyoro. Nek ma joneno wacho ni otim kod jonjore moko 2 mane ochielo kino kod lisasi nyadibich kendo bang'e chikore apiko mane ochung' karito kendo gilal Meru. Limbe marwa e kar masirano nyiso kethruok manobedo e kinde mane monj ma kamano neno kendo weyo ka moko kuom mtokni oyudo kethruok ka ranyisi mag kama masira otimore ma oket kod obila bende odong' ka ranyisi mar pek mar nek ma otimore ka odhiambo manyoro. Janeno mane nitiere machiegni lero kaka nyo otimore. Wajamaa wawili wakakuja wakasema unafanya shughuli huku lakini kuna mzee amegongwa risasi huko mbele. So kwenda kuangalia nikapata ni jamaa aliuliwa, aligongwa risasi. Na hiyo time kulikuwa na jump, kulikuwa na jam hiyo time kitu kama 30 seconds ina move, 30 seconds ina move. Joneno mane nitiere bath apaya ni wacho ni nek makama otimore e kinde mane nitiere dhugruok mar geche apaya ni e kind saa 11:30 nyaka saa 11:40 mar odhiambo. E chal mar apaya mane ochielie kod magina okil Chalo Mbobu odhiambo manyoro kod jonjore mane okawo ngimane kanyo kanyo, apaya ma odich kendo onge ranyisi moro amora mar wang' dede manyalo konyo fwenyo gino mane otimore ka. Jawach e lo Okwach Kich John Marete oboke makende mochwalo ne ute fwambo owacho ni Okwach Kich osechako timo nonro matut ewi nek mar okil Chalo Mbobu bang' choko neno duto magiyudo kama nek ma kamano otimore e otieno manyoro. Moko kuom ranyisi ma obila geto luwo machiegni oting'o tipo mar wang' dede mayudore apaya ma Lang'ata, Ahinya to mano mayudore e rangach mar kar rito le ma Lang'ata, wang' dede mar apaya maduong' ma Lang'ata kochimo chuny boma ma Nairobi, mamako tipo mag geche duto makalo e apayani, kaachiel kod wang' dede mayudore kar wilruok geche mar apayani but Galeria, madhi konyo e temo fwenyo jogo mane luwo okil Kyalo Mbobu kowuok e chuny boma ma Nairobi kinde machuok kende kapok okaw ngimane oko e apaya ma Magadi. Nyaka sani obila osechoko neno moting'o poklo 3 mag lisasi mane olwar kama nek ma kamano otimore e kind ranyisi mamoko, kendo joneno 4 bende osendiko dhogi e tesend obila. Mtoka mane okil Kyalo Mbobu riembo odhiambo manyoro oywa kod obila kendo kel nyaka e tesend obila ma Nairobi area, kama okwach kich dhi e nyime kotimone nonro matut mar medo choko ranyisi mag nyirni mag DNA mabiro konyo e fwenyo achije manotimo nek ma kamano. Ringre okil Kyalo Mbobu ochwal nyaka e kar kano ringre Malii, kama chenro dhi e nyime mar timone ringre mare bero odiochieng' makiny. Cynthia Onyango, Ramogi TV, Nairobi. Nyakwar Mgajwang'a tok nek mano mar okil Kyalo Mbobu e apaya ma Magadi odhiambo manyocha. Familia mare koro dwaro ni piny owacho odonjore mar neno ni oyudo ratiro mare. Kaka Efi Nyakidi lero, riwruog okinde pacho ka LSK kod mano mar okinde madongo okwedo tim makochno. Ma gwenge ma Mayani, sub-county ma Mukaa e county ma Makueni. Gwengegi e dala gi okil Kyalo Mbobu manyochiel gi magina odhiambo manyoro e apaya ma Magadi Road, boma ma Nairobi. Owadgi Mbobu maluwe mano James Kaluki olero ni nek mar owadgi en gino ma pod omakogi kod bwok man ni kuom higni 37 mosetiyo kaka okil. Ne en jal manohero tije. Kile tunasema kile kimefanyika jana ni jambo la kuhuzunisha sana. Wakili ambaye anafanya kazi yake na mtu ambaye ni wa kutumainiwa namna hiyo nimetaja, kuuawa na wahuni sio jambo zuri, na yetu ni kuappeal kwa serikali hiyo jambo iangaliwe sana, ichunguzwe, kwa sababu tunahitaji kuwa na freedom of movement. Ei ote margi, riwruog okinde pacho ka LSK okwedo nek makamano ka giwacho ni nek makamano chalo manochan. Wirani okinde osebedo kigeto kaluwore gi tich magitimo. Jatend LSK Faith Odhiambo bende omedo ni kido mar lweny kaka mano mageto kinde thiro kenge machiwo ratiro mani nitie dwaro mabedo gi alwora mar tich maonge donjruok moro amora. Tunahitajika as professionals, we need to do our work without fear of intimidation, without fear. We don't have to look over our shoulders to see who could be pursuing us, particularly when we are doing sensitive cases or we are involved in our professional work. Kwa hivyo tunaomba serikali ichunguze hiyo jambo, iangalie kabisa na hao wahuni watiwe baroni na hiyo jambo la aina hiyo likomeshwe. Komachielo, riwruog okinde madongo kata Senior Counsel Bar owacho ei ote margi ni obila nyaka maka chije motimo tim makamano ni mano e yo ma bad migawo ma doho biro bedo kod yie. Spika mar od bura mamalo Moses Wetangula kod mano mar Senate Amason Kingi bende oro ote mekgi mag kuyo kaka yor chung' e achiel gi familia. Mbobu mosetiyo kaka okil kuom thuolo malach ne en japuonj mar weche chike mbalariany ma Nairobi. Bende nosetiyo kaka jakom mar Political Parties Dispute Tribunal. Dwaro mar familia Mbobu koro en mondo piny owacho odonjre bar neno ni ratiro yudore kendo chich manyotimo tim makochno omaki. Efi Nyakidi, Ramogi TV, Nairobi. Kopogore gi manya kuom Gajwang', duol mochung' ne kedo gi mibadhi EACC onyiso od bura mar Senate ni jamin buche maduong' osewito oko buche mag mibadhi maromo 18 chakre higa mar 2023 nyaka sani. Jata tije mar EACC Ahmed Mohamud ywak ni apis jamin buche maduong' osiko wito oko buche makamago ka giwacho ni onge neno moromo. Chris Awino nigi mathoth. E nyim komiti mar od bura mar Senate mang'iyo ka sirikal tiyo gi omenda mag jopiny CPAC, duol mochung' ne kedo gi mibadhi e pacho kae EACC oseyo jamin buche maduong' Patrick Ingonga kuom bedo ohinga maduong' e chenro mage mar kedo gi mibadhi e counties. Go sometimes to the point of getting to court and then it doesn't succeed. It is not something that we are happy about, and sometimes our own investigators, our teams are very discouraged when they see their work not bearing fruit, because nobody wants to work. Jata tije maduong' mar EACC Ahmed Mahmud wacho ni chakre higa mar 2023 Ingonga osewito oko buche mag mibadhi 18 motenore kod telo mag counties ewi mano ma owacho ni onge neno moromo. From 2013 to 2016, there were no cases that were withdrawn. Then, where we had major withdrawals were between 2023, where we had 5 cases, and 2024, 7 cases, 2025, 2 cases. Some of these, especially in big corruption, a lot of money is spent in the investigative process. Some of them go across borders, and our teams have to go to other countries to collect evidence, and even the ones that are local. So you find that we spend quite a significant amount of money to investigate a case. And when it doesn't come through, it is a discouragement, but it is also a loss of resources. Jokanyo mag komitino onyiso luoro magi ni ywaruok ma piny piny e kind EACC kod apis jominwach nyalo duoko piny lweny mar kedo gi mibadhi e pacho kae. Jakom EACC Dr. David Oginde korka kore to neno ni yo maber mar goyo jek chenro mar kedo gi mibadhi e pacho kae en miyo EACC teko mar donjo ne jomibadhi e doho kar weyo teko ma kamano e lwet apis jomin buche. If we sweep these things under the carpet, Chairman, we will not be assisting the country. We will not be assisting the country. So we need to, from where you are sitting, when you tell us you are not consulted, it seems there is a disconnect between the EACC and the DPP, and we need to fix it for the benefit of the people we serve, the Kenyans. There is no concurrence before withdrawal of the cases. So you need to tell us, and Senator Okongo Mugeni, with the benefit of hindsight, has indicated that if EACC needs to be given powers to prosecute so that the effectiveness on the fight against corruption can be achieved, so be it. Chair, we have said before that it would be good for us if we take our cases all the way through to court. Civil cases, as has been mentioned by the CEO, the law allows us to take our cases all the way through. Dr. Oginde otemo wiro mo mang'we ng'ar osiepe kindgi kod apis jominwach kata odoko ni gisebedo ka ok gimodhore pi kuom thuolo malach. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. Kopogore gi manya korom gajonga mi weche motenre kod thieth. Jatend migao mar thieth Aden Duale oyango ni giloso chenro mar chako chulo gope mag yedhe ne KEMSA kowuok kuom agulu mar SHA dwe ka dwe kapok gichwalo omenda mar SHA ne ute thieth e counties. Duale manatwa kod jofwambo mag Ramogi TV okoni chenro ni dhi reso duol makew gige thieth e pachoka mano mar KEMSA e lwet counties madeko kod chudo mag gowi mag yedhe kod gige thieth. Judith Omondi lero mathoth. E wang'o nyango wawuotho e chuny boma ma Nairobi, warango ute thieth matindo chakre rang'iny mar dispensary gi paro mar neno kaka thieth manono ne jotuo mag SHA e bwo chenro mar Primary Health Care Fund dhi. Kware dispensary, watwak kod Dr. George Gatama ma en apisa mar thieth e sub county ni. George koni agulu mar Primary Health Care kopogore kod konyo jopiny e thieth manono osejiwo dongruok mag kar thieth ma Kware. Through the FIF Act, we're able to ring-fence our collection. We're able to improve the facility in terms of upgrades, beautification. We're able to solve human resource for health issues. We're able to employ nurses and even one nutritionist to cater for the large community. This is quite a busy facility. Each and every day we see more than 500 clients coming here. Ute thieth matindo gi e chenro manyien mar thieth ne oket chik mondo oor pesa gi e bengi mekgi ma ok okalo e lwet county, chenro ma gikoni osekonyogi. E kwan mar jokenya ma ok tin ne milion 26 ma osendikore kod okumba mar thieth mar SHA, milion 4.1 oseyudo thieth manono e rang'iny mar Primary Health Care Fund. Ma kaka iyango kod jatend migawo mar thieth Aden Duale. Facilities, both mainly public, let me speak for public, dispensaries, health centers, all of them now they get their reimbursement directly to the facility. They don't go through the county treasury or county revenue account. Duale bende oyango ni gisechako twak kod counties mondo mi gichak chulo gope mag counties mag gige thieth ne KEMSA ka owuok e agulu mar SHA mondo duok piny gope ma counties lewogo Gino ma okoni oseduoko duol mar KEMSA piny. When SHA is reimbursing those facilities, they will cut the amount which was for the drugs supplied by KEMSA, so that we don't get a lot of into pending bill issue. So a lot of reforms is taking place now in KEMSA. We are also going to do a lot of reforms with the Pharmacy and Poison Board. We are making sure that there's something called in the system track and trace, so that every the drug you are given in the chemist, number one, you must be it must be dispensed by a qualified pharmacist. Magi biro e kinde ma pod migawo mar thieth pod yware kod tend counties e weche ma opogore opogore kama oriwo gope mag SHA maromo bilion 6. Judith Omondi, Ramogi TV. E higni 3 nyaka ne jatend piny William Ruto kaw telo. Paro osebedo mopogore opogore e wi chenro mar gero ute ma nengogi ogonyore. Moko kuom jopiny ywak e wi omenda ma ong'ado ne chenrono, ka komachielo jogo moseyudo thuolo mag tije e chenrono to pamo kendo ni kod mor kaluwore koda yuto margi ma pile ka pile. Millicent Adhiambo lero mathoth. Chenro mar gero ute ma nengogi yot e kaunti ma Kisumu mana kaka e counties mamoko dhi nyime ka miche gi miche mag oganda yudo nweng'o margi kowuok e tijni. E sama jouso bende yudo jonyiewo mathoth ne moko kuom oganda mathoth, chenro ni osekelonegi lokruok mokalo e ngimagi ka en achiel kuom mago ma sirikand William Ruto oketo e maino nyaka ne odonje telo higni 3 mokalo. Naluoko mana ng'ato kata lewni kata sende eka ayud kaka anyalo chiemo. Okelo lokruok e ngimana e kit ngimana an awuon. Nikech sani kama inena ni, ang'e tweyo binding mana akia. Anyalo rogo simiti. Wayudo kaka wanyalo konyore. Nyithindwa be sani gonyo ok wawinj kuo ahinya mani e gweng' kata mani e estate. Kane pok nabiro ka awach ni e juma nanyalo yudo siling 2000 ma ndalo modongo tayudo ka ok adhiga tich. Then kane wabiro e affordable ka, e juma iyudo ka ng'ama fundi oyudo siling 8400 to ng'ama jalwedo ma waluongo ni helper yudo siling aluf ang'o yudo siling 4000. Jatend jotije e kar gedoni wacho ni ji 2,000 indiko kae pile ka pile ka thothgi gin joma wuok e alworani. Affordable housing kae wa employ ji 1500 to 2000 people. After project ni korumo, iyudo ni dong ng'ato nodonjo kaka casual, odhi wuok kaka fundi, onyalo dhi tiyo kamachielo. Ineno, matiende ni owuok gi gimoro e lwete. Kae bende kulingana gi kaka wakawo ji onge ubaguzi. Wakawo ji in terms of gender based, wan gi ladies be, wan gi gents be. Gima no sirikal ogolo kulingana gi His Excellency William Ruto kaka nowacho cha ni odhi enroll gimiluongo ni internship program ma joma oa e sikul ma nie ong'ala mopogore opogore gibiro bedo incorporated in this project ma gibiro tiyo. Jouso bende yango kaka en chenro ma sani miyo ohandgi metni. That time noyudo ka aonge income malong'o mar chako tich. Asko nochuna mondo adonje e mjengo mondi eka ayudo stock mar chako tich. Anyalo wacho ni osekonyo nikech omiyo abedo gi promotion kata e ngimana. Aparo kane wantie e stage, kuo ne ng'eny kabisa. To affordable houses ma Ruto okeloni oduoko nyaka kuo chien. Kata obedo ni kasea kata achako adhi kuma nantie Wathorego, taneno ka nweng'o man ka ni malo moloyo nweng'o makucha. Ing'e ni kuom ohala duto te gimiluongo ni money flow e gima duong' ahinya kuom ohala. Kinyalo bedo gi gimoro to dhi, odhi tikawo profit dhi tikawo profit. Mano kende gima asepuoyo ahinya kuom ka. Kata kamano, moko kuom oganda to pod nigi to kuom chenroni ka giwacho ni nengo ute migerogi oyombo jopiny ma nweng'ogi ni piny. Affordable housing mang'isore ni ng'at mane chulo ot 5000 koro iduoko ne ot 5000 tonyalo chulo 2000 kata 2500. To mogero kacha ka aneno ka gin gik mar joma jopesa nikech pok aneno jangware manyalo afford chulo od milion 2. An wach affordable houses ni ok mora nikech ing'ado ang'ada osuru mok onyisi ni ng'adi adi to promise ma omiyi be minya dak e odno be ok wang'e ni in go 100%. E chakruok nyaka tinende, ng'ur osebedo maka gi kacha e wi osuru ma sirikal ng'ado ne gero ute ma nengogi yot. Mak mana ni jogo ma oseyudo ber machiel kachiel kokalo e thuolo mag tije ma chenro ni oyawo to pod duoko erokamano higni 3 bang'e ka gitero lemb geno ni obiro medo dhi nyime. Millicent Adhiambo, Ramogi TV, Kisumu County. Koromo jong par ni mane thor wach marwa e twak marwa e chenro mar mbaka oromo chakre saa 3 nyaka 5 mano mar Onyango. Kwadhi nyime gi weche manyien atere e kaunti ma Siaya. Bang' riwruok mar MCAs ma wakeini e od bura ma Siaya chwalo paro mar chik mageto rito mond liete kendo resogi e lwet jogo mosebedo ka rocho ratichgi e yore kaka chunogi gi luwo chike machon matayo yore mago mag tir, rito mwandu e kinde chike mamoko mag oganda Luo. Paro mar chikno koro chiko rang'iny mar choko pach oganda motelo chwale e od bura ma Siaya kendo kete e tim. MCA ma South East Alego Mercedes Madou manochwalo paro mano mar chikno wacho ni mond liete e pacho ka kale akwede modhuro kendo kinde koro osechopo ma chike machon mag oganda Luo ok owinjore chun godo mond liete. Koro gik madongo mani e chikno en mokwongo tamruok ni chike gi kik chun go mine mana ng'ama dwaro gi owuon, lakini chik mar customs mag and traditions mag Joluo kik lor ni mama miyo kik obed gi duol. Number 1, golo chike ma tinde idwa ni mondo ogol. Mar ariyo en loso committees e sub county ka sub county ma tijgi en rango weche ma liete kod nyithi kiye. Mar adek ni chik nokwayo governor ni governor mondo oket office makende iluongo ni directorate mar widows and orphans man kod funds. En office makende ma tich motiyo en mana rango weche mag mond liete gi nyithi kiye, gik machando gi to moloyo weche puonj, empowerment. Kowuok e kaunti ma Siaya tere e kaunti ma Migori kama riwruoge mag saga mag jopur maromo 31 e kaunti ma Migori oyudo omenda maromo siling milion 37.4 mar siro pur mar nyanya, rabolo, pidho dho chak, gwen kod pith mano mar kich e bwo chenro mong'ere kaka National Agricultural Value Chain Development Project ma isiro kod bengi mano mar piny ngima kata World Bank. George Juma nigi ler. E chenro ni ma isiro kod bengi mar piny mangima ka otende kod piny owacho mar kaunti ma Migori mageto riwruogo mag saga mag jopur 31 e kaunti ma Migori. Bengi mar piny mangima ka okalo kuom chenrono motis kaka National Agricultural Value Chain Development Project kata NAFCDP chiwo omenda e kind 700,000 kaachiel kod 1 milion riwruogo mag saga e kaunti ma Migori. Chenro ni geto jopur mag nyanya, mag rabolo, jopith mar kich, pith mag gweno kaachiel kod dhok chak. Gavana ma Migori Ochilo Ayacko ne otelo e chenro mar chiwo omenda riwruoge mag saga e gwenge mag Chinato e sub county ma Kuria East. Sisi kama viongozi tukifanya kwa pamoja, si inatusaidia sisi zote? Yes. Mimi kama gavana nimeamua nitashirikana na nitashikana mkono na viongozi wote ili wale wametuajiri wapate faida, wapate huduma ile inawatosha na inawafaa. Riwruoge mag saga ma oyudo omenda ni dhi tiyo kode e jolo pur mar nyanya, mano mar rabolo kaachiel kod pith mar kich, mar gwen kaachiel kod dhok chak. Tulikuwa na changamoto hizo kwa sababu tungepata kikundi ambacho kinaweza kikafuga nyuki na kikavuna asali nyingi, lakini sehemu ya kuuza haipo. Lakini kwa kuwa sasa wameleta FPOs, wale wakivuna tu moja kwa moja ni kwa FPO. Jopur ma oyudo omenda wan kinde mokalo ne gisebedo kod pek mokalo e yudo omenda ma ginyalo tiyo godo e ting'o malo pur kaachiel kod pith jamni. Kwenye kikundi chetu tunafuga kuku, tuna ng'ombe wa maziwa, kuna nyuki, kuna nyanya na kuna ndizi. Kwa mfano kama siku hii ya leo kuna pesa inaenda kuongezewa kwa sako kwa ajili ya wale ambao wamefanya savings waweze kukopa hizo pesa ili ziweze kuwasaidia na kuwainua zaidi. 40 SACCOs mwatiyo godo, 35 gin SACCOs manyien to SACCOs 5 kende ema nwayudo ka nitiere. Koro 5 go wadonjo godo e memorandum of understanding kato ging'eyo ber mar project eka gimbe gidonjo. Director mar riwruogno mar NAFCDP e kaunti ma Migori Ruben Opiyo wacho jopur dhi yudo omenda ni ka okalo riwruoge mag saga ma gin jokanyo magi. Pesa gi wan kod geno ni dhi keto farmers mondo obed kanyakla kendo mondo gine ber mar bedo e kanyakla mar SACCO. To farmers wa otem mondo oyud increase production mondo wayud ber mar pur mwatimo kaka farmers ma area ka. Opiyo wan ni lek mar gima duong' en ni kod jopur koro bedo kod omenda ma ginyalo tiyo godo e jolo pur mar kothegi kaachiel kod pith. Ok en ni jopur ok ti maber, to en samoro jopur tiyo matek To samoro gik ma gitiyo godo mamiyo gi mondo gi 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 giyuti maber samoro tamore kaka pesa. Nyaka ne chenro ni mar National Agricultural Value Chain Development Project kata NAVCDP chakre kaunti ma Migori e higa mar 2013, omenda maromo milion 57.4 osemiruogo mag saga e kaunti ma Migori. George Juma, Ramogi TV, Migori. Korongo jongi kanyo bende makelo e giko mar weche manyien. Dakika osekadho 30 tok saa 12 mar okinyi. Par ni kopogore gi wang' jowi, chenro magwa inyalo luwo achiel kachiel kokalo e mbui magwa mago mag oganda. Mbui mar Facebook aneno thothu oseyuoro. Celine Dion wacho ni oyawore Sharon neno chenro mar rupiny. Kintiere koyo kochia, iwacho ni Ramogi TV ler kendo kelo weche e yo makare. Ruth Nyathi Ochieng' intiere Umoja Inako, iwacho ni intiere kodwa nyaka giko. Mark Wuod Nyaseme intiere Uyomba Owimbi. Kapesa in bende neno ote magi intiere Ugenya Masiro kendo iwacho ni chenro choponu e yo makare. Yiena mar mondo weka oyuo matin nyakwar Mgajwang', jafwambo wadwa Joyce Oduor oseikre gi nonro mano mar gazet. Warad kendo saa 3 nyaka 5 mar onyango e chenro mano mar Mbaka Oromo. Ich lach nonego okal tako. Ma tiende ni bedo gi miluma mar yako mang'eny nyalo kelo rach. Osiepni ma Jay sani obedo e altar gi Niti. Kok wachopo kanyo wang' sa, owadwa dong' ing'eyo ni ji ariyogo biro riwo arus. Ah, okang' mikawoni ok ber kata matin. Kuom hawi marach kanyalo riwo arus sani, an adwaro mana pari, an ok adwar riwo arus gi Niti. Ing'e ni in kane iwacho adier. Ng'at ma in ninene e arusno ne en Rajiv. Wuoyi maneno kobet kaeni ok wuoyi ma naneno ka nigi Niti. Mae en mana wuoyi machielo. Buy Smarter Bundle today. Dial star 544 hash or use my Airtel app. Na bado tuna grow. Asanteni wa Kenya. Ne gin sigendni, Lakini an ing'e ni sa mini bazuu mazee, najichwadi tu. nyiseche mag thum mane odak. Mimi nalo jambo la nisumbuwa akili. Wadwaro ng'eyo kama gik moko duto ne odhi maber kod kama ne ok odhi maber. Oule ne en chiega to jonyuolne ne jolemo kabisa. Koro ne ok gidwa ni jathum onyuom nyargi. Koro nobi momaya olega. Ng'e wende, weche mopondo, koda chiwruok mane omiyo gibedo jothumbewa. Atemo kano sigana mag joluo. Gini chakruok mar gimoro nyaka bed ga gi gikone. Safar ma wan go mar music mar thum en safar mabor. Riwri kod Solomon Atito Kafaya e chenro mar ng'e jothumbewa. Tich abich, saa ariyo okinyi, kik bai. Radio Ramogi, kar chuny jaluo. Radio Ramogi. Ngeso ka ngeso, saa 11 ma midhiambo. Mbamba toko koma ye tudri koda ngeso ka ngeso saa 11 ma midhiambo e chenro mar tiedero oka kama wabiro budho manyanga ka wakelo ni ngolo motimo kathedro. See you there. Tiedero. Ngeso ka ngeso, sa 11 ma midhiambo. Mana e Ramogi TV. Nyakwara Ramogi Ajwang' dakika en 35 tok sa 12 mar okinyi machiegni e nonro mar gazet matayi nyinga Joyce Oduor. Okinyi ma kawuono antiere kae kod jafwambo wadwa Hansel Oyango mar mondo mi wanyisi gigo manitiere e gazet. Kata kamano gazet okinyi ma kawuono e wasenyisi nomiyo pek weche motudore kod neka mano mar okil Chalo Mbobu ma nochiel gi magina chieng'a tich ariyo mowito ngimane. Hansel oyawore ichiew nade okinyi ma kawuono? Achiewo maber Joyce. Ago erokamano kuom rwaka kae. Agone Nyasaye be erokamano kuom taya ma koro asechopo ka. Moro mana lidho ne nyikwa Ramogi gazet kaka chalo kawuono. Kawuono en red danger kuonde te. Aparo ni weche mag nek gi koro osemedre ahinya koro emomiyo kawuono en red danger. Chal kagima sirikal iseyo be nonindo e tijgi mar arita. Koro miyo nyaka jodito gi jogo ma contribute gik ma dongo dongo Kenya kae ma koro bedo targeted ma koro wapenjore ni ang'a dhi nyime Kenya ka. Aya, gazet mar Daily Nation kaachiel kod The Standard omenyo mana weche machal. Kata kamano Hansel, adwa ni wachak kod gazet mano mar Daily Nation okinyi ma kawuono. Wang'i weche ma gazet mar Daily Nation omiyo pek. Gindike kae ni House Lane lawyer was ambushed. Mano kotudore kod kaka okil mano Chalo Mbobu nochiel gi magina mowito ngimane chieng' tich ariyo. Kendo iwacho kae ni magi timore e kinde ma wang'eyo ni dwe mar nena Mei bende jaod bura mano ma Kasipul Charles Ong'ondo Were bende nochiel mana gi magina e kinde mane entiere nyamburko mare kendo jogo mane nitiere kod apiko ema ne oliwe bochiele gi magina. Gazet mar Daily Nation aneno ko omenyo gigo mane Chalo Mbobu otimo kochakore saa 12 mar okinyi nyaka saa 12:30 mano mar odhiambo mano mar chieng' tich ariyo kama ne ochiele gi magina mowito ngimane. Ondike kanyo ni Dark Tuesday Times Line. Kotudore kod kaka ne owuok e ode, ne ochopo e apisi mare kar saa 12 mar okinyi. Apisi mare yudore iwacho kanyo ni Town House along Kaunda Street. Saa 1 mar okinyi ne odhi Holy Family Basilica mar mondo mi oleme mas mar okinyi. Saa 2 ne odok e apisi mare. Iwacho ni saa 7 nokochamo lunch kata migago e apisi mare. Nowuok oko matin mar mondo mi ocham lunch. Bang'e oduogo saa 8. Saa 8 noduogo e ofis mar mondo mi otiek tije. Saa 10:30 ogoyo riti ne jotije mage ka koro owuok mar mondo mi odhi e ode mayudore Karen. To kinde mathoth wachore ni ohero tiyo kod apaya mano mar Lang'ata Road. Saa 12:30 ema koro nyalo bedo ni jogo ne luwe mos mos ema koro ne ochiele gi magina mowito ngimane. Wach ma kamano Hansel omi pek e it gazet mar 2 kaachiel kod mano mar 3 mano mar gazeti mar Daily Nation. Adwa ni achak kod wach mantiere e it gazet mar 2 kanyo Hansel. Gazet to kaka isewacho oyange kaeri oketo sigana ni kaka ne ginyalo ma koro iwachore ka ni DCI gi sirikal sani koro osechako keto apedha mondo ong'i ni nek ma kamano owuok nang'o. Koro magi e weche ma warito ni mondo onyiswa ni investigation ochopo kanye to ang'o gang'o motim. To kaka isewachono, iwacho e gazet ka ni wuodh okil kamaloka ni en gima ne en routine, matiende ne en gima notimo kinde ka kinde, ok ne en gima pile ka pile. Pile ka pile mane e wuodhe. En nobiro donjo e ofis to godhiambo to ng'eni koromo gimoro saa 10:30 to odhi ot. Nyalo bedo ni route ma be notiyo godo ne en mana achiel no kende. Mane route ne ma nong'iyo tiyogo ma iwacho ni en lifestyle mane oseketo ne ma consistency ma ema nyalo bedo ni e gimomiyo jogi eki no target ma nosome ma noyudo ni kara mae kuma oluwo to magi blind spots mantie nikech iwacho ni kata kuma nyochiele magina no onge kata CCTV to en kuma ntiere kona moro kanyo mantiere bungu moro kanyo bende makelo machuno ni kiriembo to nyaka slow down eka mondo nikech en kona nyaka slow down eka mondo iwuoth maber gi nyamburko. Koro ka nye osewuotho kamano ero ema koro jogo nyo intercept to jogo nye ne gi target margi to nyo dhi adhiya kanyo to Nyochiele gi magina kanyo ma be by the time manye ji fwenyo no tho, nyen a few minutes later eka ji fwenyo ni kara ng'ato neg kae. Koro mane e weche manika to blind spots mantiere go, wapenjo to blind spot nyalo bedo nade kuonde aina go? To mago gin mano en ndara maduong' ahinya mawuok Kenya ka kadhi nyaka Tanzania, nikech kiwuok tidonjo Magadi Road, kiwuok Magadi Road tidhi adhiya nyaka Namanga. To mago gik ma sirikal onego ng'i ane ni bro bedo nang'o. Nyaka sani jatend Okwach Kich mano Mohamed Amin sani koro osewacho ni Okwach Kich nyaka sani koro ose timo nonro margi mar yango ni gin jomage manotimo maundu makamano, kendo gisingo mano mar neno ni familia margi oyudo ratiro. Ka bende wacho ni nyaka sani koro nonro margi osechak tima, kendo gibiro bedo ka gimanyo riekni mopogore opogore mar neno ni gitimo nonro e yo makare. Odiochieng' manyoro ne gilimo kama maundu makamano notimore mar choko ranyisi 1, 2, 3 moko manyalo konyogi. It gazet mar 3 mana bathe kanyo Hansel, bende familia mano mar Okila mano ma osewito ngimane kata mano negi mano Chalo Mbobu. Nyaka sani koro familia makamano ma sani koro nitiere kod leta. Ondike kae ni grief stricken family of murdered lawyer demands speedy probe. Matiende ni gidwaro mar mondo mi otim nonro mapiyo piyo mar mondo mi oyangane ni to en ng'a mane nyalo bedo ni onego wuodgi, nikech kaluwore kod owadgi moyang nyinge kanyo kaka James Maluki wacho ni ne onge kes moro amora mane otimo kata mano handle at that time ma seche moko ne nyalo keto ngimane kama ng'awo. Owacho kanyo ni ok ging'eyo ni ang'o momiyo onege, ka onege kaluwore kod yorego mag tich kose ne en mana maundu mane timore. Kata kamano wageno ni gibiro bedo ka giyudo ratiro margi. Wadgi to kaka isewacho no, nyoloso kanyo ero to nyo owacho ka ni kata dibed ni gikia ni gino nyo en aena maundu kata nyo en ng'at ma nyi obedo target ma nyo negi nikech maybe nitiere ywaruok moro, pok ging'eyo. Kata kamano to kalure gi maling' ling' kata mana weche manye gineno, nitiere kaka wuodhe nyolu ma jonjore go nitie kaka nyoluwe ma nyo tare kode ma koro nyochopo kuma nye ginege no. To ma kendo king'iyo to nitiere similarities gi kaka Ong'ondo Were bende mare notimre. En be chal ka gima jogo noluwe aluwa ma ema koro nonege, to jogo be ne nie apiko. To koro chal ka gima sani koro apiko ni ema osebedo trend ma nego sana sana jodito. Jodito e sirikal kata mana jodito e weche mag telo Kenya ka iluwo gi aluwa mos mos to inego gi. To min gi be nye temo wacho ni sirikal kata kolure go kwach kich ma DCI Kenya ka mondo oteme timo apedha piyo piyo, nikech cases gi to wang'e ni yware ga. Mar Ong'ondo Were last time mana check ne nitiere court ma witnesses moko no, suspects moko nosebedo state witnesses. Koro warito winjo ane nang'o ni bro bedo nade. Jalno ipake ahinya nikech nitiere kaka ne en ranyisi malong'o ne nyithindo e sikul ka, I mean e piny ka, gi ok kata nyithindo kende, kata mana e e pak career kanyo ma. Hansel, aneno ka piny kae moko kuom jogo mane otiyo godo nyaka sani koro pare kaluwore kod kaka ne gintiere kod wanyalo wacho ni kit tudruok machiegni kode. Iwacho ka ni colleagues remember Mbobu as brilliant lecturer, affable. Nyaka sani wang'eyo ni Mbobu ne en lecturer to bende ne en jandiko ma kopogore kod bedo jandiko, bende ne ose practice wechego mag bedo okil kuom thuolo malach ahinya. Aneno koket nyinge mag ji mopogore opogore kae, mano moriwo nyaka mane en jatend LSK mano Nelson Havi, ma nyaka sani koro oyango kata oywago Mbobu kaka ng'ano mane iwacho ni an assuming and easy to relate with, matiende ni ninyalo tudri kode machiegni maonge dewo gimoro amora, kaachiel kod kata jogo manotiyo godo bende sani e apise kama nowuoke kapok maundu ma kamano ojuke, bende jogo ywage kaluwore ni gin to koro giwito jatende jatendgi Hansel. Ywak ti ywage ka, of course familia mare waseyango nitie kaka ne giywak ni kata mana nyiso nyithinde nyobedo matek kuom nyithinde nye pod nie sikul, nitie moko ma nye pod nie sikul ma be nye gikwa kata mana sikul mondo oneg TV, oneg oma nyithindo simu mondo kik ging'e e yor mbui ni wuon gi osetho. Kata kamano to ipake kaka jal ma Ne sumo godo paro ne yot. Ne en kin gi case tinyalo dhi kanyo tisumo kode paro to nokonyi. Nitiere Nelson Havi ka osewacho ni nitie kaka ne jalupne mano Miss Kamande Daudi bende ne gin godo kanyo ero sama ne giparo ne gisumo godo ne gidhi ir Mbodu mondo Mbobu mondo okonygi e sumo paro. Lawyer Wahome Thuku be wacho ka ni ne en ng'at mane strict ahinya kendo en lecturer mane brilliant, ne en lecturer mane riek ahinya ma e weche mag chike. Nitiere kata mana Amason Kingi ma koro en e speaker ma od bura mar Senate sani be wacho ni nen nyalo bedo ni nojahawi ni Mbobu nobedo japuonj mare e mbalariany kocha cha kinde mamoko. Nitie ka Havi be paro kaka ne gidak e estate moro Nairobi ka ne giparo kaka noriembo Nissan Datsun moko machon ka kia ni bing'egi. LSK President Faith Odhiambo be opako contributions mag okindni mowacho ni nokonyo Kenya dhi nyime e weche mag chike ma koro en be oseyo kata nokwayo sirikal ni mondo investigations gi otim mapiyo nikech ma ok en okil mokwongo moseneg Kenya ka gi yore mag mahundu gi kata mana kinde moko ne waneno ka jong'ad bura be samoro osechiel gi magina. Ne waneno Makadara Law Court aparo ne en higa mokalo ka ne nitie koro giwacho ni profession gi ni osebedo ma easy to target nikech cases ma gi handle. Koro kata kamano to okini pod imedo paki nikech nitiere kaka nokonyo e weche mag chike kata mana petitions mag elections ma 2022 nitie kaka nobedo involved kanyo ero gi weche mamoko. Aya, nyaka sani wamedo mana chwalo ote magwa mag kuyo kaachiel kod lit ne familia, wede kaachiel kod osiepe mag okil ma owito ngimane mano Chalo Mbobo. Ka wakwayo Nyasaye mar mondo mi oket chunye kama okwe to familia mare mad Nyasaye hogi e kindegi magikale malit. Hansel, kwaketo tenge weche makamago, adwa wadhi it gazet mar 4, mano mar gazeti mar Daily Nation. It gazet mar 4 kanyo nyaka sani koro duol makedo kod mibadhi e pacho kae mano EACC sani koro seyo mano apisi mano mar ogai mar jomeno wach e buche makoro giwacho ni osebedo ka thero chenro mag kedo kod mibadhi e pacho kae. Nyaka sani bende odiochieng' manyoro e kinde makoro ne gichopo e nyim senators bende koro nowacho ni DPP kata ODPP ema koro kelo yom yom wechego mago mag kedo kod mibadhi. Ka koro nyaka sani gidwaro mar mondo mi duol makedo kod mibadhi e pacho kae EACC ema koro mi kata thuolo kata ratiro mano mar chwalo ng'ato e doho kaluwore ni EACC ema kinde mathoth timo nonro kendo choko ranyisi mopogore opogore motudore kod wechego mag mibadhi. Odiochieng' manyoro nene ywaruok ma koni kod kocha kotudore kod wechego mago mag kedo kod mibadhi. Gazet ondike kae ni DPP the weakest link in graft war, senators say. Gino ma senators nowacho odiochieng' manyoro. Hansel, gima aneno ka en ni separation of power Kenya ka nokel mondo duol achiel kata ng'at achiel kik bed gi teko mang'eny. Emomiyo ne wayudo kata mana devolution mondo kik ng'at achiel bed ni ema make decisions. To ka koro mano ema kendo koro nyawo nitiere nikech EACC tijgi en investigation, DPP tijgi en make sure ni cases gi odhi ochwal e doho. To yudore sani ni koro en gi teko mang'eny ahinya ma onyalo chwalo kata kelo ne evidence en ema pod decide ni otere doho kata owito oko. Koro en wach malit ahinya ni kata evidence nitie ma koro EACC ywak ni evidence wakelo ok ni ok wakel. Nikech kinde ka kinde waseyo ga EACC ni ok ti ni en iwacho ga nang'o ni en dog ma guok maonge lake mokechi. To ogweyo to kokechi. Kara sani koro ogweyo to kokechi. Sani koro waneno ni dibere ni gweyo to gweyo kecho botemo kecho but koro leke negi be omaki nitie kaka omaki ma DPP omako leke negi. Koro emi iwacho ka ni kind 2016 gi 2025 mano higa ma wantie sani ni cases 18 ma DPP osewito oko. To iwacho ni 14 kuomgi osetimre kind higni 2 kende. Osegolo 14. To ma 14 mosewitogi iwacho ni osekele nyaka evidence monyise ni evidence e koro maeri e gima onego magi ema waneno ni mondo ochwal mbele kucho. Koro frustration mar EACC en ni cases ikelo sana sana cases mag mibadhi momako jogo madito e sirikal emiyudo kiwito. Nitiere kata mana case moro ka ma governor gi county officials mane owito oko ni mibadhi noyud evidence ni 45 nitiere incinerator moro mane obedo valued at 28 million but gin ne gichiwo tender at 45 million. Mati koro nitiere kaka mibadhi moro ne nitiere iye kanyo to case no chal ka gima nowito oko. Gi cases mamoko, cases Ka bende ng'eny. nyaka sani EACC ywak ni mane kinda higa mar 2016 nyaka sani DP Office of the Director of Public Prosecution osewito oko buche 18 mago ma omako counties kata kotudore kod mibadhi mopogore opogore ma omako counties. Ka bende giwacho ni buche 14 mago ma Office of the Director of Public Prosecution kata apis ogai jomin buche 14 owito oko e kind higa mar 2023 2025. To e kinde ma koro ne giloso odiochieng' manyora nokowach kae gino mane CEO kata jata tije maduong' mano mar EACC owacho kaachiel kod jakoma mano mar EACC David Oginde. Gin bende weche mane giwacho, gisebedo ka giwacho ni nonro margi, gisebedo ka gitimo nonro mano makare ahinya kata nonro maliw kotudore kod wechego mag mibadhi. Kata kamano ODPP emosebedo ka lwaro gi piny. Koro wageno ni nyalo lok pend chike mano article 157 ma koro senators dwaro mar mondo mi ne kaka nyalo loko mar mondo mi kik bed ni ODPP kende ema chwalo buche e doho kotudore kod wechego mag mibadhi. Kenya ka wabro loko chike nyaka karang'o? Ng'at mok dwa tich ogol oko to en be omakne bura onyiswa gimomiyo jopiny omiye tich. Jopiny omiye tich to ok onya tiyo. Ok ni kochopo chopo matin ni to the first thing ma watimo en loko chike. Koro kinde moko ka koro EACC bende koro ok chwal cases e bura kendo waloko chik kendo. Koso wabedo nang'o? Ng'at momi tich kok dwa tich omake obed responsible nikech en right mar jo Kenya mondo giyud ratichgi ma service ma public service achiel ma DPP tije en make sure ni cases ma genuine ochwale e doho konyo. Koro en be aneno onego gima onego waket ka wada loko chik. Walok chik ni kata mana DPP nyalo makne bura mondo en be obed otere doho mondo doho yale. Kata kamano to David Oginde mano jatelo chairman ma EACC to nyowacho nang'o ni oneno ni kaka pinje moko kaka Zambia tayo wechegi mag investigation gi mibadhi. EACC onego mi teko ma prosecution to mano obedo supported gi ji kaka Kitui Senator Enoch Wambua nyo supporte ka gi mawuok Nyamira Okong'o Omogeni bende nyo supporte ka. Koro Senate ing'e ni kosechako kamano to chal ka gima koro the next thing en loko chik. But aneno ka loko chik no ok en the best direction. The best direction en ng'at manie ofis no kok ti to gole oko omany ng'ato. Aya, kata kamano wageno ni gibo bedo ka gimedo rido tol ahinya ahinya te wechego mag kedo kod mibadhi mar mondo mi waduok ane buche mag mibadhi ahinya ahinya to mago matimore e counties magwa. Adwa wadhi e gazet mar 7 mano mar gazeti mar Daily Nation Ansel. Nitiere sigana moko 2 mano mako wang'a kanyo it gazet mar 7 kanyo. Ka koro iwacho ni jogo ma oserem duoko hola mar omenda mano mar Hustler Fund. Sani koro ibiro bed ka itamogi mar mondo mi kik gikaw hola moro amora e bengi kata e riwruoge mag saga. Wach ma kamae nowach kod jatelo mochung' ne riwruoge mag saga kata jatend migawo mochung' ne riwruoge mag saga kaachiel kod ohelni matindo mano Wycliffe Oparanya kane nitiere county mano ma Mombasa. Nyaka sani koro wacho ni as of May sirikal oseyango ji maderom omenda maderom bilion 6 ma koro jopiny manokawo omenda mar Hustler Fund oserem chulo. Be iparo ni mae nyalo miyo ji chako duoko Hustler Fund mar mondo mi jogo matimo ohelni matindo ma seche moko nokawo hola ma kamano to pok oduoko one ane kaka nyalo duoko gi koro? Aparo ni sirikal koro temo ensure ni pesni gi ok olal nikech jatend piny Kenya kane pok odonjo e sirikal nochiwo singo nang'o ni obro make sure ni hola bobedo mayot ne rowere gi joma mine gi jogo ma nigi ohelni matindo tindo. Koro achiel kuom okenge manoketo ne en Hustler Fund. To kata kamano Hustler Fund pod awacho chalo achala kaka SHIF gi SHA ne gin gik mane oriemb piyo ahinya mane onge kata mana procedure moro malong'o manoketi kata mana measures moko manoketi ni ng'ani ko default to kamae kaka wabro timo nikech onge kaka inyalo chiwo hola tionge strategy mar collecting hola no. Koro magi e shida ma Oparanya yudore ka nikech en obiro to oyudo ka pi oseduore koro temo loso pini. Kata kamano aneno ka maeri en step achiel manyalo konyo nikech wachore ka ni nitiere pesni ma gise recover maparo ni en almost 6 billion ma gise recover ma pesa mang'eny ahinya to tie mamoko ma pod ni oko. To koro measures aina gi aneno ka bro konyo. Gima anyalo mana nyiso jo Kenya ni sama pok ikawo loan, penjrie ni loan ni nikech en loan ok en grant. Grant ema ng'ato nyalo miyi kata mana gift ema ng'ato nyalo miyi ni ma to koro mari itimgo gimidwaro. But loan to nitiere gi conditions ni nyaka ichul loan, nyaka ensure ni pesa no iduoko e kinde madwarore. Nikech sani koro onego bed ni kiloso credit score ni malong'o, Hustler Fund onego bed ni nyalo miyi up to 150k. To mano ang'e ni ng'eny jo Kenya ok chop kanyo ero nikech defaulting ma ji default ni. Kinde mane Hustler Fund nobiro ji ne kawe kaka tho yaye, iyudo ka ng'ato kawe en kinde go koro chamo mana gweno. TV emonyiewo. Gima otimogo malong'o to onge mar mondo mi one ni pesa no nyuolore one kaka oduoko loan ma kamano. Kata kamano anyalo wacho ni mage weche ma koro nyaka sani koro omiyo defaulters mago mag Hustler Fund ng'eny ahinya. Ansila dwa nodhi mapiyo piyo kaeto walor nonro mar gazet. Piny kae bende koro lecturers kata jopuonje mag mbalariany omiyo sirikal ndalo 7 mar mondo mi ochul osara margi mapok gichulo. Ka sirikal orem chopo dwaro margi mano mar chulo osara margi to gibobedo ka gichungo chenro mag somo e mbalariany 37 mago mag piny owacho mayudore e gwenge mopogore opogore e pacho kae. Magi duto nowacho odiochieng' manyoro kod iwacho ni University Academic Staff Union ka koro ne giwacho ni gidwaro mar mondo mi sirikal ochop kare mano winjruok kata CBA mane gikete kokgi e higa mar 2000 mano CBA mar 2017 2021 mane gikete kokgi ka gidok e tich. Nyaka sani koro sirikal pok ochopo singo ma kamano. Bende nitiere omenda maneno ka kore lach ahinya kae ma gidwaro mar mondo mi ochulgi mondo kik gichung chenro mag somo e mbalariany ma pacho kae. Hansel. Kaeri giseyo Salaries and Remuneration Commission mano gi Ministry of Education gi National Treasury ni jogi dhi ataro gi court order. Iwacho ni Dr. Wesonga nowacho nang'o ni Employment and Labor Relations Court nowacho ni allocation mar implementation mar 2017 CBA no otim kaka ne winjruok nosebedi. Court ne ni clear e wachno. To kata kamano to wachore ni phase 1 kende ma koro nosechulgi ma koro phase 2 gi phase 3 ema pod girito. Phase 2 nonego bed ni ichulo gi dwe mar 5 aparo, then phase 3 nonego bed ni ichulo gi dwe ni to pok giyudo pesni go nyaka sani. Koro emomiyo gidhi e strike. To ma dhi kelo ng'ikruok e mbalariany 37 mano Kenya ka. Of course wang'e ni Moi University nyoselando ni jogi dok tich ma koro akia ni gin be gin part mar CBA ni koso gin CBA gi cha en special. Koro mage gik ma watemo winjo ane kaka bro bedo. Kata kamano to pod watemo winjo mondo wane ane ni weche mag somo bro bedo nang'o nikech nyithindo koro nyicha kodok e sikul. First years be nyicha koko donjo. First years koro kodonjo kanyo moko nyodonjo jumani. Koro penjore ni aoro janyuol, an ajanyuol aoro nyathi sikul to kap odonjo adonja ni to lecturers osedhi strike. Koro magi e shida ma wan godo e somo ma Kenya ka. Emomiyo private universities gi colleges pod bro mana medo thrive nikech gin gionge time mar strike no. En nyathi kodonjo to chieng' modonjo ne ichako somo to within course monego kaw higni 4 5 otiyo gi higni 3. But public universities Course monego ikaw 3 years Minya tieko kata kata 5. kata 7. To achiedh nade mamoko ma bende gikale gin wechego mag missing marks. Gino ma bende yando miyo jopuonjre mbalariany ma UoN ong'anyo kotudore kod wechego mag missing marks. To missing marks bende biro kaluwore ni seche moko lecturers bende koro gomo. Onge kaka ginyalo nono penj ma jopuonjre notimo. Kata kamano, wageno ni sirikal biro bedo ka winjo ywak mano mar lecturers mapiyo mar mondo mi kik gidhi e ng'anyo e pacho kae. Hansel, adwa ni watiek kod machinglo kata cartoon mantiere e it gazet mar 17 mano mar gazetni mar Daily Nation. Machinglo ma kamano adwa ni wanene achiel kachiel mar mondo mi nyakwar Ramogi Ajwang' bende kanyalo pong'o gi wiye. Ong'iso ane ni to machinglo ma kamano maanisha ang'o. Kata kamano wang'e ni machinglo ma kamano wanyalo wacho ni otudore kod aneno mana pichni machalo mago mag jotend pinje mamoko. Kwanyalo mana yudo machinglo ma kamano achiel kachiel mondo nyakwar Ramogi Ajwang' mar mondo mi bende oyangane kata opong' gi wiye. Kata kamano aneno ka jomoko to chung', jotend pinje moko chung', to moro to nyalo bedo ni oluor, en okulo mana wiye piny. To gimondik e gima chalo TV kanyo bende wang'eyo gigo matimore e pinyno mano mar Nepal. Hansel. Nepal to nyo aseneno, anya neno e mbui kacha ka Jay-Z ma kocha nyowuok oko manye gi kaw nyaka jotend migepe mopogore opogore manye gitimonegi weche moko mok adwa wacho ka. Nye gi dhi ma gitia mach kuonde mag ute mag sirikal gi ute mamoko mag jotelo be nye gitia e mach kanyo ero. Koro maeri miyo miyo jotend pinje mag Afrika ka aneno koketgi kaeri nigi kibaji, nigi kiondko moro bende gin godo kanyo, gin gi luor moro ni To bende ni gima giwacho gi duto ni remote please change channel. Gidwaro mar mondo mi olok gigo ma gineno. Lok channel kete kata mana AFCON repeat moro ema wane. Nikech ma eri miyowa kibaji mang'eny. Lakini nitiere jatend piny achiel ma en oluor moloyo moko go te. Wanyalo pong'o gi wiwa ni surano en mar ng'a. En ing'eni chal ka gima oneno ka season 2 nyalo biro. Koro ok odwa. To en mana weche mamako rowere manyokelo shida Nepal. Number 1, nyosimne gi weche mag social media. Number 2, weche mag mibadhi. Nikech ka nye sirikal oseyawo weche mag social media, to koro nye gijiwe ni jogo manigi mibadhi nyaka wapuonj lesson. Manya neno kisembo nyaka Minister of Finance okete aora moro e chuny aora isembe ato ni Otek. Ma next level. Ansel, adwa ni wang'e nyakwar Ramogi Ajwang' imbe machinglo ma kamano inyalo pong'o gi wiyi kata inyalo interpret e yo machalo nade. Wach mantiere e it gazet mokwongo mano mar gazet mar The Standard wawacho ni ket kod mano manitiere e it gazet mokwongo mano mar Daily Nation. Mak mana ni gazet mar The Standard to koro ondike kae ni Assassins on Wheels. Kaluwore ni jogo ma osebed ka mosebedo ka nego obed jotelo, jotim ohala kaachiel kata kod jood bura e pacho kae, gin mana jogo mosebedo ka riembo apiko gin jogo ma nitiere e wi apiko. Aneno ka gazetni mar The Standard pogruok mane giketo e it gazet mokwongo gitemo mana menyo moko kuom gigo mosebedo katimore e pacho kae kata nek maket kod mano mar okil Chalo Mbobu manotimore. Aneno ka giketo kanyo tarik 2 dwe mar mano dwe mar 5 mano ma higani kaka noneg jaod bura mano ma Kasipul Ong'ondo Were. Tarik 5 dwe mar higa mar 2016 bende noneg kanyo mano ja ohala Jacob Juma, en nonege machiegni kod Ngong Road Karen Interchange. Higa mar 2015 mane en jaod bura ma Kabete George Mushai bende kaachiel kod jorit mage 2 kaachiel kod dereba bende nonegi mano e chuny boma mano ma Nairobi. To wacho ni nek ma kamagi ne otimore kata notim kod jogo mane nitiere e wi apiko. Hansel, kaachiel kod wachni mogik ka watieko. En wach malit ahinya mana kaka ne wasewacho cha ni sani koro chal ka koro jogo ma inyalo expect ni niga arita ema inego aoyaye kama. Koro mwananchi ma piny ni ma japiny ma en aena hustler moro samoro tiye mjengo samoro tiyo atiya kata mana ondike tich moro ma ok nodak e ngima moro mamalo ahinya to koro ngimane ni kure. Koro magi gik ma pod an anyalo wacho ni arita ma Kenya ka to ok ber nikech nyicha kae ka wawinjo ni gangs roam freely Nairobi ka, Kisumo cha bende wawinjo wach gangs ne roam freely, Kakamega. Koro en aena weche mag maundu gi njore mang'eny Kenya ka. Koro mano e ywakna seyo sirikal kata sirikal sirikendewa mag gwenge kaka counties gi sirikal mamalo national government ni arita jatend migawo en oloso mang'eny to tich to tin. Owe loso mang'eny. Nitie joma osebet e kombe no, ok ne los mang'eny. Threats emogol e media mang'eny. Kae to kata mana tich mo malong'o sani koro higani kende wasewito jotelo jogo ma ne nyalo contribute Kenya ka ariyo e yor njore. To magi gin agina jotelo. Nitie joma tindo tindo e diere ka be moselalgo moko be osenegi. Koro mano e ywakna ni arita onego ojiw Kenya ka. Erokamano ahinya Hansel Oyango kuom kawo thuolo mari okinyi ma kawuono mar mondo mi ibi ibed koda e gazet. Ken Oduor, Ken Odiwuor bende ng'isa kae ni mos na jafwambo Hansel kapok owuok kanyo, kaw mos kowuok kuom Ken Odiwuor. Nyaka Ramogi Ajwang' gi kanyo ema wachopo godo e giko mar nonro mar gazet okinyi ma kawuono. Wakawo mana yueyo madundo taduogo kod twak mokwongo e chenro mar Openya chala mar Kenya. Kik idhi mabor. Back to school is here. Citizen Duka has everything your child needs at unbeatable prices. Scientific calculator at only 1,275 shillings, down from 1,399 shillings. Transparent clipboard at 175 shillings, down from 290 shillings. Mathematical set at just 215 shillings, down from 300 shillings. And color pencils at only 105 shillings, down from 200 shillings. All delivered straight to your doorstep. Shop now on www.citizenduka.com or on the Viusasa app. Citizen Duka, the home of discounts. Citizen Duka, the home of discounts. My skin is my identity, my strength. It's unique and deserves care made specially for me. Nivea Radiant and Beauty Even Glow, enriched with 95% pure vitamin C and pearl extract for visibly radiant and even-toned skin in just 2 weeks. Nivea Radiant and Beauty Even Glow. Skin is for celebrating my shade of beautiful. Nivea is for skin. Nobody worships quite like Africa. 'Cause all my life you have been faithful. Oh, yes, you have. I'm a real person. I go through real trials and tribulations like anybody else. I just happen to have a microphone in my hand, you know, at certain times. I've been married now for 41 years. Wow. Only by the grace of God, because me and my husband submit to the Word of God, you know. But have we had challenges? Yes, we've had challenges. Watch this exclusive CC Winans interview only on Citizen Digital. Download the Citizen Digital app or visit www.citizen.digital and find the Citizen Originals portal. Kenya's number one app, Citizen Digital. Chako chon loyo dhi kajuoga. Ma tiende ni bedo gi ikruok momondo geng'o masiche kod midhiero mang'eny mabiro e ngima dhano. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient, and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Ngeso ka ngeso sa 11 ma midhiambo. Mbamba toko koma ye tudri koda ngeso ka ngeso sa 11 ma midhiambo e chenro mar tie dero. Oka kama wabiro budho Manyanga Kawakelo ni ngolo motimo cathedral. See you there. Tiedero. Ngeso ka ngeso, sa 11 ma midhiambo. Mana e Ramogi TV. Kitwa kitimbewa Kokalo e chuny nam, e tiend puonj koda timbewa. Ma en 111, chenro makelonu ng'eyo madier mar joluo. Ne nitie chik mar nam machon mondo ne ondhi yie ka niketo gimoro miluongo ni migongo. Wawuotho e alwora mar joluo ka waromo gi ji mopogore opogore. Wafwenyo adiera, adiera mabuogo ji. Ndalono be gimoro ne muchari ni bende ne pod onge. Ne onge adier. Iolo ni mana ang'owa? Kuoyo. Kuoyo miketie. Kowuok e timbewa nyaka e ngima mapile, e ngima ma ok ong'ere. En gima nigi mwandu. En luo nyaka e chunye. Joluo wan wan jokato gin gin 111 Ngeso ka ngeso, saa 1:45 otieno kod James Rabala. Mana e Ramogi TV. Tich ang'wen ka tich ang'wen, wafwenyo teko mar pok mari. Ochalo like gima nasomo to ok nasome e polytechnic ne en aena jua kali to kaka koro atime ni. Pok opogore. Keto ler e wi jogo ma pile loko michgi obedo ohala madhi maber kendo bedo yo mar yuto margi. Tigoni inspiration ayudo kuom jo Masai. Ineno. To ipuonja mondo an be nopuonja mondo an be ang'e loso. Ochoko glass machalo kaka takataka to wachwakogi kasto waloso gik mopogore opogore opogore madhi e ute mopogore opogore. Tich ang'wen ka tich ang'wen, saa 2:30 okinyi. Mana e Ramogi TV. Kik bai. Ne en chuny benga e ndalone, kendo wendene ne kelo mor, mit gi ilo e chuny johera mag thumbene. Kona anyuola ng'ama ong'e mang'eny mohero weche moko mag mon mon. Kido mar oyuma moro ma ji kwakore to ji wacho oyuma to ka to ji yudre e yore mag dwanyruok yom kacha. Kata kamano, e tok umani, misigo mapek ne rite. Naromo gi tuo mar mobedo kuoma kuom higni mang'eny kapok achako muonyo yath. To mana kaka e Muma, Saulo noyudo lokruok mobedo Paulo. Oyier Simba J ne oyudo nying manyien mar Brother Haron Peter Oyier Simba J Mowar. Ma tok yudo lokruok mar chuny kendo nyuol manyien. Wan joneno ma ka gi nyinge mag duong' mag pinyni to da aluongora ni jayalo to ok adwa miyora nyingno nikech gima timo winjo nyis ng'ama an. Tich abichni e chenro mar ng'e jothumbewa e Ramogi TV kochakore saa 2 okinyi kendo wanwoye ngeso saa 5 onyango kitayi gi Solomon Atito Kafaya. Kik bai. Nyakwara Ramogi Ojwang' anyisi ni wakaw mana yueyo madundo kaeto abobedo kaduogo kod twak e chenro mar Mbako Romo chala mar Kenya. Okinyi ma kawuono antiere kae kod jasiasa kaachiel kod jonon siasa mar mondo mi wang'e ane to piny Kenya ringo e yo machalo nade. Ahinya ahinya to gi sani manitiere weche mopogore opogore matimore e pacho kae. Chieng' tich ariyo mano mar jumani nwaneno ka okil mano Chalo Mbobu ne ochiel gi magina kata bonegi mane kinde mane odhi e ode. Kopogore kod mano bende nitiere nek maket kod mago mosebedo katimore e pacho kae. Kopogore kod mano, wuoth mano mar kedo kod mibadhi e pacho kae, odiochieng' manyoro ne waneno ka duol makedo kod mibadhi e pacho kae EACC nyaka sani koro oseyo apisi mano mar ogai mar jomin wach e buche ODPP ni emosebedo ka rem chwalo buche mag mibadhi e doho. Gino momiyo nyaka sani koro giwacho ni gin ema nyalo bedo ni koro githiro chenro mar kedo kod mibadhi e pacho kae. Mago kaachiel kod weche mamoko matimore e pacho kae nyakwar Ramogi Ojwang', Wabobedo ka watwake okinyi ma kawuono. To twak maket kod mae ok abi bedo godo kenda, mana kasenyisi antiere kae kod welo. Yiena mar mondo mi arwak welo mantiere godo e studio okinyi ma kawuono. Antiere kae kod jatelo John Pesa, jasiasa. Oyawre, ichiew nade kendo machiegni Achiemo twak. maber, Joyce. Angima. Kendo abiro ka aikora. Machiegni twak. Wendo machielo nyakwar Ramogi Ajwang' mantiere godo, antiere kae kod Okinda Ojuka. Okinda Ojuka e janon weche mag siasa. Oyawre Okinda Ojuka, ichiew nade? Achiewo maber, Joyce. Machiegni. Yes. Nyakwar Ramogi Ajwang' bende antiere kae kod Eric Okeyo ma en janona siasa. Oyawre Eric Okeyo, ichiew nade okinyi ma kawuono? Oyawre Joyce, achiewo maber. Machiegni twak. Erokamano. Nyakwar Ramogi Ajwang' bed thuolo mar tudri kodwa kichwalonwa ote, paro, penjo moro amora kokalo e namba mar ote machuok 236 00. Facebook ibiro yudowa achiel kachiel Ramogi TV, X at Ramogi TV. Kan bende inyalo tudri koda e Facebook page mara, ibiro yuda Joyce Oduor, mbui mara mar X ibiro yuda at Joyce Oduor underscore. Kwachako twak marwa yanga okinyi ma kawuono nyakwar Ramogi Ajwang' dagomb mar mondo mi wachak kod weche motudore kod nek mano mar okila Chalo Mbobu. Kaluwore ni odiochieng' ma kawuono gazet mano mar Daily Nation kaachiel kod The Standard omenyo mana weche motudore kod nek ma kamano. Weche ma gikete headlines ema bet opogore. Aneno ka The Standard mana kaka iseneno okete kae ni Assassins on the Wheels. Ka gazetno mano mar Daily Nation to okete kanyo ni How Slain Lawyer Was Ambushed. Matiende ni kaka ne oliwe ma gikone ne onegi. Kata kamano dagomb mar mondo mi wawinj ane report manolosnwa odiochieng' manyoro kod jafwambo marwa Cynthia Onyango kama obila ochako timo nonro ayanga ewi nek mano mar okil Chalo Mbobu. We wawinj ane mondi. Seche 24 bang' nek ma koch mar okil Matthew Chalo Mbobu, chenro mag wuoth oduogo kare apaya ma Magadi mane nek ma kamano otimore odhiambo manyoro. Nek ma joneno wacho ni otim kod jonjore moko ariyo mane ochielo okilno kod lisasi nyadibich kendo bang'e chikore apiko mane ochung' karito kendo gilal Meru. Limbe marwa e kar masirano nyiso kethruok manobedo e kinde mane monj ma kamano oneno kendo weyo ka moko kuom mtokni oyudo kethruok ka ranyisi mag kama masira otimore ma oket kod obila bende odong' ka ranyisi mar pek mar nek ma otimore ka odhiambo manyoro. Janeno mane nitiere machiegni lero kaka nyo otimore. Wajamaa wawili wakakuja wakasema unafanya shughuli huku, lakini kuna mzee amegongwa risasi huko mbele. So kwenda kuangalia nikapata ni jamaa aliuliwa, aligongwa risasi. Na hiyo time kulikuwa na jam, kulikuwa na jam hiyo time, kitu kama 30 seconds ina move, 30 seconds ina move. Joneno mane nitiere bath apaya ni wacho ni nek ma kama otimore e kinde mane nitiere dhugruok mar geche apaya ni e kind saa 11:30 nyaka saa 11:40 mar odhiambo. E chal mar apaya mane ochielie kod magina okil Chalo Mbobu odhiambo manyoro kod jonjore mane okawo ngimane kanyo kanyo, apaya ma odich kendo onge ranyisi moro amora mar wang' dede manyalo konyo fwenyo gino mane otimore ka. Jawach e lo okwach kich John Marete oboke makende mochwalo ne ute fwambo owacho ni okwach kich osechako timo nonro matut ewi nek mar okil Chalo Mbobu bang' choko neno duto magiyudo kama nek ma kamano otimore e otieno manyoro. Moko kuom ranyisi ma obila geto luwo machiegni oting'o tipo mar wang' dede mayudore apaya ma Lang'ata, ahinya to mano mayudore rangach mar kar rito lee ma Lang'ata, wang' dede mar apaya maduong' ma Lang'ata kochimo chuny boma ma Nairobi, mamako tipo mag geche duto makalo e apaya ni, kaachiel kod wang' dede mayudore kar wilruok geche mar apaya ni but Galeria, madhi konyo e temo fwenyo jogo mane luwo okil Chalo Mbobu kowuok e chuny boma ma Nairobi kinde machuok kende kapok okaw ngimane oko e apaya ma Magadi. Nyaka sani obila osechoko neno moting'o poklo 3 mag lisasi manolwar kama nek ma kamano otimore e kind ranyisi mamoko, kendo joneno 4 bende osendiko dhogi e tesend obila. Mtoka mane okil Chalo Mbobu riembo odhiambo manyoro oywa kod obila kendo kel nyaka e tesend obila ma Nairobi area kama okwach kich dhi e nyime kotimo ne nonro matut mar medo choko ranyisi mag nyirni mag DNA mabiro konyo e fwenyo achije manotimo nek ma kamano. Ringre okil Chalo Mbobu ochwal nyaka e kar kano ringre Mali kama chenro dhi e nyime mar timo ne ringre mare bero odiochieng' makiny. Cynthia Onyango, Ramogi TV, Nairobi. Bero ma kamano ibo bed ka itimo ayanga odiochieng' ma kawuono, kendo wabo bedo ka wachopo kura achiel kachiel mar mondo mi wabi wayangane kata wabi wang'e, wabi wayud nonro mano kowuok kuom jobero ni to ang'o mane okelo tho mare kata obedo ni ne ochiele gi magina. Kapok wachako twak mar ayanga, kendo dagomb mar mondo mi wawinjane ripot mane olosnwa kanyo kod Efi Nyakidi, kama familia mano mar okila mano negi mano Chalo Mbobu dwaro mar mondo mi otim nonro mapiyo kotudore kod tho kata nek mano mar wuodgi. Wawinjane mondi eka wachak twak mar wayanga. Ma gwenge ma Mayiani, sub-county ma Mukaa e county ma Makueni. Gwengegi e dalagi okil Kyalo Mbobu manyochiel gi magina odhiambo manyoro e apaya ma Magadi Road, boma ma Nairobi. Owadgi Mbobu maluwe mano James Kaluki olero ni nek mar owadgi en gino ma pod omakogi kod bwok man ni kuom higni 37 mosetiyo kaka okil. Ne en jal manohero tije. Kile tunasema kile kimefanyika jana ni jambo la kuhuzunisha sana. Wakili ambaye anafanya kazi yake na mtu ambaye ni wa kutumainiwa namna hiyo nimetaja, kuuawa na wahuni sio jambo zuri, na yetu ni kuappeal kwa serikali hiyo jambo iangaliwe sana, ichunguzwe, kwa sababu tunahitaji kuwa na freedom of movement. Ei ote margi, riwruogo kinde pacho ka LSK okwedo nek makamano ka giwacho ni nek makamano chalo manochan. Wirani okinde osebedo kigeto kaluwore gi tich magitimo. Jatend LSK Faith Odhiambo bende omedo ni kido mar lweny kaka mano mageto kinde thiro kenge machiwo ratiro mani nitie dwaro mabedo gi alwora mar tich maonge donjruok moro amora. Tunahitajika as professionals, we need to do our work without fear of intimidation, without fear. We don't have to look over our shoulders to see who could be pursuing us, particularly when we are doing sensitive cases or we are involved in our professional work. Kwa hivyo tunaomba serikali ichunguze hiyo jambo, iangalie kabisa na hao wahuni watiwe baroni na hiyo jambo la aina hiyo likomeshwe. Komachielo, riwruogo kinde madongo kata Senior Counsel Bar owacho ei ote margi ni obila nyaka maka chije motimo tim makamano ni mano e yo ma bad migawo ma doho biro bedo kod yie. Spika mar od bura mamalo Moses Wetangula kod mano mar Senate Amason Kingi bende ooro ote mekgi mag kuyo kaka yor chung' e achiel gi familia. Mbobu mosetiyo kaka okil kuom thuolo malach ne en japuonj mar weche chike mbalariany ma Nairobi. Bende nosetiyo kaka jakom mar Political Parties Dispute Tribunal. Dwaro mar familia Mbobu koro en mondo piny owacho odonjre bar neno ni ratiro yudore kendo chich manyotimo tim makochno omaki. Efi Nyakidi, Ramogi TV, Nairobi. Dwaro mar familia en mar mondo mi otim nonro mapiyo kendo achich manotimo neka kata mano nego okil Chalo Mbobu omaki kendo okawne okang' mager kaluwore kod chike ma pacho ka. Chak kodi Eric Okeyo, in kaka janono weche mag siasa kaachiel kod jal ma osebedo e sekta mar arita e pacho kae, kwaneno neka makamagi katimore odiochieng' alanga, nikech kaluwore kod gazet mar Daily Nation okinyi ma kawuono bende giyango gigo manotimore kaka Mbobu nochiew gokinyi ba bang'e kar saa 12:30 ema noyude ka koro onege e nyamburko mare ka rik ne nitiere e ndara kodok pacho tok wuok e tich. Kwaneno nek makamagi to ok en mana mokwongo mwaneno katimore e apeyni ma pacho kae, oketo picha mane? Nitiere nok mar arita kose nyalo bedo ni nitiere mana jogo ma seche moko ioro mar nego ng'ato kaluwore kod seche moko nikech kaluwore kod kata familia margi gikia ka seche moko ne en e yor tich kata ne en mana seche moko maundu moro manitimo to kuom hawi marach oyudore kanyo ma embe onege. Mokwongo we monde akaw thuoloni mondo aor ote mag mos ne ode, anyuola mare, osiepene kod riwruok mar okinde te e Kenya. Joyce, nek mar okil Chalo Mbobu kaluwore gi gik musefwambo kendo musekeyonwa te nyaka nye gini timre nyaka kawuono, nyiso ni jonek gi adier gin joma nye manye manyowuok oluwe aluwa kong'e ni gidhi chiele magina kendo ok odhi tundo e kar jot mare. Gima koro onego obila non en ni jogi ng'ama nyo ooro. Be obila biro yudo? Kind achiel gi apar obila ok bi yudo. Ang'o miwacho ni obila ok bi yudo? Nikech jo, ji oseneg ka mang'eny, pimna moseyudi. Kata Ong'ondo Were yande otho ka. Nomak nyithindo moko ka ni o gin eme gine apiko, gin eme gigo bunde. Nitiere ga joma orogi. Kidwa tieko gini tidhi ichako e tie wach. Tie wach en ni ng'awa manoorogi. To wang' koseter ji ariyo adek e court to oseyud postmortem bero midhi tim mar ayanga ni tikoni gini nyokadho e chunye to owuok e ite. Eh? To kiny ilemone tiike. Dweche ariyo adek wachno oserumo. Emomiyo awacho ni nok mar arita nitie. Sa bende ochopo sani mar piny owacho wuok e lela mondo owach ni to jo apiko gi gin ng'a gini. Iluongo ni regulation of a sector gi dho wagunda. Nikech jo apiko giminyalo ng'e kuomgi Joyce en mana ni gin gi sacco e stage ka stage ni mae jakom, mae jakeno, mae jagoro. Gitieko gi kanyo. Code of conduct moro minyalo wach niya mondo ibed jalno moyangi ma koro nyalo riembo apiko onego bedie. Onego wach ni kidhi e, e, e Kilimani ka, joma nyalo riembo apiko e area mar Kilimani uniform gi e e. To or nyaka orwak uniform no mondiko namba ne e toke. Namba jariemb apiko, namba ne nyaka bed e toke gi nyinge. Nyaka wasechopo kuma koro onge ng'ama nigi arita maber minyalo wachi kawuono. Nikech ka jalni nye riembo mana gache, to gima rachna en ni chal ni jogi nyoseluwe mong'eyo pattern mare. Ni en owuok ga to odhi town to ka ang' owuok town to mano e yore modhi go dala. Emomiyo pile pile bende wawacho ga ni kisechopo e level moro e society bende ok onego be ibed gi pattern. Onego bed ni in Igwenyo ji matin. Igwenyo ji koni gi koni. To ahinya gima wawacho en ni ng'e ni wachomo yiero. Kochopo dwe mar ochiko higa manyien, pinyni dhi bedo ka osudo malo ahinya, liet oidho kabisa e weche mag yiero mag ombulu mabiro mar 2027. To jomitiyoga go makowo ji e liete gin jomage? Gin jo apiko. Jomitiyogo e dhi go ji magina gin jomage? Gin jo apiko. Omiyo jo apiko, ok awach ni giricho gi te. To gin be onego gichak nono mondo giwach ni to joma ni kodgi mage ma gichich go. Nikech gin be ging'eyo joma gichich go kindgi kanyo. Kidhi e stage moro tiwacho niya, anone japiko michich go ka. Nyaka iyud ariyo adek. Onego gikonyre mondo gol mogo mondo golgi oko. Nono to nek gi aneno ka gidhi biro mang'eny. Nikech josiasa bende sani endi ochopo kuma gidwa chako koni ni liel moro maduong' nitie kama kama manyna jo apiko 20. Wang' idhi imanyo negi kaka gimadho gimoro gidonjo kacha wigi owuo. To nikech onge mar tich bende Joyce, omiyo kawuono chulo ng'ato mondo odhi ogoni ng'ato magina. Anyalo nyisi ni ok ochop kata 30,000. To ngima osedhi. Iwacho kanyo makare ahinya. Okinda ojiw ka in korka kori ka wang'iyo weche ma otudore koda nek mano mar Okela Kyalo Mbobu. Nyaka sani koro familia mare nitiere kod geno ni gibo bedo ka giyudo ratiro. Penjo en ni ratiro ma kamano bende gibo yudo mapiyo kendo mar yango ni achich mane oor mar mondo mi otim nek ma kamano bende omaki kendo kawne okang' mager kaluwore kod chik. Yes, Sharon, Joyce, kapok awuoyo mang'eny kuom weche Matthew Kyalo Mbobu ni, to yie aor mos kod kuyo ne oganda mare. Nikech ing'e ni ng'ama owito dhano, mano ng'ama owito the entire jamii. Wakili Kyalo ne en ng'at manong'ere kabisa e yor tich mare. Ne en achiel kuom lawyers mane inyalo bedogo gi yie kata confidence kokawo kes mari. To kapok wang'iyo yuto mare kaka ne anyuola mare kata nwang'o hakia mare ne anyuola mare, to nyaka wang'i ni to ang'o manyalo samoro kelo tho mar Kyalo. Nikech kwanang'iyo kes mane en go, ne en kes mar corruption. To ka nwang'iyo client mare, ne en Captain Kungu Mugai, Uhuru Kenyatta's cousin. To ne en kes manochakore from 1989, right? Koro ema wanyalo penjo ni to ere ng'ama dwa benefit kuom tho mar Kyalo? To ere ng'ama ne dware mondo otho? To ere ng'at mane dware ma wacho adieri e wachni? To end game en ang'owa? Kwaseng'e mago to wabiro ng'eyo ni kopo ni samoro thoni samoro sirikal nyalo bedo e lwete kata jo maundu moko kata mana lwenjgi moro mar jo wakinde mantiere. Gigi kwa analyze biro determine gima thoni nowuok. Mar ariyo, Joyce, nyaka koro sirikal bed ket ne jopiny mabed gi confidence nikech tho osebedo nyicho waneno ka Mheshimiwa Ong'ondo Were nyicho dho dweche moko mokalo chien kanyo. Wach waneno mana koruchore oruchore ma jok ma nyicho ter e court ka kaka court osegik gi wachno pod ji ok ong'eyo. The family of Ong'ondo Were back home pod girito haki margi nikech Ong'ondo as a leader ne nitie joma ng'eny mano depend kuome. There were so many people mane were beneficiary kuom leadership mar Ong'ondo Were. To kopo ni wanyalo bedo gi regime kata wanyalo bedo gi piny ma dhano nyalo tho athoya to wachno rumo aruma kamano, tiende ni ok wanyal bedo maber. Tiende ni nyaka wa condemn gik matimore gi. Yes. Karwaki e twak John Pesa, in bende kotudore kod nek mano mar Kyalo Bob, nikech wang'e ni ma ok en okang' mokwongo ken, ma ok en okang' mokwongo waneno ka jogo matiyo kod apiko nego jotelo e pacho kae. Kopogore kod jotelo, nitiere kata jo ohala mosebed ka inego tinego gi mana ka gintiere nyamburko margi. Aneno ka gazet kawuono bende oketo ranyisi mano mar kopogore kod Ong'ondo Were, wantiere kod dwe mar 5 higa mar 2016 bende nitiere ja ohala Jacob Juma ma bende ne ochiel gi magina mowito ngimane e apaya mano mar Ngong Road Karen Interchange. Kopogore kod mano, higa mar 2015 jaod bura machon mano mar Kabete George Muchai en kaachiel kod jorit mage 2 kaachiel kod dereba bende ne ochiel gi magina e chuny boma ma Nairobi. To wang'e ni weche ma kamagi timore alanga. Nyalo bedo ni sekta mar arita marwa e pacho kae ma ok ni kare koso ang'o matimore. To bende familia ni nyalo bedo kod adiera ni gibobedo ka giyudo ratiro kendo ginyalo neno achich mane otimo nek makamano komaki. Thank you, Joyce. Erokamano, Joyce. Mokwongo adwa riwora gi jo Kenya mamoko mar chiwo kuyo mara na anyuola mar mosenindo Kyalo Mbuvi. An gadieri ni jogene, osiepene sani ok winj maber. Kata wan kaka jo Kenya mabe dwaro ni mondo wadag e county mangima berie. Tho matimore e Kenya ka ma ok mokwongo. Wanyalo dhi back higni machon ka koro wayudo uhuru kuom mane waluoro ahinya Tom Mboya. En be nonege anega kaka koro oneg jogi gi. All along, joma ng'eny osetho. Iwinjo ka waluongo Ong'ondo Were ka. Manyocha oneg almost jumbe 3 kwasebedo kode together Migori in one of the functions. En gima rach ahinya ne jo Kenya. And all this ok ane ka waseyudo kama iyudo nwa jok omiyo jogi onegi. Actually, joma negogi gi to ok apar ni are their enemies. Joma negogi gi gin jok mioro. Giwuok currently, giwuok ni gin japiko. Ndalo mane pok apiko onya ahinya e Kenya, ne gin joma opogore. Jogi te gin jomioro. Gima duong' ma jo Kenya daher mondo ong'e, ni to jomioro gi, gi tinyalo yudgi. To joma orogi to dwa yud nade? En ni sirikal ng'e jogi to ok dwa nyiso raia. Gipando gi. Ang'o momiyo ipando raia? Ang'o momiyo ipando ok ng'egi? Nikech ka gimako jomonego gi, to jogi nyaka ang' nyis sirikal gimomiyo ginego jogi. Ang'o momiyo sirikal ok come out kata obed mana wuod nyang'a monego nyawad ooro ng'ato nonego nyawadgi mondo gin bende migi punishment mondo jo Kenya obed gi yie ni sirikal marwa tiyo maber. Omiyo kanyo to dang' awachi ni arita mar kwe ei Kenya ka chakre ndalo Mboya gini nyaka sani ok osebedo kober. Samoro en ni jomoko konyo jogegi. Iyudo ni jowu emoneko, koro in ema in gi teko, ok idwa ni mondo iul ng'atuno. Ma en gimoro marach. Ji onego obed jo-Kristo. Wang'e ni dhano en dhano. Obed owadu, obed ng'ato nono, en dhano. Omiyo dwaro ahinya ni arita mar kwe me Kenya ka oloknwa wach from now on mondo jo Kenya obedie ka nigi kwe ni kama idakie idak gi kwe. Ok dang' waher kaka achiel kuom osewacho sani wadhi e yiero to sendi be koro ji ok ong'e kaka yude e Kenya ka. Jomoko yude ma too much ma ginyalo miyogo nyithindogi. To kendo kata adwa wacho ne josiasa wadwa na jasiasa, wan bende watimo marach. Waseketo ni ok waus berwa, wauso groups mwating'o wadhi gi parties obed liel nikech jasiasa ok inyal dhi kendi kaka jasiasa. Some of us kidhi e liel idhi ywago ng'ato ing'e ni en lit idhi kendi to ka koro waseng'iyo japiko gi ni nyaka wakawgi wamigi sendi gidhi gi gigore gi jowadgi magi emomiyo kata nek gi be come up. Koro kanyo bende kata kwa blame sirikal wa josiasa be wadog chien wawe gogo agogwa ahinya. Wang'e ni Kenya ka ka idwa bedo jasiasa maber us policies magi timbeni mabeyo. Jopiny ok dwar jarit manyisogi ni en onyalo go ji. Jopiny deher jarit manyalo kwedo goruok mantie kamoritono. So I would daher med ahinya kakwa sirikal mar Kenya ka ginyalo winjo ni giyie mondo gilernwa jok manego jogewagi. We are not interested e jomonegogi. Wadwaro gimomiyo negigi. Mano e the key of the matter. Nitie gima idwa wacho, idwa mede Eric Okeyo, nikech kopogore kod mano, kinde mathoth waneno ka masira ma kamagi timore kata nek ma kamagi timore e apeyni ma pacho kae. Bende iparo ni apeyni magwa ma pacho kae bende koro sa osechopo mar mondo mi ong'i ane kaka inyalo ket wang' dede e apeyni mopogore opogore mar mondo mi kochopo kuma koro gino marach maket kod ma manotimore tinyalo yud jogo manotime mapiyo piyo nikech king'iyo kwapimo nek mano mar Ong'ondo Were kaachiel kod nek mano mar Kel ineno ka nek mar Ong'ondo Were bang' ndalo nosechak mak achije mane chich ni notimo maundu ma kamae nong'e kata wang' dede ma nitiere e wang' apaya ma kamano to ka korka koni kuma masira ma kamano notimore mano ne chalo bobo bende nitiere kata wang' dede mane nyalo mako ni to gini notimore karang'o nikech gini notimore to jonyam nofwenye mana bang'e ka koro koka bang'e jogo mane joneno nochopo kanyo to kara yango ni kara ng'ato onege nyamburko ma kamae. Joyce, ok en kamano. Wang' dede gi onego bed ni iketo gi kuonde te. Piny owacho nyicha winjo kowacho ni idwa medgi kabisa e Kenya mangima. Gima rach en ni jotelo manie ei piny owacho ng'iyo mago kaka yor manyo sendi. Ok ging'i kaka keto gima dhi medo ber mar arita kwe e alwora mar jopiny. Emomiyo an pod adok e gima anyisi ni piny owacho e yor arita kwe yom yom. To an achako kendo anuoyo gima anyisi ni onego wachak gimiluongo ni gi kisungu ni code of conduct mar jo apiko. Code of conduct mar jo apiko koket moridore tidhi yudo ka ok dhi bedo mayot mondo iyud achich moyie kawo apiko mondo oring go odhi ogo jalno. Nikech kaka wakili ni kanyo onege nye en e jam to dakika matin osegoye risasi. Ting'eni joma nyalo manyo ng'ama koko go ng'ato risasi ok inyal chomo tir ka in be ok iikori. In be itemo mana kaka iringo. Koni chonde cho chonde cho chonde cho odhi. Omiyo an awacho ni ochopo sa mar bedo piny wacho niya achiel tije onge ere kaka imedo tije to ariyo jo apiko gi nikech kata kawuono ema kama wabede ni waluong jatend piny e yor arita kwe Murkomen ipenje niya miwa register mar jo apiko man Nairobi kasto ichak pogonwa Nairobi no e sub county. Onge Ok onyal. ok onyal. To kanye monego wachakie? Iwacho kanyo makare ahinya kendo nitie gima idwa medo kendo Ojuka kapok wadhi e wach machielo mano mar kedo kod mibadhi. Yes, ing'eyo Joyce, kata kapok it's true onego wang'e ni jo pikipiki gitiyo nade. To kata kapok wadeyo ng'utgi sana, aparo ni ordinary motorist ng'ama oa dala cha ma tije en manyo kata siling 50 manyo 100 inyalo kata mana pistol manego jogi pok nomulo nyaka nyuole kata kaka onya dhi e geng' no pod nokia. An ang'iyo ni nongo wang'iya ni to ne en interest mane mane play ka. Nikech king'iyo case mane ng'ani yalo, achiel kuom ne en kawa farm, tea farm. Mano uso over 3 billions to KCB. At the same time, ineno ka ne nitiere judges moko mane obedo ma allegation wacho ka ne gibedo bribed 2.5 billion USD. Koro gima nyalo nyisowa kata manyalo nyisowa jok mane nyalo oro jogi maneki gi samoro yudo ng'at manogo wakili ni gi bunde, samoro nok en kata jangware, ne en ma ng'ama oor motiyo gi ngware kata otiyo gi pikipiki. But in the real sense, samoro nok ojangware, but since nosetiyo gi pikipiki, koro tiende ni joma nying kethore en jangware. To samoro jangware ng'ama very innocent. Samoro oa Kibra, oa kata Mathare, oa kata Huruma, odhi town omanyo ka siling 500 on a daily basis, hand to mouth. Koro the moment mwaketo akigi matek kabisa mar tich to jok minenogi kapok kata wariembogi e ngware kanyo, ngware no bo offer gimiluongo ni form of employment. Makonwa jogi kwagologi e ngware ka wadhi terogi kure? Nikech Kenya en achiel kuom pinje man gi tabu e weche mag ndiko dhano. Mar ariyo, Joyce, nyaka wang'e ni to ere ng'ama ne dwaro lawyer ni mondo otho, to ere ng'ama ne dwa yute kata ma dwa bedo ma dwa benefit kuom tho mare, to ere ng'at ma wacho adieri e kuom wechegi, to end game en ang'o? Kwang'eyo gigi to biro nyisowa nyaka the source. At the same time, onego bed gi goodwill. Kata waketo mana wang' dede chuny town ka everywhere, nyaka barabara, nyaka e villages, to koonge gi goodwill to onge gima biro timore. Yes. Iwacho kanyo makare ahinya, kendo wakwayo mar mondo mi sirikal kaachiel kod bad migawo mar obila mano mar okwach kich mochung' ne timo nonro okasane chenro mar timo nonro, kendo familia mano mar okil mosewito ngimane Kyalo Mbobu oyud ratiro margi, kendo mak jal mane otimo maundu makamano mar nego okil makamano. Wakwayo Nyasaye mar mondo mi oket chunye kama okwe, to familia mare mar bende wakwayo Nyasaye mar mondo mi ohogi e kindegi ma gikale matek. Adwa ni wadhi e wach machielo mano kotudore kod weche mago mag kedo kod mibadhi e pacho kae. Mibadhi e gino maduong', kata wanyalo wacho ni e tuo maduong' ma osebedo ka thiro dongruok e sectors mopogore opogore e pacho kae. Odiochieng' manyoro, duol makedo kod mibadhi e pacho kae EACC ne ochopo e nyim seneta ka koro EACC ne seyo kata seyo apisi mano mar ogai mar jomin wach e buche ni ema koro thiro chenro mar kedo kod mibadhi e pacho kae. Ka koro nyaka sani koro gidwaro ni kaber to EACC bende omi ane ting' kata omi ratiro mano mar chwalo buche e doho tok ka gisetimo nonro margi kotudore kod weche mag mibadhi. Jafwambo marwa Chris Owino nolosonwa ripot ma kamano odiochieng' manyoro, we wawinj ane monde. E nyim komiti mar od bura mar Senate mang'iyo ka sirikal tiyo gi omenda mag jopiny CPAC, duol mochung' ne kedo gi mibadhi e pacho kae EACC oseyo jamin buche maduong' Patrick Ingonga kuom bedo ohinga maduong' e chenro magi mar kedo gi mibadhi e counties. Go sometimes to the point of getting to court and then it doesn't succeed. It is not something that we are happy about. And sometimes our own investigators, our teams are very discouraged when they see their work not bearing fruit because nobody wants to work. Jata tije maduong' mar EACC Ahmed Mahmud wacho ni chakre higa mar 2023 Ingonga osewito oko buche mag mibadhi 18 motenore kod telo mag counties, ewi mano ma owacho ni onge neno moromo. From 2013 to 2016, there were no cases that were withdrawn. Then, where we had major withdrawals were between 2023, where we had 5 cases, and 2024, 7 cases, 2025, 2 cases. Some of these, especially in big corruption, a lot of money is spent in the investigative process. Some of them go across borders, and our teams have to go to other countries to collect evidence, and even the ones that are local. So you find that we spend quite a significant amount of money to investigate a case. And when it doesn't come through, it is a discouragement, but it is also a loss of resources. Jokanyo mag komitino onyiso luoro maggi ni ywaruok ma piny piny e kind EACC kod apis jomin wach nyalo dwoko piny lweny mar kedo gi mibadhi e pacho kae. Jakom EACC Dr. David Oginde korka kore to neno ni yo maber mar goyo jek chenro mar kedo gi mibadhi e pacho kae en miyo EACC teko mar donjo ne jomibadhi e doho kar weyo teko ma kamano e lwet apis jomin buche. If we sweep these things under the carpet, Chairman, We will not be assisting the country. We will not be assisting the country. So we need to, from where you are sitting, when you tell us you are not consulted, it seems there is a disconnect between the EACC and the DPP, and we need to fix it for the benefit of the people we serve, the Kenyans. There is no concurrence before withdrawal of the cases. So you need to tell us, and Senator Okongo Mugeni, with the benefit of hindsight, has indicated that if EACC needs to be given powers to prosecute so that the effectiveness on the fight against corruption can be achieved, so be it. Chair, we have said before that it would be good for us if we take our cases all the way through to court. Civil cases, as has been mentioned by the CEO, the law allows us to take our cases all the way through. Dr. Oginde otemo wiro mo mang'we ng'ar osiepe kindgi kod apis jomin wach kata odoko ni gisebedo ka ok gimodhore pi kuom thuolo malach. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi. Aya, duol makedo kod mibadhi e pacho kae mano EACC sani koro ywak ne ODPP ni gin ema koro githiro chenro mano mag kedo kod mibadhi e pacho ka. Adwa nachak kodi Mheshimiwa John Pesa kotudore kod wechego mago mag kedo kod mibadhi e pacho kae. Nyalo bedo ni duol makedo kod mibadhi e pacho kae EACC sani koro temo mar mondo mi ogol seyo e wigi kendo koro obiw seyo ne ODPP kotudore kod buche mag mibadhi mosebedo kwaneno kopogore kod sirikal mamalo kata counties magwa mwang'e ni mibadhi bende otime newa. Well, erokamano. Aparo ni wan gi chik e Kenya ka. Jogi te nyaka ti according to the law. Nitie function mar ECC, gitimo investigation. Ka giseyudo ni case oromo tene ODPP, they do that. Ka jok odhi oyudo ka case ni ok o warrant mondo mi ng'ama nodonjne ni punishment, they have the right to withdraw. Omiyo investigation ma at the level of ECC nyaka bed something magitimo magin very sure ni all the important issues giketo. EACC dong wacho ni gin gisebedo ka gitimo important issues go, gisebedo ka gitimo nonro mong'ith mano kotudore kod weche mag mibadhi. Kata kamano sani koro giwacho ni ODPP chakre higa mar 2013 2023 nyaka sani nitiere buche madirom 18 mago mag mibadhi e counties ma osewit oko. EACC korka korgi wacho ni wan watimo nonro mong'ith. ODPP kochwalnegi fainde makamago gin to giwito bura oko. E mano gima samoro ok dwa ong'e ng'ama right kata wrong. Nikech ka jogi te odhi according to the law, ok ane kaka ODPP nyalo wito case oko. So ODPP samoro nyalo complain ni joka nok oketo enough evidence momiyo ginyalo prosecute ng'ato. There are cases mwaseneno kata locally. Prosecutor lewo ne case ok bi. Joka to noore mondo bi okel this case. How does the ODPP decide ni case ni ginyalo miyo ng'ani punishment kata ginyalo judge right? I think that's an area maparo ni nyaka wang'i. So we need to know ni ang'o momiyo gi complain both sides. Maybe the experts will tell us something about that. Eric Okey, in kaka janon weche mag siasa, wanyalo wacho ni koro en blame game. Kaluwore ni EACC sani koro blame ODPP ni emosebedo ka koro nego buche mathoth mag mibadhi ma gisechwalo negi. Ka koro EACC korka korgi gin bende gidwaro mar mondo mi omigi ratiro mano mar chwalo buche e doho. Nyalo bedo ni seche moko nyalo bedo ni en struggle for seche moko power koso ang'o matimore ahinya to e ng'wech mano mar kedo kod mibadhi ma en achiel kuom gigo ma piny Kenya osebedo ka temo matek mar mondo mi oked godo. Joyce, kiwacho adier, EACC ni bandia. Tich otame kabisa. Ang'o momiyo? To gin giwacho Kanye ni gitiyo madhi, makare. kanye madhi, kanye madhi. EACC ni bandia, Joyce, kendo en emokelo yom yom mang'eny e wach mibadhi e Kenya ka. Ing'eyo, chik EACC ni ochalo tool ma samoro bende piny owacho tiyogo e goyo opponents e siasa. Niyo ni jaduong' John Pesa dache ni. Eh? Nyo wuoyo marach e wi sirikal, nonur ane gimoro e wiye to kiny yudo ka gimondo ka John Pesa kogwen sa 10 pok ochiewo. Iwinja? Mago waseneno katimore e EACC ni. Giting'o carton gi carton gi carton gi carton gi jofwambo ni giting'o evidence. Kiny Nikech ose, osemiye headline e gazede te. DPP yienegi na "Ah, kara keluru. Donge giseketo list mar witnesses. Itero imiyogi gimiluongo ni nod approval for prosecution. Nyaka bende EACC ong'e niya, Director of Public Prosecution nigi chik mane, ratiro mane gi teko ma chike momiye constitution ma Kenya. DPP nigi right to terminate any criminal case at any time so long as judgment has not been rendered. At any time. Now, usually kipenja gima timore en ni jo EACC gi oseringo mako ji gitere court. Koro kiny ochopo idwaro witnesses. Onge. Witnesses onge. DPP ang' ne timo ang'o gi case maonge witness? Onge. Onge gima DPP biro timo gi case maonge witness. Witnesses ni ndiko 20. Gisechako ndiko barua ni aa gini ng'ane manowachona nawachi ok nanene. Gini ng'ane manowachona nandi ng'eny waneno ka mang'eny malich. To bende Joyce anyalo nyisi ni mibadhi ni owuok koni gi kocha. Ang'eyo ofis moro mar piny owacho mane koro odi gi wach mibadhi gi EACC achiel ni gi jood bura. To omenda noting' owuok e kaunti no kikelo Nairobi ne jood bura. To ng'ato odhi opime ne jo EACC. Jo EACC boromo gomenda ni e dho ndara momako gari cha mokawo omenda. No omenda ni e utero kure giwinja nikech ne giseng'e kuma omenda dhiye. Koro nyaka ji wacha wacha ni waikore wadwa tieko mibadhi. Kik obed mitiyogo kaka tool madwa gogo kinda kawuono kiny adwa makogo ng'ani. Power mar DPP to terminate criminal matters before judgment nitiere en e constitution. Inyalo mana gole gi referendum. Senate ok nyal golo tekono e DPP momi EACC. Ok nyalre. Koro miyo wawachuru adier, waweuru go siasa gi weche mibadhi. Weche mibadhi hinyo piny. Ji nyiewo gik moko kae, yawuoyi manyoro nye ok nyal chulo fees e sikunde mag kor gweng' kae. Kawuono nyithindgi somo loka. Gilokore billionaires. To yawuoyi gi nye wang'egi, moko nye olo kuomwa omenda ni oh, kiny iyawo skul yudna gimoro. Tok higa achiel nyithindgi ni loka. Idwaro lifestyle audit, nyaka wachak gi lifestyle audit. To bende emomiyo asiro kabisa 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 petition ma Law Society of Kenya otero e court. Tineno ka Law Society of Kenya owacho niya ni EACC ni be yom yom. Kinda ka nyineno EACC ni be yom yom, IEBC be yom yom. Koro Law Society dwaro ni mondo oket code of conduct. Nikech iyudo niya, gimoro tindo biro iluongo ni wash ang'o wacha. Wash wash. Ni yawuoyi matindo Kilimani ka. Rego kiful, loko chuma to uso nang'o ni mula. Koro en pesa moro ma kumowuoke onge. Nyithindo ringo go e kor gwenge kucho gidwa bedo go wajumbe to kuondegi kidhi e doho ng'ane nyo maki gi bembo, ng'ane nyo maki gi mecho mar agoko. Emomiyo iye Law Society of Kenya wacho niya, so long as you have a criminal matter pending before court, not conviction, pending before court, you have failed the test of Public Officer Ethics Act, you have failed Leadership and Integrity Act, and so konego yieri nyaka wabed gi od bura mwawacho ni ma wuod ng'ane maka ng'ane mokewo joka ng'ama wuod nyar ng'ane min gi nonyuom dhok ka wanene osomo ka otimo ma gi ma gi ma. Ok niya nyathi moro tieko 12 ka rembo reme 12 cheno. Odhi Nairobi ndalo 3 koduogo en gi Prado 50 lowe kor ndara. Gimotimo mochomo yo to timore nade? Onge. Mago nyaka non. Emomiyo wadwaro ratiro bila mineno LSK ochako cha. Kata mana Lejiko ma kawuono en gi ji ming'eyo ni ng'ane ni tikuodhe no jang'owa ne ouso orego kiful ouso chuma moro ikuodhe to en ei od bura en emo loso chike. Koro wang' be ja EACC bro make. Kech gin ema gichiwo ne EACC pesa mar budget. Penjo machielo ma ji nyalo bedo ni penjore ni buche mag mibadhi mosebedo ka neno ka ruombore piny. Nyalo bedo ni nitiere tudruok moro kod josiasa, gino miluongo kanyo kod dho ngere ni political interference, ema koro miyo buche mathoth mag mibadhi. Bende koro waneno ka ruma ruma kendo ng'ato koro bang' thuolo matin to koro iwacho ni oler ka pamba kendo weye thuolo. Joyce, 90% mag buche moro amora mane otergo ng'ato e court. Kisiro piny owacho mantie kawuono ni kes ni lala lala chakore mana gi ja EACC cha ok ter ushahidi kasto kiny DPP donje gimiluongo ni nolle nitie gimoro okinde luongo ni nolle prosequi odhi oterminate donge in donge ing'eyo josiasa moko ma kane pok olok loch to nye imanyo gi nye gin gi cases jo EACC gi nye lawo gi pok ineno moko ma kata nye owuok awuoka okawo bunde ogogo ji momaki moter e court to nikech gisiro piny owacho ma kawuono ni kes cha oketi bro winj 2032. Okinda Ojuka, in korka kori weche mag mibadhi ka koro waneno ka nitiere buche, wanyalo wacho ni sani koro en ywaruok e kind EACC kod ogai mano apisi mano mar ogai mar jomin buche e doho. Kwaneno ka buche mag mibadhi sani koro iseyo ODPP ni ema osebedo ka lwaro gi oko, matiende ni kar mar mondo mi ochopgi e doho kacha to girucho gi mana oko. Mano miyo jopiny bedo kod picha mane? Ahinya ahinya to e wuodh kedo kod mibadhi e pacho kae. Ojuka. Yes, Joyce, ing'e kapok wagoyo DPP to nengo wang'e ne role mar EACC kasto wang'e ne gik ma gisetimo back. Ing'e ni ka pachi ogwenyore gi regime mantiere matiyo kata sani kata motiyo chien to samoro josiasa gi tiyo gi EACC to frustrate a leader. Correct. Anyalo miyi example gi Oparanya. Kane gigwenyore gi Uhuru Kenyatta, EACC no frustrated big time. Koro mano osemayo public confidence kuome nikech king'iyo gima EACC ywago kuom ODP, DPP ni DPP undermine public interest kata o delay kod lack of coordination. But ing'e ni DPP nyaka ng'i substantial evidence. Ok inyal mako mheshimiwa Dache ni samoro ne competitor mare ma samoro chiegni gi sirikal manyo joma nago tiende titiyogo e yor siasa. Mano ok nyal dhi e court. Mar ariyo, waseneno kuma jasia, jo EACC itiyogo mondo othir jotelo moko matemo biro mondo oduoki piny kata oduok nyota ni piny. Emomiyo kapok EACC oywak ne DPP to gin be nyaka gikuong giluok odgi kanyo ma gi gather public confidence kuomgi. Ing'e ni Joyce, nitie gik mang'eny mosetimore nyaka e county level. Aseneno governor achiel kuom ex governors e piny Luo ka mowacho publicly ni Nyasaye okonya riwruok moketwa machiegni ni omiyo domaka e yor weche mibadhi. Aseneno. To samoro mibadhi ne en pes jopiny ema nolal. To pesano samoro en nyalo gero skul, en nyalo gero kelo yath e osiptal, en nyalo loso ndara, to koro pesa olal alala kamano. Koro kapok EACC oywak thothorio mogoni, nyaka gikuong giluok odgi kwanza, koka gibiro yudo public confidence. Nyaka nitie gima idwa medo mheshimiwa? Yeah. I just want adwa named gimoro matin. Kik ng'ato understand ni wadwa ni mibadhi onya. Mibadhi ne mohinyo Kenya. Kendo en ema walemo norum e Kenya ka. Wan ema wadwaro norum nikech osehinyowa. To adwa nyisi ni mondo iter case mondo succeed. Amiyi example mara. 3 years ago ne nitie kama jopiny ne dwa nadhi e case. Ater court, case e court. To nawuoyo gi jopiny mane wacho gi mane wawuoyo ma kendo gichiwo evidences malit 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 makawo lawyer maketo Migori for 3 months. Nobody noyie mar dhi ndiko evidence mondo ondik Statement. affidavit. Ka onge that affidavit, atero case kure. So these are some of the things ma ka ng'ato tero ke obed corruption obed ang'o mago nyaka bed clearly done. Kok otimgi kik wa blame the other office. Of course, ok wawach ni mondo cases mag corruption mondo owe mok otieki. Onego tiekgi. To joma tero gi kucho must get evidences maber manyalo konyo DPP mondo o prosecute jogi ma kawogi ma migi punishment ma jo Kenya dwaro. And jo Kenya dwaro ni corruption onego rum e Kenya. En ema ohinyowa. Penjo machielo en ni nyaka sani koro od bura mamalo kata Senate nyalo timo ang'o mar mondo mi otegane duol makedo kod mibadhi e pacho kae EACC kaachiel kod ODPP mar mondo mi girakre makare kod wechego mag mibadhi e pacho kae. Penjo ma kamano ubo bedo kiduokonwa. Kata kamano ing'isa na kaw yueyo madundo gi sani nyakwara Mugejo wakaw yueyo madundo ote magi bende abo bedo kasomo bang' yueyo mwakawo gi sani. Kik idhi mabor. Wuok tich ka wuok tich wakelo ni duond yawuot onagi. Ka bende tich ariyo ka tich ariyo nyaka Jwang' en odiochieng' mar yuto mari. Chieng' tich adek ka tich adek nyaka Jwang' en odiochieng' mar mine nyalo kaachiel koda weche hera. Kachopo tich ang'wen nyaka Jwang' wakelo ni kama nene, yani TBT kod thumbe mamit mokalo. Furahi the edition en thum kaliech. Loso kapuoyo nyaka Jwang'. Ka wakelo ni jothumbe mopogore opogore. Kanyo ndo bende wakelo ni gimiluongo ni be yawa. Ne en chuny benga e ndalone, kendo wendene ne kelo mor, mit gi ilo e chuny johera mag thumbene. Kona nyuola ng'ama ong'e mang'eny mohero weche moko mag mon mon. Kido mar oyuma moro ma ji kwakore to ji wacho oyuma to ka to ji yudre e yore mag dwanyruok yom kacha. Kata kamano, e tok umani, misigo mapek ne rite. Naromo gi tuo mar mobedo kuoma kuom higni mang'eny kapok achako muonyo yath. To mana kaka e Muma, Saulo noyudo lokruok mobedo Paulo. Oyier Simba J ne oyudo nying manyien mar Brother Haron Peter Oyier Simba J mowar. Ma tok yudo lokruok mar chuny kendo nyuol manyien. Wan joneno ma ka gi nyinge mag duong' mag pinyni to da luongora ni jayalo to ok adwa miyora nyingno nikech gima timo winjo nyis ng'ama an. Tich abichni e chenro mar ng'e jothumbewa e Ramogi TV kochakore saa 2 okinyi kendo wanwoe ngeso saa 5 onyango kitayi gi Solomon Atito Kafaya. Kik bai. Chako chon loyo dhi kajuoga. Ma tiende ni bedo gi ikruok momondo geng'o masiche kod midhiero mang'eny mabiro e ngima dhano. Iseyudo nyodo nikelo nyako nyako chia cholokore nyajaluong' anyisa ndi nang'o nyako chia migiere kendo jalosiko kachandi gi mon nyako chia utemo kaka Tutabaki hapa duniani sisi. Be imanyo kit lamo mamulo chuny kae kama wach bedoe mangima kendo thumbe duogo chuny. Wariwre kanyakla mondo wakelni adiera, geno kod ote mar kinde ma wadakiegi. Wachak wadog ir wuon wach ma en Nyasachwa. Wachak wapenj Nyasaye wach, Nyasaye be wuodhwa dhi maber. Biblos wacho niya, Yesu noloyo teko jachien e musalaba. En wach mar yie, dwaro kod yudo kari e sigand Nyasaye. Injili ngima, Sabato ka Sabato, saa 2 okinyi. Kik bai. Machiegni kendo nyako Ramogi Ajwang' kendo erokamano ahinya kuom medo kete Ramogi TV e twak marwa mokwongo e chenro mar Rupiny kotudore kod chal mar Kenya. Gi e thuoloni watwak kotudore kod weche mag kedo kod mibadhi. Kapo ni kitudri kodwa gi sani, antiere kae kod welo adek, antiere kod Eric Okeyo, janon siasa Okinda Ojuka, janon siasa kaachiel kod Mheshimiwa John Pesa ma en jasiasa. Mechwalonwa ote magi obedo kwasomogi e kinde mwadhi mbele kod twak marwa. Mana penjo ma penjo kapok ne wadhi e yweyo, en okang' mane ma od bura, obed od bura mamalo kata mano mar Senate nyalo kawo mar mondo mi otegane EACC kaachiel kod ODPP mondo gitim tijgi malong'o e kedo kod wechego mag mibadhi. Okeyo. Okang' ma ute bura mar National Assembly to gi Senate okang' ma ginyalo kwongo kawo mar tego EACC gi ODPP en weyo mibadhi gin giwegi. Gin be gi jo mibadhi. Mibadhi nie Senate, eh? Mibadhi nie bunge, mibadhi matamre gi nono. Ong, awuoyo kaka jalno mosebedo jakomb parastatals mag sirkal ma ok tin nang'wen. Sa asaya moluongwa ni wadhi e, e, e bunge e komiti marwa idhi da dhowa. Eh? Kichopo achopa e bunge kacha cha ma session pok ochako to jakomb komiti osekoni to uwuotho nang'o? Dong' nye wakonu kaka uwuotho. Eh? Dong' nye wakonu kaka uwuotho. Mano mibadhi lilo. Onge ng'ato manyalo ng'iyo tong wang'i tir Nyaugenya manyisi ni otayo tich e migawo mar bad migawo mar sirkal to oseluonge modhi e od bura ka moler. Wajumbe ng'eny mang'eyo matiyo atiya tij choko oko ka. Tinde bende koro gimoro obiro ni broad based kama be itere onge okoni nochoko gin ema gin gi Ruto. Iwinjo? Senate ni iwinjo ka president ema nyo oluongo gi ni soko uru. Ineno? Samoro kabet aneno TV aneno kaka senators dayo dho, dho governor. Tawacho ni Nyasaye, in ema ibiro biro konyowa ka, ok Senate. Nikech Senate e moro onge Senate Public Accounts Committee cha en be en en osuru. Omiyo nyaka wawuog uru awuoga oko mwawach niya, senators gi wajumbe wach ni adier, adier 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 wadwaro ni mibadhi orum. Aparo ni kar mibadhi kae ochopo kuma chiegni ni onego ji obed gi gima iluongo ni open conclave. Eh, or a multi-judicial commission of inquiry mar tieko, mar wache kaka en. Iwinja? Sani kata mana lunch miluonge ji e State House kae ni, nyicha oluong, nyicha ne nyinga odonjo e list moro kanyo ni ne jo Kisumu County dhi, be idhi? To awacho ni aa, eh, denda moro lit, doctor okona anindi. Osiepena manodhi, okoni kacha cha kisechiemo, en ochele gi ring'o, ichiwe gi san moro ma kaka itieko chame cha tibole. Kasto uriedo en bacha moro man gi 10,000. Osiepenagi, nitie moko mane oriedo to ka gichopo kar 10,000 cha to 10,000 otimore nade? Oserumo. Pesa ni sirkal owe ketho e luongo ji ka. Jomine ni iluongo ka machamo ochele gi ring'o timiyo 10,000 gi. Eh? Ka gichopo achopa oko mar dho State House to giloko paro giluongo ni one term. Iwinjo? Omiyo wuon piny onego ayie wechegi. Owere. Mano e mibadhi no. Nikech kata en 10,000 ni ogole kure? Mochiwe tok ochele go oganda ni. En, en, en 10,000 piny maru. Kawuono idhi yudo ni juma manyien gin jopuonj, gin jonat, jokesha, jo ang'o. Adwa nabed ka nyiso yu gi, gi Akelo Misori gini, dhiuru kacha upenj ne jopuonj gima nyalo konyo jopuonj. Unyalo kata nyiso wuon piny na 10,000 ni kar miyowago odhi e capitation moro okony nyithindo. Iwacho kanyo makare ahinya. Kaluwore ni mago e yore makare minyalo ti godo e dino rode mago mag mibadhi e pacho kae. Okendo Juka e kinde ma koro migepe mano EACC kaachiel kod ODPP yware kotudore kod wechego mago mag kedo kod mibadhi. Ng'a owinjo bed ni koro kawo tieng'a mano mar lal mar pesa mag jopiny nikech weche mag mibadhi en taxpayers money ema kinde mathoth lal. EACC koro seyo ODPP, ODPP bende koro seyo EACC. Ng'a owinjo bed ni kawo ting'a e pesa jopiny mosebedo ka lal? Ing'eni Joyce, kwang'iyo EACC, jok ma interfere gi EACC en politicians, iluongo political interference. EACC en ma gigolo public confidence kuom EACC nikech ing'eni EACC onego bed independent institution to koro tich motimo ng'isi ni en gi political interference. Political tool. But you see, kapok wadhi kanyo, wan gi leaders mage ma represent Kenyans. Nikech ing'eyo, kapok wa blame Kenyans ma yiero leaders ma represent gi, to we need to blame the political parties. Right? Party onego ng'e ni to ma en jatelo aina gani mwakawo mar rito mwandu jopiny. Iwinjo? King'iyo Mino Ogalo ni, king'iyo history mare, nyaka kaka nosetiyo kuonde mosetiye te, ong'ama lwete nok bith. Kendo gik manotimo nogolo piny mano, mano mheshimiwa Dacheni gik manogolo kuonde mosetiye te nogolo piny e 0 to point C. Iwinjo Joyce? Koro nyaka wang'e ni to en political parties mage mo consider the basic interest mar jopiny mago kura ni. Nikech ing'e ni kikawo ondiek Joyce ni represent interest mar rombo. Rombo ni nyalo timo ang'o kanyo? Gichamo rombo gitieko. Nyaka wang'i leaders magwa. Parties mwayiero be nyaka miwa leaders mwanyalo konyo interest mar jopiny. Mar ariyo, ineno Senate kacha. Iwinjo ka president owacho ni kanye dag mibadhi mogik, Senate kod National Assembly. Dag mibadhi motwere kanyo mapok odwaro nwa. Ere kaka japiny biro konyo? Tiende ni gima nyalo konyo jopiny sani as Kenyan people, nyaka wang'i the kind of leaders mwatere e Senate kata watere National Assembly to represent us. Mano e gima biro golo tuoni. To kopo ni parties nyaka chunwa, to nyaka wabed gi gimiluongo ni silent revolution against impunity. Yes. Mheshimiwa John Pesa, isebedo kata nibedo jaod bura kuom kinde moko. Bende iparo ni od bura nyalo konyo ahinya ahinya e neno ni oteg EACC kaachiel kod ODPP e wechego mago mag kedo kod mibadhi? Joyce, mano I think is a trivial question. Ndalo mane wan e bunge cha, to ne wan jobunge. Weche mag mibadhi gi ne ok omakwa bunge. To nikech aparo ni Kenya masacha ne en Kenya ma corruption ok nobede mang'eny. Gima timore sani, nyaka wakwa jopiny mondo oyie mondo ochiwre. Sama jopiny dhi yiero, ging'e ng'ama gidwa yiero. Japiny dwaro ng'ama koyiero to dhi chung'ne, dhi miye luor, dhi tiyone maber. To jogi ok gin jok ma wa import mondo gichung' e gwengegi. Gin joma jopiny ong'eyo. Omiyo jopiny ma doyie ni sendi miwinjo kaka owach ni ka ni ting'e ni wuon piny en ng'ama duong'. Mondo owach en owuon ni nitie kosa e bunge ma wabunge okethore. Ok en gima wanyalo kawo for granted. En ni nyaka bed ni en gi evidence moseyudo. Koro ka bunge osegik e stage moro ma gin ma koro ginyalo nyayo mibadhi, then wa iyiero gi nang'o? De wayude yo. To jo, yo mwanyalo timogo en gik moko ariyo. Wakwayo political parties kaka owadwa wacho. Jok madwaro gigi gi onge gima gisetimo ne political parties maricho. Kata ka ji nochwanyore to weru. Political parties ong'e ng'ama nyalo bedo gi ndhadhu mar tiyo ne jopiny. Joma yiero jopiny, ka koro gik yiero, ka ng'ato biro nigi sendi ma bende okwalo, kik iwe ma ok ichamo. Kaw akawa. To ka gik e yiero ma koro idwa yiero ng'ama in ema odhi chung'ni, odhi protect your welfare kaka ng'ato. Please yier ng'ama iparo ni oromo gi kom midwa yiere no. Obed MCA, obed governor, obed ang'o. Magi e gima biro konyowa. Wacho ni ECC gi ODPP gore koni, samoro wan ok wanyal time. Nikech joma nyalo time en mana bunge cha. Luongo referendum mondo walok chike mag Kenya sani en gima ok yot. Mano kende manyalo loko gik mantie sani. Gimoro ni bunge dhi loko kata Senate dhi loko, mano to ok timre sani. Nyaka waluong mana referendum eka inyalo lokgi. To luongo referendum no gi sama koro wantie ni mwadwa dhi e yiero ni be ok en gima yot. Koro an dine akwa wabunge wadwa. Kopo ni jaduong' cha nyo president nyo ok owacho adieri ni ujoma beyo, yieuru mondo ubed joma beyo adieri mondo wa make sure ni gik matimore maricho e Kenya ka, ka ECC okawogi ni terogi e court, kik wadonjie, wawegi giti independently. Mondo giyud enough evidence, giter these evidences ma kodhi kucho, to joka dhi bedo gi gimomiyo chik omiyogi ni mondo omi ng'ato punishment. Aya, adwa nasoma ne moko kuom nitie gima idwa medo kapok asomo ote piyo piyo Okay, kindo sawa. joka. Yes. Meda meda mondo. Ing'e I support Mheshimiwa Dache. Nikech why do we form political parties? Wa form political parties to advance the communal ideals. Kopo ni ia e marginalized communities kaka oganda Luo, to jatelo mani kanyo onego serve basic interest mar japiny. Ing'e iyudo ka for instance Eric Menon kan en ng'ama very articulative. To samoro characters mage kod timbene political parties notamore miye samoro otiko mokawo ng'at ma samoro ok nyal serve interest mar jonyakach kata makwed mibadhi manie e assemblies gi. Gima nyalo konyo jo-Kenya kuom jachien mar mibadhi ni Joyce en ni wawere gi gimiluongo ni political interference. At the same time, parties mwaluwo ong'ino ng'e ni en party mane to miyo jopiny leaders machalo nade. Mogik, Joyce, right? Nyaka jopiny be koro ng'e ni to leaders mimiyo mibuogo go chunyu ni ng'ane dhi konyo ng'ane, ng'ane dhi konyo ng'ane ni. Mago siasa ma onge telo moro amora ma nyalo konyogo piny Luo. Yes. Ilero kanyo makare ahinya kendo adwa ni wasom ane moko kuom ote ma nyakwar Ramogi Ajwang' chwalo no okinyi ma kawuono kokalo e yorewa duto te mag tudruok. Ote ma kamago wasomogi achiel kachiel. Akuku Otieno mar Thimlich Ohinga, Migori County nyisa ka ni Joyce mosna welo ma olimowa kawuono go sana sana Honorable John Pesa. Onyisa ni Joyce an kod paro adek. Owacho kanyo ni mokwongo ang'o mamono apiko te apiko te e Kenya bedo e sako machalo mar matatu. Mar ariyo, un gi adieri ni jo apiko ema ema ne ema nego ji koso iorogi to dak nyiswa jok ma orogigo. Sani wacho Honorable Ng'ondo oling' ma iweni ne ochier obedo mangima kendo. Mar adek, onyisa kae ni Joyce wawe ketho nying jo apiko. Jo apiko mating'o jowuoth ok neg ji. Joka magoyo ji gin magoyo ji gi magina nyalo bedo kata obila kata jogewa ma imiyo thuolo mar bedo gi magina nikech gin ema gibedo trained tiyo gi magina. Baba Tur bende wacho ka en oyawre uru kanyo an gima apenjoga ni ng'ama nego ji Kenya kae ni miluongo ni unknown people ni en ng'a Kenya kae to en jakanye. Aya. Ruth Nyathi Ochieng' bende wacho kae ni mos mos ne anyuond okila nek binagi ok wendo pachoka. Chal kamae sani en new pattern mag nego VIP. En tho malit sana. Penjo en ni ng'ano ma oro jomaundu gi. Odhi mbele kowacho kwanyalo yudo ote machielo mano mar Ruth Nyathi Ochieng'. Ruth Nyathi Ochieng' pod dhi mbele kod ote makamano ka owacho ni mano ote ma Ruth Nyathi Ochieng' ooro kanyo ote marabora kanyalo mana medo some. Ruth Nyathi Ochieng' wacho kanyo ni and what's the reason behind the killings? Is it political kose en a personal interest? Mae duoko ma the investigators should find out. Mar ariyo, ji owere gi osiepe mang'eny nikech osiepe ji owere gi osiepe mang'eny nikech osiepe ema tinde itiyogo nimar ging'eyo movements meki kendo gichiegni kodi. Mar adek, kik wahiny expose plans wa. Odhi mbele kowacho ni kata location ma wantiere ok ber disclose mae miyo jowasigu yudowa e yo mayot. To mogik to wawacho pile ni kik wati gi movement pattern achiel. Kata an kama maundu ma kama mwandu ma antiere go onge ok ati gi pattern achiel. Yo madhigo ok aduogo nikech ang'eyo ni jowasika to odhuro. En mana ni akiagi. Arita ma pachoka oserochore sana. Arita wa ni e lwet Nyasaye. Security mar ng'ato chakore gi en owuon. Vitalis Ochieng' wuod Gem Karariu bende wacho ni asemolo kodu e twak mosna welo kendo asebet mos. Aluwo kaka chenro dhi mana ka an e ot koni. Mokwongo penjona kuomgi nek matimore mar nego jotelo madongo gi. Gini en njore kose en mpango mar jomoko. Nikech ka en ja apiko mitiyogo, apiko cha ka nene ok en boda macha pikipiki mar ng'ato owuon. Sama magi timore ka giringo gilal, gin polise ok negiga, Ong'ondo bende en mana apiko achiel achiel no. Obende nen mar bodaboda an kanto pacha opogore kodgi gini nitiere kaka nitiere. E sirikal kae sani ero iwuondowa gi nonro maonge kore gatache. Mogik, korka gedo mar udi madhi mbele ok anyal lose pesana madhi kuno onge koro joma ong'eyo bergi Bergi wan no inyisowa ber ma gineno koda kaka gibiro yudogi. Mago ok chanda, bende ok anind alek, adich gi yorega matindo madimiya chiemo e mesa. Frederick Osuru bende nyisa ka en oyawre Joyce mosna jotelo e studio e weche arita kwe to ok ber e pinywa ni en lit gi kuyo ni anyuola mar okil chalo to nonro onego tim matut. Penjna jotelo Eric Okeyo en kaka jalony bende ochopo sama migawo mar arita kwe oket e lwet jal ma olony e weche arita kwe ma ok e lwet josiasa. Aya, Fred Osuru dhi mbele kowacho ni weche mibadhi to tieko tek nikech en gima ochako gi ofis ma malo mogik. An Fred Osuru aluwo twak an Dandora Face 2. Nitiere penjo mopenj kanyo bende owinjo ni sekta mar arita koro owinjo bed ni iketo e jal ma olony e weche mag arita ma ok en jasiasa. Eric. Arita mar piny ok onego bed gir tugo migoyo nego osiep erokamano. Onego bed giming'iyo go ng'at monyalo tich. Jatend migawo mochung' ne arita osiepna Kipchumba Murkomen kinene kowuoyo, kinene kowuotho, kineno kaka orwakore ok oromo gi tijno, opogore gi tijno. Tijno onego mi ng'ato ma jopiny neno ka ng'ane wuotho tikoni a ma jatend arita adier. Perception, ja kisungu luongo ni perception. Anuoyo ni migawo mar rito piny. Ineno ka sani kata mana Mandera wan gi jomoko donjo ni gin jo Jubaland giwuok oko. Jo Jubaland gi Murkomen ema wuoye nonono ok oyudogi. To mano to hinge, mano mar ja defense. Ja defense cha en miyo moro kanyo ma inya ma nene kodhi e stadium. Tok kanyo pok inene. Omiyo aparo ni waseyo wuon piny, wang'eyo ni teko ni kode mar yiero jotend migawo gi. To onego ong'e ni arita mar piny ema nochamo ne muma. Ok onego ti gi migepe gi e goyo erokamano. Anyalo nyisi kawuono gimoro achiel. Wan gi county commissioners chiegni 20 mose retire. Kuom 47, 20 ose retire. Mosedhi dala. Pok okel moko. Kuondego odong'. Iyudo ka juma ka juma iwilo ni ng'ane mochung' wigni in emichung'. Wik manyien ng'ane mochung'. Wik manyien ng'ane mochung'. Higa to odong' achiel to ji dhi e yiero. To mage joma ochung' ne gima iluongo ni County Security and Intelligence Committees. Ka nus gi ji o retire pok ondiki. Public Service Commission koni ne wasetimo interview mwaoro nyingegi ne minister. Ang'o ma minister pod rito? Jopiny to inego piny maru. Emomiyo ka ne en piny moro ma ok Kenya, to ma osemiyo wabed gi minister manyien e ofisno molony gi wecheno. Ma osemiyo kata mana ogai mar polis en iwinjo ka pod odhawo gi commission e wach payroll. To jopiny tinego. To payroll to chik omiyo commission, chik ok omiye, en chik omiye mana uniform gi bunde mondo orit go jopiny. Kane piny tire maber, ng'ato kaka Kanja, e onge sani osedhi, ike be osekadho, gima pod otimo kata ang'o. Polise onge moromo gi tich. Miyo joma tiyo ka bedo demoralized, gikone to kara sa gi karang'o. Kanja oket ka otimo ne ng'ato ang'o. Payroll arola ni, opande ang'o momiyo ok odwa miye joma onego bed kode. Omiyo wach nitie. Ka watieko twak mar okinyi ma kawuono, wadong' mana gi dakika matin kende to watieko twak mar okinyi ma kawuono. Juma ni e juma ma jatend piny Kenya William Ruto rwako higni 3 e apisi nyaka ne yiere kaka jatend piny Kenya mar 5. Mano e wach madwa ni watiek godo twak marwa yanga okinyi ma kawuono kwaloro. Okinda Ojuka, higni 3 koro nyaka ne jatend piny Kenya William Ruto donje apisi. Wang'eyo ni nochamo muma kaka jatend piny tarik 13 dwe mar 9 higa mar 2022. Sani koro en higni 3. Ruto ne osingo ne jo Kenya singo mathoth ahinya mano moriwo kanyo fuong'o nengo mar ngima, wantiere kod wechego mano mar agulu mar Hustler Fund, udi ma nengo gi oyweyo, kaachiel kod kata bero lwasi mano mar sekta mar thieth e pacho kae. Higni 3 nyaka sani, gin mabeyo mage mosechopo kare to mage mapok ochopo kare mowinjo bed ni orido okanda e higni 2 ma koro odong' godo? Erokamano Joyce. In a scale of 10 amiyo Ruto 6 kata 7, 6.5. Nikech kane okawo piny, mokwongo nokawo piny manonyiedhi morumo. Manonyiedhi morumo. Machalo, ka en dhiang' tinyalo luonge nombaro. At the same time nokawo piny mane ochumi ne tek sana. King'iyo the cost of living ne ni malo kabisa. Kane ing'iyo kata bech mogo ne ni malo. King'iyo kata mana bech mbolea ne ni malo. King'iyo mbolea ne en 7,500 to oduoke nyaka 2,500 to 2,000, right? Mano nyiso ni it's an achievement nikech o subsidize production, not consumption. Mano nyiso ni keto chiemo bedo mang'eny nikech japur nyalo yudo gik motiyogo e yo mayom. King'iyo kata mana bech fuel ne ni malo kabisa diere mar Uhuru Kenyatta. To mano ing'e ne ni malo to ne ni wan gi ni subsidy e fuel no. To neno ka noduoke moduoke to one, o range from 170 something to 183. Mano nyiso ni it's an achievement for the common man. 2, 3, king'iyo SHA. SHA it's a process, en a process. But king'iyo intiere kuma osegike ma nitie joma ng'eny mawacho ni SHA no tiyo. But ok onyal tiyo nikech en a teething process. Ok onyal tiyo kaka nonego obedi nikech pod en gima dhi mbele. Koro gik ma inyalo gogo Ruto momiyo amiye 6 en gik machalo kaka insecurity. King'iyo jok matho, ing'iyo kata mana leaders mirito gi bunde, emigo ago e chuny town matho, ma wach no ruma kaka weche Ong'ondo Werene. King'iyo kaka prominent lawyers, kaka machalo Matthew Chalo Mbuguni, jok moko ineno gik motimore gi. Iyudo ka jomoko ma oor kokawo pikipiki nikech pikipiki ema tich ne yome ringe ga e street ma Nairobi ka. To go aga prominent lawyer ma wacho ni ineno ka koro wach no dhi them them. Ma kaw samoro nying jo pikipiki motimo mana hustling e town ka ma ibiro miyo mit matek. Mago achiel kuom gik monego President Ruto address. King'iyo weche mag mibadhi, ing'iyo kaka e-citizen mane wabedo kane. King'iyo pes kata mosebedo kanyo, en pes mok inyal kata kwano ni pesa adi molal, gi pesa adi mosedonjo kanyo. Nitiere transaction, kichulo pesa mag, ing'e ni government services onego bed free. To nitie transaction moro kanyo mang'adi, siling 7, siling 10. Kuma pesa no dhiye, ordinary Kenyans ok ong'eyo, right? King'iyo governors, nitie governors mang'eny ma mibadhi nomieno kabisa kata mana e broad based framework ni. Mago ng'ama ne wuoyo onge. But achiel kuom gigo mag gik monego President Ruto o address. But king'iyo the unity of piny, king'iyo pinje moko, regions moko mane feel ni they are not part and parcel of the government, sani gi feel. Nikech kidhi kaka Luo community, nitiere developments, nitiere projects mang'eny kabisa mane ker omiyowa. To kane ing'iyo before wabed gi achiel ni, ne nitiere leaders mane samoro nyalo kwedo oganda Luo. Koro in a scale of 10, amiya 6.5. Wachni mogik. Wachna mogik kaka Okindo Ojuka. Akwayo jo Migori, nyicha an Migori, wawito wuoyi mar Andega, Lunda Almas Otieno Anyango, Tiga Ng'ute Bor, wuo Nyakuja. Wan gi kuyo, to aoro ne kuyo kod mos nikech kata chunygi, nikech Dalmas samoro dobedo governor ma Migori County, kata jaduong' Dachin dobedo governor ma Migori County. Samoro de wan gi kwe kabisa maonge gi. Lakini gima wachore Migori sani ni kokitiyo tidhi dala. Nyocha an gi bura Nyatike, achako abedo gi bura Suna East, then Rongo kod Awendo. Nyocha awuoyo gi joma tindo wetena, nikech senator margi ma nyocha giyiero obukore wuotho awuotha gi helicopter okonyo Farouk campaign e Ruto. Koro ang'iso gi ni jothur ang'eyo ni senator tije en keto governor tesre. To onge wach, the people senator wuoyo kodgi sani, samoro ka Nyasaye ochano ni jaduong' Dache ni mobiro tiyogo, wabiro neno 2027. Erokamano ahinya Okindo Ojuka. Mheshimiwa John Dache Pesa, pachi kotudore kod telo mano mar jatend piny Kenya William Ruto higni 3 koro e seche mosebedo e apisi kaka jatend piny Kenya. Ero Okindo Ojuka e scale of 10 omiye 6.5. In akia ni nyalo miya adi to nikech ang'o? An mara dang' dhi malo matin. Kachako gi kama antie. Ing'e ni king'iyo piny to nyaka ing'i dalani. Tichiemo koso ok ichiemo. Wan joma ni mwalo kocha. Higa mane wadonje e sirikal mar barwa bar, ne waneno ber. Bedo e sirikal ber. Jaduong' ni nyochako ka tich tek. Noyudo ka sirikal nowe ka onge gik moko. Nengo gik moko ne ni malo. To temo. Yeah, you are right. To nitie moko ma bende ne chand momiyo joma tindo ka nobiro e street. Moluongo wach moro ni broad based ma koro wan go ni. Jodala wach broad based ni To omiyo dami sirikal masani abiriyo kata mo. King'iyo Nyanza, an awuon kane bunge mar 10, nadwaro yo moro mar lam ma namba e Migori kadhi Mioro. Ochake motime nyaka kamoro ni Kababu kapod an mbunge. Nonego odhi Mioro, Nyasaye nokonya kata nawuok kamano, nolose nyaka kamoro ni Ndemra. Okalo Masara. Kanyo nodhi okwame, gimomiyo ok anyal duoko. Sendi to nowaketone. Nowaketo yo machielo mane an a Migori, ndalogo ne an mbunge ma Migori, ne ok an mar county, ne an awuoyo ma Migori. Nowaketo moro ma Posta, mane biro dhi nyaka Nyatike to dhi nyaka kamoro ni, ni Lwanda. Feasibility study nosetim. Kidhi tiyudo koket sikingni. Nyocha oling' aling'a. Kanyo jaduong' ne okawo telo. Ma broad based odonjo ma Tinga wuo Nyalego oneno ni nyaka koro olam mirima odok kocha. Sani yore na ariyo mosechandago nya winjo kowacho oket sendi dhi losgi. Mano donge dane maber. Gik masechanda ma yanda wuora to jomioro gi donge gin ji. Kade maloka koni gi donge gin ji. Sani gidhi neno lam mabiro dhi nyaka Mioro. Mane miye ng'ato less than 5. Wach Kidhi e dho mogik, nam, mheshimiwa. kidhi e dho nam. Gik matimore e dho nam, idhi Sori, idhi Mbita, idhi Mioro, idhi nyaka Siaya loka. Homa Bay. Dho nam magwa koro oketie dongruok ma fish landing cages o gik moro amora oketi. Jaduong' ni oketo sendi oketi. Magi nyaka ng'ato yie ni mano ber. To miyo gimomiyo dang' amaye ariyo kata adek ka bedo brief to en gik mane wawuoye mokwongo ka wach insecurity. Kanyo to pod chando jo Kenya. Corruption me Kenya ka pod ni malo, pok odok chien kaka wadwaro. Yiero jatelo mar security wan gi jomosomo e Kenya ka mang'eny. Ma kidwaro adwara ja Kenya mosomo mong'eyo security gintie mosetiyo kata e army kata e ang'o. Ma kidwa keto jatelo to onge gimomiyo ok inyal kawo one of these people mondo obed jatelo. Ikawo akawa ng'ato manyo puonjowa nyocha kwadhi KIE ka miketo jatelo mar security. Mago e gik ma koro dang' miya ma jaduong' cha gigi. Lakini temo to temo sha. Gik mane NIF ok nyal ginene gicha ni nang'o? Ma SHA okawo kare. NHIF. Gik mane ok onyal timo kaka chronic sicknesses SHA koro timo. Koro dhano konyore go. Ya mano donge ber. Omiyo an to dang' ami sirkal sani over 7 mak mana ni nyaka gine ni security mar pinyni gi corruption waduoko piny. To Wach ni kapok mogik atieko, mheshimiwa, kitieko mapiyo piyo. kaka wuod Migori ma japuonj manosomo Rapogi. Skul wan godo Rapogi High School. Kadonjo e form 1, Dalmas Otieno Anyango was our senior. Nyo Nyasaye okawe. Onindo. Dariwra gi jodalagi gi jo Kenya gi osiepene. Nyo en e national leader. Dalmas nyo en ng'ama kanyo tiyo to tije omiyo ji across the board. Ok mana gweng'gi kende. To en ng'anyo e soft leader madwa koni ndalo moro namanyo governor 2021 kadhi mbele. Naluor kata dhi campaign Rongo nikech respect man go gi Dalmas. Agombo Nyasaye no nind kama okwe. Agombo ni wa jo Migori gi jo Kenya wamiye ik makende mo deserve. To waywak nikech one of the few people manyo wan go Migori manyo dwaro sirikal mar kwe nyo en Dalmas. All this time ma Dalmas otiyo kata ka wasomo kode Rapogi kata ka wan kode e bunge mar 10 ok aneno gimoro mar agoko kuom Dalmas. Erokamano. He was a leader. Nyasaye oket chunye kama okwe, jo Migori oikre wamiye kwe kop makende mondo odhi onindi nikech kanye mwabiro dhiye waduto. Erokamano. Erokamano ahinya mheshimiwa John Pesa. Eric Okeyo, pachi kotudore kod higni 3. Aneno kinyiero ahinya e kinde ma okinda kaachiel kod mheshimiwa loso. Wachni mogik kotudore kod higni 3 ma jatend piny Kenya William Ruto osebedo jatelo e pacho ka. Joyce, erokamano kendo mar tieko koda. Yiena mondo achak gi duoko mheshimiwa. Achiel, sirkal iyiero mondo oti ne jopiny. Dongruok mobiro e Luo Nyanza ok en favor ne joluo, en ratiro margi. Luo ok en Uganda, Luo ok en Tanganyika, Luo ni e Kenya. dongruok ratichgi. Apimo ne moluor John Pesa sama pok wabiro ka gik ma natimo kana tudora gi sirkal ei Nyakach. Mujumbe pok otimo kawuono higni 15 achien. Omiyo ayie ni tiyo gi sirkal to ber. Mano ayie tiyo gi sirkal ber, kelo yot e gik mang'eny, e ndiko nyithindo, e timo ang'o, ober. Gima rach na ni jotelo nyaka e Luo kucho okawo gir broad based ni olokore freji mar kwelo, gin be gikwelo matamre gi nono, gikwelo kotit e nying broad based. Sure. Sani kineno dongruok mitimo e Luo Nyanza gi, gavana ringo go miwe ni en emokelo, to kidhi neno nus 70 ewi 100 owuok e national government. Kineno jolweny kodhi loso stadium, kineno jo shipyards kodhi loso paya, ok en gavana, en national government. Iwinja. Omiyo adwaro ni wawe wuondo jopiny, jopiny mondo ong'e ni achiel dongruok ratichgi. Ruto ok okelo negi gimoro ma pok In nokelo. Scale of 10 inyalo miyo jatend piny. Atieko Joyce, atieko. Wawe wuondo jopiny, wawe jopiny mondo ong'e ni dongruok ratichgi. Lama mioro gi masarano, ratich jopiny. Ma omiyo gichulo go osuru. Jo governors gi wabunge omiyo ayie bende gi moluor Raila Odinga ni wajumbe odhi otim legislation gia e wach CDF. Moluor William Ruto nodonjo koting'o mana muma. Ni en ok omadh kong'o, en olemo piny maru mumbe. Kodonjo to yudo ka tich tek matin. Igolowa ka mogik William Ruto nowacho ni jomofuwo orumo e Kenya kuom 10. Kanono Ruto gadier, amiye 3. Erokamano ahinya. Erokamano ahinya. Aoro ote mana mar kuyo e lalo osiepna Dalmas Otieno Anyango, nyicha en osiepna mane wagore go simo. Nyasaye oket chunye kamoro. Erokamano, erokamano ahinya Eric Okeyo, janon siasa Okinda Ojuka, janon siasa kaachiel kod in mheshimiwa John Pesa, kuom kawo thuolo maru okinyi ma kawuono mar mondo mi ubi wabed e twak. Engineer Lazaro Kanyamok bende ng'isa ka en ywaruok e kind DPP kod EACC chal koda ondiegi dhao kalaro chok rombe to rombe to enjoy the scenario like a sweet music. Omera corruption kawo portion maduong' mar revenue ma Kenya. In fact, osegieka kama koro ka watimo budget to waket deficit for corruption. Gitenga pesa ma is more like likely to be stolen. Mano Engineer Lazaro Kanyamok mar Kariobangi, Jamaguye, Kanyada East. Nyakwara Mugia Jwang' agoni erokamano ahinya kuom bedo kodwa nyaka gi sani mwachopo e giko mar twak marwa mokwongo e chenro mar Rupinya okinyi ma kawuono. Wakawo mana yueyo madundo gi sani, chenro mabiro bang' ma en pok opogore gi Sharon Ong'aw. Riti masani, nyinga Joyce Oduor. Craving an unforgettable African adventure? With View Travel, discover the magic of Africa. Explore Cape Town's beaches, trek Uganda's lush rainforests, marvel at Rwanda's beauty, explore Tanzania's wildlife, unwind in Zanzibar's paradise, cruise Egypt's timeless Nile, or dive into Morocco's vibrant culture. Perfect for leisure, business, school trips, or romance. We craft journeys as unique as you. Tembea Africa na View Travel. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Jarikni jamuod nyoyo gi goyo. Ma tiende ni dhi matek ma ok inono maber samoro nyalo miyo ng'ato midhiero. Binti kicha mwingi wa balaa, asijua kiza wala taa. Binti kicha mwingi wa balaa, kula kulala riziki yake. Kupata Maria kama Skiza Tune kwenye simu yako, bonyeza star 811 star 415 hash. Osiepni ma Jay, sani obedo e altar gi Niti. Kok wachopo kanyo wang' sa, owadwa dong' ing'eyo ni ji ariyogo biro riwo arus. Ah, okang' mikawoni ok ber kata matin. Kuom hawi marach kanyalo riwo arus sani, an adwaro mana pari, an ok adwar riwo arus gi Niti. Ing'e ni in kane wacho adier. Ng'at ma in ninene e arusno ne en Rajiv. Wuoyi maneno kobet kae ni ok wuoyi ma naneno ka nigi Niti. Mae en mana wuoyi machielo. Buy Smarter Bundle today. Dial star 544 hash or use my Airtel app. Na bado tuna grow. Asanteni wa Kenya. Nyakwar Mgajwang'o pok opogore okinyi ma kawuono akelo ni ka ntiere Mama Grace Onyango Cultural Center mantiere chuny boma mano ma Kisumo. Kamoro amora mintiere Nyakwar Mgajwang'a, geno mara ni ing'eyo pok ma bende adwaro kelo. Mano kaluwore koda toka ng'iya kanyo ineno tipo mopogore opogore. Okinyi ma kawuono wadwaro timo pok mano mar goro gi buko. Nitiere achiel kuom rawera ma bende osebedo katimogi e gwengegi mag Kisumo. Bed kod nyaka giko, nyinga Sharon Ong'aw. Arwakni machiegni e chenro marwa mar pok opogore. Erokamano. Kwachako, wachako mana gi nyingi. In ng'a to iwuok kanye? An iluonga ni Joseph Okello Nyamanga, that's the official name mantiere ID. And then nying ma koro ong'ere e art industry en Sejo. Yeah. Sejo. Sejo. Sejo wuok kuom Joseph. Yeah, mano se. Ifwenye piyo. Obago ga ji mang'eny, but in ifwenye piyo. Koro Jose nobedo, aneno ka ji mang'eny nigi Jose, alafu awacho ni ah, walos mara kia nawuon. Koro makete Sejo. Owuok gi reverse koduogo. Kata kamano Sejo, inyalo mana nyiso nyikwa Ramogi ni pok mari mano mar goro, wasebedo ka waneno picha mopogore opogore kama lombo wang'. Nichako karang'o? Goro achako chon. Achako chon seriously mabe sani ok anyal paro ni achako goro wen nikech en gima nitiere clan marwa. There's a nitie cousin mana goro. Koro kane pod atin naneno kogoro. Koro achako goro katin makachopo primary ema achako fwenyo ni agoro sana mopogore gi jomoko. Miyudo ka japuonj dwa ni mondo ogor diagrams e wall ang'o girigo ama diagrams moko mag primary school ka onyisu ni ugor map of Kenya, the art. Koro ayudo ni most of the students ne biro ira mondo an matime nade, an magornegi. Koro kanyo mana achako develop that courage, eh? Awacho ni, ah, kara gini anyalo, ma en pokna. Ineno. Jopuonje be nofwenye ni, ah, Jose ema nya goro. Sejo ong'ere after kase ginene, kasetieko college. Kanyo kumocha achenjo nyinga to Sejo. Koro e primary to niluonga ni Jose. Donge. Koro Jose mana goro ga e primary. Kadhi e secondary bende be kane japuonj mar art yiero jok matimo madhi timo art, dhi take art as a course. Koro nokelo papers mondo ji ogor. Japuonj no iluongo ni Mr. Ongere. Mano secondary school. Primary school donge ne onge art. Koro secondary school ema koro atime art under Mr. Ongere. Koro goro en gima achako chon, ok anyal wacho time machake. Nikech en gima ne en part of me, adongo ka ae iye kabiro. Nyaka sani. Koro primary, secondary school Kisumu Day, and then college Mwangaza Art School. Mwangaza Art School nitiere Nyalenda. Kanyo kuma koro atime sana. Before gine Mwangaza Art School nantiere ginene Technical University of Mombasa, TUM. Alafu TISAD bende. Koro na connect gi Technical University of Mombasa, alafu gi TUM. And then aduogo atieko Mwangaza Art School. Mana kitimo pok mano mar goro, Mano mar itiegori goro, weche mar goro. motimore kod goro. Koro ing'e ni nitie goro ma igoro physically mitimo gi lwedo ma koro ema waneno gi. Alafu koro nitie mar computer koro ma en koro graphic design. Koro atimo both. Atimo both mar lwedo gi mar computer. Obedo nade ma koro yudori Mama Grace Onyango Social Hall kae? Mama Grace Onyango Social Hall kane pok abiro ne e group moro miluongo ni Misango Arts Ensemble. Misango Arts Ensemble ne bedo jatelo mana ochung' ne gima the director ne en Mr. Bat Masira. Donge. Koro kane wan gi Mr. Bat Masira to nidwa tim launch In 2021 nidwa tim launch mar this place, Mama Grace Onyango Cultural Center. Time ne mochange from social center to Mama Grace Onyango Cultural Center. Koro kane that event dhi timre, to noluongwa kaka Misango Art Ensemble mondo wa perform a skit. Donge. Koro in that process, kane event pod nikech the information nomiwa prior to the event earlier. Koro wachako timo preparation. Koro e time watimo preparation ni, ema Mr. Bat fwenyo niya agoroga. Donge kane wadhi Mwangaza Art School. Donge. Koro time no, nomiya pichni mar Phoebe Asiyo, Mama Grace Onyango gi Amina Mohamed, jok manabiro yawo the event. Koro nagoro pichni go. Nagoro gi adek, Phoebe Asiyo, Phoebe Asiyo, yeah, Phoebe Asiyo, nikech Mama Grace Onyango nitie ng'at artist machielo manogoro, alafu gi Phoebe Asiyo gi Amina Mohamed. Yeah. Koro ka nagoro kanyo to pichni go nomigi kaka gift. After kosemigi kaka gift, and then later Mr. Batu bedo chosen mondo obed the director of this place, Mama Grace Onyango Cultural Center. Koro kasto nosebedo rename, koro jo social services koro nogol kae. To en mokete mondo make this place to be a cultural center ma artists ema own this place. Koro that time Mr. Bat kanosegine to wacho niya odwa miwa a gallery mwatime nade mwa run kaka the artists manantiere under Misango Arts Ensemble. Koro kanomiyowa kae, wachake from zero nikech by that time noyudo kapod antiere college. Ne onge artwork moro amora kae, gimoro ne onge. But with consistency, wase remain industry since that time. Ma sani iye ka opong' gi artwork kamae. Ka nitiere artwork achiel, to artwork achiel mana nitie kae no bende en artwork mane wakwayo one of the artist. Maybe artist, mondo artist omi artwork ne, mosetimo kamae, take seriously. O prefer mondo obed gi artwork ne. Nikech artist ka artist, o value art ne. Koro o prefer mondo en mobed go kanyo. Koro one of the artist nomiyowa artwork ne moro machon, be moro mo disown. Koro ka nosemiyowa mano, mano ema wabiro to wakawo to waketo e gallery kae. To kaka gallery nochakre. Ochakre from a humble beginning. Ma sani ng'ato kobiro sani konene ka entiere kamae to giwanda. Ma nyaka sani en pok makelonu yuto utime full time. Watimo art full time. To un ji adi kae? Ei gallery wantiere ji auchiel, artist var based here, but the artworks mantiere iye kae compose of works mag artist mopogore opogore. Though nitie work mar artist ma ginene ma Congo, ja Congo nitiere kae, gi ja Tanzania, work gi nitiere kae. Mago e jok ma wanya wacho ni gin e jok ma ginene mopogre, e country mopogre mobiro iwa kae. But koro artworks modong' to gin mag artists ma Kisumu, visual artists ma Kisumu. To koro in iwuon nikech koro ma pok mari, in koro intiere kae loge nikech koro e lo artist ma bende utiyo godo. To nwach ni kigoro nikech waseneno drawings mopogore opogore, itiyo gang'o to paints mage mitiyogo nikech iwacho ni rangi be nitiere mopogore mopogore opogore. Yeah, koro rangi to nitie mopogore, rangi nitiere nitie first grade, nitie second grade, alafu nitie economy grade. Donge. Mago to koro gin mag walls. Ma mag walls ok watigo e painting. E painting wantiere gi ginene acrylic paints. Ma en aena for artist. Artist acrylic paint. Donge. Gi oil, artist oil paint nitiere. And then nitiere mwatiyo kaka primer. Ma kapok igoro kamae, mowuok kama nitie mikuongo iwicho kiseloso frame no, miseketo ne canvas, nitie ma white mikuongo iwicho mondi. Kisewiche mondi, koro kichako chako gore e wiye. Materials mwatiyogo, ng'enyne Kisumu kae, gionge mang'eny sana. Nwa order gi from Nairobi. Kisumu kae iyudo niya, jok matimo mauso gi Kisumu kae, giuso gi very expensive, eh? Nikech ging'eyo maber ni kae ka gisekelo gi, to maybe demand dhi bedo matin. Jok manyiewo gi tin nikech art scene ma Kisumu pok o grow e level moro ma ginene sana. Koro jok mauso artifacts ma artist tiyogo iyudo ni giuso gi very expensive. Koro ing'e ni ki-order kaka ma order ga from Nairobi, ka order from Nairobi kariwo nyaka parceling cost everything. Pod bei makae pod ni malo. Koro I prefer mondo order Nairobi. It's cheaper than buying here. To koro kugoro, akia ni customers magu gin ng'ani? Customers wa mang'eny to gin customers ma ka Kisumu kae, ng'eny ji ng'ato kowinjo ni in artist igoro. Question mokwongo modhi penji niya, inya gora? Mano is the first thing. Koro iyudo niya, business ma wan go sana ka, sana sana e gallery kae en jok man maybe ng'ato nigi event odwa dhi chiwo gift ang'o girigo. Koro portraits wagoro mang'eny. Portraits wagoro mang'eny sana. Portraits wasegoro ka mang'eny. Jatelo moro pok agoro. Asegoro Gachagua, asegoro Ruto, Ma ginyiewo. Eh, mago Osemiyogi amiya mago kabich. gin mosedhi. Ginyiewo. Nano Gladys Wanga gavana e Gladys county Wanga, ma Homa eh, Bay mano to koro kamoro. mano one of the student emogoro Oh. ma en from Mwangaza Art School. Oh, ma puonjore. Eh, Eh, to en puonjore mogoro to naneno tipono maber Eh, e owuok maber moro ni sana. biro bedo kaneno picha Eh, ma kamano. eh. To kata kamano bende walos kotenore kod exhibition, nyisruok, nyiso mwandu ma bende ugoro mar mondo mi ji ng'e ni sejo gini goro kuondegi. Exhibitions watimo mang'eny nikech kata Mama Grace Onyango kae in a year wabedo ga gi exhibition thrice eh? Nitiere restaurant kucho mwatimo exhibition. To exhibition kwatimo to koro kanyo kuma warwako artist te ma Kisumu. Tek ni itimo gimoro amora ma itimo gi lwedo, pok mar lweti, any artifact inya birogo, obed jewelry, obed painting, obed crafts, all wa bring them together donge. Alafu nitie exhibitions moko ma seche moko bedo organized museum nikech wantiere under umbrella moro bende mar Dero Arts. Dero Arts en bed Kisumu koro gibe gi organize ga exhibitions moko maybe museum a time and then affordable art show be nitiere ga Nairobi and then Kibera be nitiere ginene off gallery moro nitiere Kibera, Kibera Art District gin gi off gallery koro kono be watimo ga exhibition a time and then nitie seche moko mwadhi nyaka KNT Kenya National Theatre kuno be seche moko wa expose some of our artworks. Tinde kaka Sejo, akia ni pok ma kama osekonyi nade nikech goro ni to machal ka gima isebedo kitime e kit ngimani. Osekonyi Onge gimoro ma anya timo mopogre gi goro. Goro ni ema anya timo. Koro goro to osekonya, ok anya riambo. Goro osekonya to kendo the first thing manya gine ne youths mamoko bende. Gi embrace talent ma gin go. Though, at time obedo very difficult kichako. Kanyo e kuma oteke, chako. Nikech art, gimoro madhi gi art, onge ng'at ma bobiro to yudi kuma intiere to kawi gi kanyo. En tiji ema dhi miyo ing'eri. Ineno? To mondo tijino ochak ng'ere, iyudo ni itime for long. Koro iyudo ni nitie jok moko ma kichako chon is better than kichako late. Nikech kichako chon, ichako ng'eyi chon. Koro kibiro ni kachopo a point ma koro itime as a career, iyudo ka koro in gi a wider range of customers. Donge jok moseng'eyi. Nikech tijwa ni en referrals and then gi ng'at mo nitie jok manyien be biro maneni kitime ang'o gino. Koro en atime. Koro ki maintain gi maintain all the difficulties, the persevere difficulties go te ma ji ong'e gimitimo. Alafu i make sure ni itimo gima quality nikech art bende ok ni sama ichake no tidhi time quality. En ga gima i grow pile pile. Nikech kata an sani ok anyal wacho niya ni atimo artwork na maber. Artwork ma prefer most en artwork ma work on sani. En e artwork mamora. Nikech en e artwork ma feel like I give myself to it. Mana asetimo ka kendo yudo ka kendo koro chunya aye. Madhi timo next mano is the mano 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 is my prime. Mano ema ang'iyo sana. To thothne igoro ang'o nikech ang'e ni nitiere kaka artist niga gi the wacho ni target market gi target audience gi gima ohero. Akia ni in thothne igoro gang'o? An artwork magoro gin abstract. Abstract painting. Reality agoro ka en a portrait of somebody. Ma ng'ato omiya ni adwa ni gora. Jowa kia kata ni abstract reality go to gin Oh, koro abstract painting en painting ma king'iyo kamae to some point en unreal. Ok en real. En gima igolo e wiyi direct. Ineno. Ama kata ka inya gore from memory but nitie kaka twiste from reality. Igole. Ok en gima ka ng'ato ong'iyo ni to wacho ni ni onyalo identify ye easily. For example picha ni. Ineno. Ma. En abstract. Ma koro en pure abstract. En ana my creativity but koro en cubism. Mano koro en type mar art miluongo ni cubism. But en abstract. Tiende nang'o koro mae? Mae explanation mare king'iyo the colors matiyogo gin colors mag Kisumu. Inyalo neno colors mag the sunset. Inyalo neno kanyo. Alafu inyalo neno colors of the mag lake. Donge. Inyalo neno kanyo. Alafu inyalo neno colors mag vegetation around the lake. Nitiere kanyo. Donge. Koro mae atemo mana express our culture through the colors. Magwa. Mano e gima natemo kelo. Koro ma abstract. Ma is an abstract. To realism realism en kaka ma. Vijende ariyo. King'iye to ma ng'a ochung' ng'ani ginene kamae. Mano en reality drawing. Kata ma be en abstract but koro en semi abstract. Nikech pi ok chal ga kamano. Nitie kaka adeform pi. Donge. En koro okete kama mondo bring a certain story. Mano omiyo koro adeform pigo aketo ginene kanyo. But koro en drawing from memory. Nikech king'iye ni tinyawe ni en real ni macha sky, macha vegetation, ginene art nitiere kanyo. Mano miluongo ni en semi Abstract. Semi abstract. Macha be same, en semi abstract. Yeah. Koro thothne golo magi, igoro magi. Igoro Agoro abstract. abstract. Okay. Reality agoro ka en ginene, ka en commissioned job. Ma ng'ato onyisa ni adwa ni igora, adwa ni itim ang'o. Mano to adhi gore. Ng'ato nyalo penjo ni why abstract? Nang' mine ok igol gik ma realistic ma ng'ato koneno neno ni eh ma gweno ma nyathi lawa kaka ma. Kata ma be en semi abstract nikech onge kuma ibiro yudo gweno maduong' mohingo nyathi. Adier, adier. Inyisa ni ma gwende Christmas ema ni lawa. Abstract ahero nikech ok ahero reality. To art bende, art creativity mari ok nyal ginene e reality nikech reality en gima ing'iyo. But abstract en gima think of. Ineno. Koro king'iyo most of people, most of art buyers ok gihero reality. Gihero gima nigi story e iye. Ineno. Koro in through abstract, seche mi i-create cha, ti create gi story. Ineno. Alafu en gima ok inyal chake sani ni iamua ni idwa chake kawuono titike kawuono. Ok inyal. Koro en gima itime mos mos. Okawi time. The more mokawi time, eka value mare be medre. Lakini gin achiedh nade ma gimisebedo kikadhe challenge kaka artist? Challenges ng'eny. But challenges ochakre kae koro ka nachako. Ka nachako challenges. Challenge mokwongo ne en materials. Mondo nayud materials nikech nakia kuma anya nyiewe materials. Kisumu kaka wuothe onge. Moko maybe Kisumu kidhi inyiewo ginene. Inyiewo paint. Iyudo ka paint no en paint mosebudho e stock mokethre. Kibiro idwa chako tiyo kode ni ok oti. Materials kanyo iyudo ni mondo na acquire the right materials ne bedo matek sana. And then kendo gima timre kendo en market. Market mar art ok oyot. Ok oyot at all at all nikech art ok en gima inyalo wuok e ot kawuono ni koro iwuok idhi kacha to in sure ni adhi timo nade, adhi loso my daily bread. Ok inyal. Art en gima take time. Inyalo goro ma kamae to okawo kata gimoro 1 year kapok onyiewe. 2 months kapok onyiewe. But ing'eyo maber niya, nikech kidwa nyiewe kaka maybe ka jomoko timo their business ni nidwa ni nikech jok mohere to bobiro. Bobiro madware, bobiro but ok gibi reach your demand. Ineno. Koro patience be ber. Koro ni artwork ma kamae ilose, idwa budho kode kata for 1 year kata 2 years a time. Ina kode kanyo pok onyiewe. Ineno. Koro mano emomiyo koro seche moko nyaka iriw gi gik moko. Nitie kanyo ma koro ing'iyo art, ing'iyo ma en long term gi ma short term. Donge? Mondo i cope up with life. Ma mago ok inyal ng'eyo ka koro kichako. Mano ema miyo iyudo ka ng'at machako cha, o give up easily. Iboyudo ni ochako goro, ng'ato chako gi ka en gi ginene mang'eny. And then otime, kosetime to oyudo ka gikego en go kanyo. Ok nyiew. Ok nyiew. To odwa pesa. Odwa pesa mabiro piyo piyo. Koro ni bedo matek. Kidwa pesa mabiro piyo piyo, idhi weyo to idhi dhi e tich machielo. Iyudo ni ng'ato oweyo, odonje pikipiki, odonje ang'o, makelo pesa piyo piyo. Alafu iyudo ni kisedonjo kacha, mondo iduog koni, koro idhi bedo art lover. Ka ni in artist, moro mana goro maber, idhi yudo ka koro ichako bedo art lover. Ibo moro amora, abe nagoro ga, ng'ani ogoro maber, lakini koro dhi chako bedo ni matek. Chako goro dhi bedo ni matek. Kata an awuon kabudho kata gimoro 2 weeks kapok agoro, chako goro bedo na matek. Bedo matek nade? To en pok ma intiere go. En pok ma an go, lakini nitiere achram, creativity. Nitie creativity run, ineno, gi mood mari. Koro iyudo kitieko 2 weeks kata 1 month kapok igoro, iyudo ni seche mibet piny kidwa chako cha, dhi kawi time. And then the first artwork midhi goro nyaka kawi a long duration of time. To ka ni in ng'at ma dwaro ginene piyo piyo, idhi tieke piyo, lakini ok odhi wuok kaka chunyi dwaro. Ineno. Koro iyudo ni sama igore cha, iyudo ka otekni matin, kata ka ing'iyo ka mixing rangi cha, thagi kendo. Ineno. But kitime, koro ng'ato kaka an mosetime for long, donge, katieko 2 weeks kapok agoro, odhi thaga kachako painting na mokwongo. But the following day, after 3 days an sawa. Iwacho ni practice makes perfect. To iye ka hakene bende utiego jok magoro, nikech ang'e ni nitie jok ma nyalo dwaro ni ogor kata gin gi pok mar goro to gionge omenda mar dhi tiegore. Mago watimo mang'eny sana, mentorship programs. Mago wan go mang'eny. Ma nitie primary schools mabiro ka, secondary schools biro ka, nyaka universities biro ka time timo their practicals. Yeah, and then at one point nwatimo nwatiyo gi street kids. Street kids moko nikech talent nie street kama serious. Art, most of them are very talented. Koro seche moko ka gibiro kae, ka en ma en talented e visual art to watraine at no cost. Mentorship ng'enyne watimo at no cost. Sana sana wang'iyo ga ng'at mobiro awach ni maybe the street kid or a street kacha mobiro kae mano passion emokele. Koro ok ber ka passion ni emokele tibende ikete gi pesa ni ah, nyaka ichul kama kama i welcome nikech maybe through you onya wuok e street. Ineno koro waginene kae watiege koro challenge mabiro ga kendo kae niya osewuok e street kacha mobiro kae donge koro itiege after kae koro entiere kae odwaro chiemo chiemo ni ingine nyaka itimne nade nyaka nyaka inyiewne donge kendo ang' odwaro ka kar nindo. Seche ma en e iye kae ka nitie welo mang'eny mabire mopogore opogore welo go kobiro idwa ni i change the outlook mare be mondo i change onen ma decent matin. Nyaka ang' itimne nade ing'i kaka inyiewne lewni moko mondo at least ogine alafu seche ma wendo obiro cha be ok i introduce kaka street kid i introduce kaka ng'at mo mopogre mondo gine ma street kid cha wuog e wiye okaw the gine kaka perspective mikawe go e kaka be koro okawe kamano. Mano wasetimo mang'eny miyudo ni moko kosebiro kaka giselan matin to iyudo jomoko kawe iyudo maybe jok matimo painting or painting ok ang'o gire go jok matimo graphic design oko kuonde ka ka jok mandiko ginene ginego. Kosekawogi to odhi kucho kosedhi koro en ena en e field koro tiyo gi jogo iyudo ni after some time en ng'at moro manyalo run bills mage ang'o gire go mo owuok e street nitiere adek mosewuok e street totally matimo tijgi sani gitimo atima tijgi sani Wach gi paro. Kata ka koro ok otim mwatimo ni ok otim goro nikech ok wapuonje puonja goro an kane pok aginene kane pok adonjo e goro wuon wuon natimo graphics ma koro ok kata mar ginene mar computer ma ndiko nandika ji kar saloon ang'o gire go schools idhi ndiko ne Mano ji ang'o gire go. signages. Signages mago nandiko atimo mang'eny serious kata sani pod atimogi. Ineno koro mago be mago ma quick ma ka ng'ato biro ng'ato ka street kid ipuonje mago piyo piyo kata screen printing mago manya kelo ne pesa piyo piyo koro ing'eni mago kisepuonje kowuok oko to onyalo yudo kaka ochako kare ama onyalo yudo kumodonje koseyudo kumodonje and then koro mae magi koro nya timo later ka koro at least osebedo stable matin nikech magi dwaro ka at least kisebedo stable nyaka mentally ok inyal goro ka in disturbed mentally ok inyal ok inyal nitie kaka nyaka ibed abeda stable mentally koro ka at least inyalo create something. Dengo ni goro bende chalo ka gima konyo paro. Iwacho ni paro kigoro to konyi kata mana kinin gi dangni mar okonyo okonyo paro kaluwore gi energy migive it ineno nitie jok makawo ginene mopogre ineno ng'ato kaka an maybe seche moko ka gimoro happen mowang'o iya ama mochwanya donge tabiro tache I convert that energy to my creativity alafu akete canvas ineno mano dhi work koro mano dhi gima notimna mochwanya cha oact kama inspiration matime canvas donge but koro nitie ng'at moro mok onyal convert that inyalo maybe ng'ato ng'ato bedo ng'ato break heart ne ma serious ineno ka ng'ato ose break heart ne maybe en odhi dong' ka koro en moody ang'o ang'o gire ka ok onya timo gimoro ok onya associate gi rangi ji koro ok onyal ok riwo onyal maber. Donge koro ineno koro ki convert that energy gole ni ah no gini otimre but en gimoro ma nitiere kaka i convert alafu ikete kuomi obedo as an inspiration alafu i direct it to a canvas donge idhi yudo ka mano idhi time gi interest to boneno boneno e artwork ni no ng'ato kong'iyo ang'iya ni to en ng'ani mood mana ng'ani ogore Opogore. otimo gini ka ge opogre Ato artwork nya tell mood ineno ka ng'ato ogoro ng'a nyiero komor kamacha nitie mood mana entiere ng'at mogoro ng'ato kokuono ang'o gini nitie mood mana entiere Ma koro man toki ne mogoro nyithindo go ka lemo gilemo ne bando. Be nitie mood mana Chal ka gima entiere. mood no bende ne nitiere. Gweno milawo no Ma bende. do nang'isi ni ma en gine Christmas festive. Ilawo gweno idwa change. Ilawo gweno idwa change. Kane pod itin lafu gweno monego change cha ochuodo ringo. Lafu inyisi ni imake, imake ka in gine ma serious. Uyudoru kanye nikech kopogore gi Mama Grace Onyango Art Gallery kama wantiere ni gi sani. Ng'ato nyalo penjo ni bende mbui untiere, kuuso nengo uchal nade? Koro mbui wantiere mara individually en Sejo Arts. Nitiere first en Sejo Pop. Mano Facebook and all social media handles. Instagram, Twitter, mago te. Gintiere kanyo ka TikTok, Sejo Pop. Sejo Pop. Mano nitie kamano. And then Mama Grace Onyango gibe gin gi social media handles mage. Nitie gintiere YouTube the same Mama Grace Onyango. And then kidonjo e Kisumu portal be pod idhi yudo Mama Grace Onyango Art Gallery gi Mama Grace Onyango Cultural Center as a whole. Yeah, mago ntiere. To nengo koso idwa nyisa ni Nengo priceless? nengo art inyalo appreciate. Art ok inyal buy. En priceless. Art, en priceless. Art you appreciate. Ok ibuy. Nikech seche mibuy art, ibuy ichalo gima ibuy art ginene. Art is art. Art en chuny ng'ato. Donge? Art en chuny Ma koro artist. ok ugo nengo ma kata kawacho ni abiro gi siling 200 to Ah, 200 ok iyagi. Ineno lure. Nitie seche ma kibiro gi 200 no, tanya miyi art na. Lure gi kaka ichiwo. Alafu lure gi in iwuon. Ing'e ni nitie seche moko ng'ato obiro tiyudo ka ohero ahera art ni ma serious. Seche moko ohero art ni ma ibende odonjoni ka ng'ato ohero art ni. Nitie moko minyalo chiwo kata free. Inyalo chiwo free kineno rate ma ng'ano ginene go alafu ibende nitie kaka odonjoni. Donge. To nitie seche moko ma art anya uso ni art moro, anya uso ni art ni, anya uso ni in art 20k. Donge. Ng'at machielo kobiro, the same art anya uso ne 200k. The most expensive art museuso en pesa adi? To 1 nouse million. kanye? 1 million. To nouse kanye? Nouse Nairobi. Nairobi. Ne jatelo maduong'. Ok ne en jatelo. Donge nyisa ni nyaka Nena jatend piny, tourist. nena Nena tourist. tourist. Nena To tourist. jatend piny mosenyiewo nyaka art kuondegi. En ok onyal Art, kata yango art, art gi politics ket kando. Politician inya kata gore, to kigore, oneno picha ne ni, to pod obokali, pod obodhi. Ok onyiew. Ok onyiew. Ka en mok obedo commissioned, ok ibedo ok obedo, ok onyisi ni bana gore kama kama kama, ama ng'ato ok okelo nikech kaka an masegoro gi, nayudo ginene contract from the Department of Culture. Mano is Beatrice Odongo. Then mano okelo na those contracts. Koro en gima agoro kang'e ni gini agoro tidhi chiwe kaka gift, to nitie Pesa mimiya. Me pesa mimiya. Ineno. But kigore agora ni in igore, onya nene kanyo to kalo, to nitie jotelo moko ma gin appreciative. Konene, kata kok okawe, to onyalo appreciate the artist, omiyi gimoro matin. But Josiasa gi josiasa gi art. Ok inyal goro ka ni koro macha politician koro wagore. Nikech seche moko igore, yes. Lakini kaka ichop kuma entiere cha, tek. Seche moko be inya thuthi ni michop kuma entiere, to onya nene to be ogine oweya aweya kamano. To Ineno? Sejo, wach ni kinyalo chiwo paro, advice ne youth kaka in mantiere koda pok, to pok mari kelo ne yuto. Nikech nitiere youth madwaro ni kodonjo donjo e gimoro ni e, to en gima osechako kelo ne yuto. Akia en paro mane madichiw negi? Kanya nyisogi mokwongo en ni art chudo, to art chudo maber sana nikech actively in the art industry asebedo for sani koro en gimo malawo 3 to 4 years actively. Since that time art ema osepidha. Art ema dakgo, art ema chulogo bills ga, art ema nikech kara ot asegero, mano en art, Ineno. Asetimo gik mang'eny gi art. Koro gima anyalo encourage youths ni art pok moro amora ma in go, kata art kende, pok moro amora ma in go, Nyasaye ema noketi kuomi. Mano e kaka believe ga. Nyasaye ema nokete kuomi, to Nyasaye ema nokete kuomi no, ong'e gimomiyo nokete. En ga reason. Ma meaning ni inyalo survive. Ka Nyasaye owuon ema nokete kuomi, mano nyiso ni inyalo survive, inyalo survive with it. Donge. Koro youth moro amora mantiere oko kanyo, ka in gi pok moro amora, mi pok ni no teko. Time seche te, seche te. Nitie seche moko minyalo chako time to maybe your surrounding, jok ma surrounding nyisi ni, ok inyal, ng'ane time moloyi, ang'o giri ka. Mago gin gik moko manego chuny ng'ato. Lakini in wuon as an artist, nyaka ibed gi chuny moro motegno e gimitimono. Jomoko ka ok nyal neno gimineno, but in ing'eyo maber ni, gini adwa nachop kode, achop kode kumoro. I remain consistent. Ka nichako ni time, dhi adhiya mbele. Kik ing'i ni idwaro gimoro ma immediate, ni atime sani, tadwa ni ber oduog sani. Ber ok nyal wuok sechego gi sechego. Ber en gima take time. Art opogre gi maybe awach ni idhi timo course moro, kisetimo course moro, alafu irito for employment. Art is different. Art in a First in ma iji employ yourself, and then with the time ibo employ other people. Donge koro art, take yourself as an employer. Koro ichal ng'at moro ma i build your company mos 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 mos. Koro time kichako build company ni kata kichako foundation, mano e kuma bedo ga matek sana. To foundation no ema miyo ot bedo ma strong kadhi malo. Moko ma koro beauty ma koro ji dhi neno ka beauty no biro because of the foundation, good foundation manochake. Koro youth moro man oko kanyo, piny chako tek, to chako matek no mano ema miyo ibedo strong e gimitimo no. Koro mos mos kaka idhi cha ma koro ichop kaka gorofa dhi mochop ma koro ji nene, yudo ka gima nitimo piny cha nitime ma strong. Koro kata bed ni malo kanyo kuma isechope kanyo no gimoro timre, ok inya duogo piny sana nikech kuma nichako go cha ing'eyo. Ineno an gik mang'eny sana mase go through e field mar art ni, but na remain mawacho ni an art ni e mara, gima anya timo mopogore gi art onge. Ineno e slums kuonde ma mwae, nikech kata be awuok e slum. Donge iyudo ni gima divert youth sana e gima gitimo first and drugs. Jomoko believe niya ng'ato mondo ogor nyaka maybe nyaka oti gi gimoro, nyaka oywa shash, nyaka otim ang'o. No, ok ochuno. Odwaro seche ma maendi ni sawa. Gigo kisetiyogo e kaka ichako mess your life mos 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 mos. Makata ka ne in artist adi mose fail, mano ose make nyaka name to fail mana because of drugs. Seche mitiyo kode ni ok ibi ng'eyo, lakini with the time, kaka time then ochako affect. Alafu anything mitimo ming'e maber ni you are the pioneer of what you are doing. Gimi create no, you are the first person to do it, but ing'e ni deal gi mind. Donge the moment mise interfere gi mind ni, there is nothing productive mibotimo. Donge koro mind is the first thing. Nyaka mind ni bed clear. Mind kosebedo clear, gimitimo ni time gi chunyi te. Miye chunyi. Kik ing'i gik ma ji wacho. Sijui ng'ani wacho ang'o kuom ng'ani wacho. King'iyo kidwa timo your example, tim example gi ng'ani, ng'a at least ni malo. Obed kaka maybe your mentor, ang'o gidego. Donge ng'ani malo. Kik ing'i ni maybe in your lineage nitie ng'at manochake to fail. Koro in ng'ane ming'iyo. No. Ka in gi the same talent, surpass the other person. Ng'e ni an adwa time, but an ok adwa time kaka ng'ato notime cha. An adwa time differently. Ineno. Alafu nitie gik moko ma ing'iyo ni ng'ane cha ne time, to ka notime, ang'o nomiyo odhi piny? Ama ang'o omiyo noweye? Donge. Nitie point ma kisechopo, tibo ng'eyo ni ng'ane cha notiyo gi drugs mang'eny sana. Ng'ane cha nohero. Mano paro maliw. Ng'ane cha nohero nyiri sana. Mano gik matimre gi art. Gintiere field ni. Gintie. Ineno. Koro in kiseng'eyo mago to ing'eyo ni an mara ni adwa come out differently. Donge. To gima believe mabe ase witness, ai the moment ma iamua ni gini atime, to ing'eyo ni gini atime, onge ng'ato kata machwanyo, gini atime because of me, ang'iyo mondo life no obed maber, ang'o gidege, adwa ni mondo sustain myself, ang'iyo kaka anyalo timo gika, ikawo chunyi tikete te kanyo ma onge ng'ato kata michwanyo. Ing'eyo gima timo ni onge ng'a chwanyo. Nyasaye onge, there is no day ma Nyasaye bo weyi. Paro maliw ahinya. There is no day. Paro maliw. Iwacho ni rawera mantiere koda ite otim nade? Owinji. Mano kaluwore kod experience. Mano mar field ni. Namba na mar simu to en an gi namba achiel. Osebudho seriously, ok pok achange namba. En macha macha. En achiel, osebudho sana. 07 150 459 39. Namba na asebudho go seriously. Golo nying mane? Joseph Okello Nyamanga. Ok odhi golo Sejo. Sejo agoni yeah. Nikech koro Sejo to koro nying tich nikech yeah, yeah. Kitimo sign kacha mano mar goro mar en Sejo. Apart from drawing, I'm an actor. An actor. At one point asetimo but koro nabiro ma major. Nitie time ma ibedo confused. Art nya confused that time. Nikech iyudo ni itimo gi mang'eny but pok yudo your direction. But since kana asedo direction nama adong' e art ka. Art ka ema kawo ka the main. But these are moko gi anyalo ga timo atima seche moko madwa na free up my mind. Anya amua to adhi acting. At one point atimo poetry. Yeah. Gin gik moko manya sani anya timo atima koro ni koro adwa ni a free up my mind. Tatimo nade? Tadhi Sani atemo. imeja mane But ameja e goro sani. Wacho ni nitiere koda pok mopogore opogore. Erokamano ahinya Sejo kuom miyowa thuolo mar twak kodi, mar miyowa tua Mama Grace Onyango Art Gallery kae. En tich matek motimo puoch gi pak. Erokamano. Erokamano ahinya. Abe ago erokamano mang'eny kuom biro mondo at least ung'e gima watimo. Erokamano ahinya. Our governor osekonyowa mang'eny seriously. Nikech kata kuma wantiere ni, wantiere because of our governor. Governor ema ochange the art scene mantiere Kisumu kae. Mama Grace Onyango Cultural Center ka formerly ne en a social center. No change to a cultural center. Nikech noneno ka kuma artist nyalo bete onge. Iyudo ni ng'ato en gi talent mar art, but kuma odhi otraine, kuma omeet gi other artist, ok yudre. Koro emomiyo no choose Mama Grace Onyango mondo obed a cultural center. Ma kanyo en kar artist. Ginya timo gikgi kanyo, shows gi ginya timo kanyo, trainings gi ginya timo kanyo. Ma sani Mama Grace Onyango Cultural Center kae kuma anytime ibire, ibo yudo artist ma Kisumu. Any artist ma Kisumu, obed ma wer, obed ma actor, obed ma gite gintiere ga kae. Kuma iye kae, the art gallery mantiere kae, it is through the governor. Nikech ka debed ni governor ok appoint Mr. Bart Masira mondo obed ka, dine wabe waonge kae kaka visual artist. Manyiso ni sirikand county ma Kisumu Ma Kisumu. osesiro tije ma bende otimo. Siro tich mar art, sana sana art. Art, our governor support art sana. Erokamano And then ahinya. ng'awo chako keto Mr. Bart Masira, be en ng'at moro ma en a thespian in art. En ng'at moro ma osetimo art for long. Koro noketo the right person bende in the right place. Ineno. Erokamano ahinya. Gin maro ni sirikande mag gwenge mamoko, un bende ubiro bedo kusiro artists mar mondo mi gin bende giyude pok margi kaka ginyalo yudo yuto margi. Kokamano nyakwar Mgajwang', gi kanyo bende makelo e giko mar twak marwa e chenro mano mar pok opogore. Nwatwak kanyo gi Sejo ma bende osebedo kogoro, osenyisou sitori, nonro mare kanyakla kod tije ma bende gisebedo ka gitimo Mama Grace Onyango Art Center kae mantiere e boma ma Kisumu. Oritoru masani ne jogo ma bende dwaro tiegore, jogo ma dwaro mentorship programs e art, Sejo ne ka namba ne bende osechiwo mar mondo mi u reach out kata mana ugonye simu kokalo e yor ong'we yamo. Wanere kendo e kit pok machielo juma mabiro pod wantiere e gwengegi mag Nyanza. Oritoru masani, nyinga Sharon Ong'awo. Yudo omuom madonjore kod kit ohala ma itimo, pesa ma ichago ohala kata capital, hola mar ng'iewo gige ohala kaka nyamburko, omenda mar okumba, hola mar iwuon e kind mamoko. Yud ber mar omenda ma ichiwo nyaka 10 million ma onge gima itweyo kaka lambun ma ipuodho e yo mapiyo. Back to school is here. Citizen Duka has everything your child needs at unbeatable prices. Scientific calculator at only 1,275 shillings, down from 1,399 shillings. Transparent clipboard at 175 shillings, down from 290 shillings. Mathematical set at just 215 shillings, down from 300 shillings. And color pencils at only 105 shillings, down from 200 shillings. All delivered straight to your doorstep. Shop now on www.citizenduka.com or on the Viusasa app. Citizen Duka, the home of discounts. Citizen Duka, the home of discount. Saa zingine mambo kupata bila plan. Gas ndio imeisha, landlord akuache upumue, mtoto ni mgonjwa na bado ni mid-month. Usijibox kwa noma. Piga star 531 hash and sort your emergencies with my Mobi Civil Servant Loan, iwe usiku au mchana. Kama wewe ni civil servant, sasa uko sorted. Dial star 531 hash and get up to 20,000 shillings and pay from your next payslip. No paperwork, no guarantors, no drama. Ni wewe tu na simu yako. Register now and see your limit in seconds. Built for Kenyan civil servants. My Mobi. Iko sorted. Icha gweno to ichawo gwang'. Matiende ni, kapok ing'ado bura e wi wach moro amora, kuong inon ng'ama rach. Step into history and uncover the wonders of Egypt with View Travel in 2025. Starting from $1,467 per person sharing, enjoy 4-night full board stay, Nile cruise dinner in Cairo, explore Alexandria, Kite Bay Citadel, Library and Farouk Palace, marvel at the Giza Pyramids and Great Sphinx, visit the legendary Suez Canal, indulge in 5-star lunch and dinner experiences. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Penj laktar kokalo e Ramogi TV ka wawacho ni ngima en mwandu. Nyinga en Ruth Otieno. Quality itiyo negi quality motegno kata kiloso ne ng'ato gimoro achiel to gimoro achiel no kodhi dhi mako wang' jomamoko. Nyakwarom Gojong kamoro amora mintiere machiegni e chenro mar mbaka oromo. Achak gi chal mar fwambo kapok adonjo e twak e chenro marwa mano mar mbaka oromo. Chal mar fwambo gin weche ma bende waluwoni duto te ma bende ibiro bedo kiyudo e weche mago manyien odiochieng' ma kawuono. Achikana gi romo ma bende jatend piny Kenya obago e kar jot mare mano mar State House buore Nairobi ka. Jatend piny Nyakwar Mgajwang' obiro bedo koromo kod directors kanyakla kod stakeholders mago mag KTDA. KTDA en Kenya Tea Development Agency. Obiro bedo koromo kodgi Nyakwar Mgajwang' kaluwore kod dwaro mano mar chiwo negi omenda margi ma bende ne olala omoko e bengi higa mar 2020. Iwacho ni jokanyo maromo 400 mago mag KTDA biro bedo karomo gi jatend piny kar saa 6 mano mar odiochieng', ka bende obiro bedo kochiwo negi omenda check mano mar siling bilion 2. Ang'e penjore ni siling bilion 2 gi to en pesa mane ma bende ichiwo negi. Kaduoke chien e higa mar 2020 Nyakwar Mgajwang' nantiere bengi mano mar Chase gi mano mar Imperial kanoketgi e bwo receivership kanolorgi Nyakwar Mgajwang' bengi ariyo makamagi ne omoko koda pesa mano mar jopur ma bende nitiere bwo KTDA. Omiyo iwacho kanyo ni Chase Bank KTDA nantiere kod omenda maromo siling bilion 1.4, ka bengi mano mar Imperial ne gintiere kod omenda maromo siling milion 300. Omiyo odiochieng' ma kawuono jatend piny Kenya biro bedo ka chiwo ne KTDA pesa makamagi mar mondo mi gibed gi nyalo mano mar miyo jopur mago mag chai. Kopogore gi mano, bende nonro mano mar tho mano mar okil Kamaloka Mbobu Chalo bende pod dhi nyime Nyakwar Mgajwang'. Odiochieng' ma kawuono ibiro bed ki itimo bero ne ringre mare mar yango kaka ne otho. Wang'e ayanga ni Mbobu nochiel koda magina gi jogo eko ma bende pok ong'ere nyaka gi sani mano nyocha jumani. Odiochieng' ma kawuono nyakwar Mgajwang'a kar saa 3 okinyi ma kawuono ma bende jafwambo marwa nitiere e kar kano ringre mano ma Lee Buore Nairobi ka kama bero mano mar Mbobu Chalo ibiro bed ka itimo odiochieng' ma kawuono. Nyocha jumani nyakwar Mgajwang'a chieng' tich ariyo mano mar jumani nochwade koda magina gi jogo eko ma bende pok ong'ere gi sani. Obila bende wacho ni pod gitimo nonro mano mar tho mano mar Mbobu Chalo. Kopogore gi mano, atiere weche matimore e gwenge magwa. Jatend migawo mochung' ne weche mag arita mano migosi Kipchumba Murkomen odiochieng' ma kawuono otero jukwaa la usalama mag e gwenge mag Nyanza. Obiro bedo e kaunti mano ma Migori kama bende singo kata mana dwaro mano mar nyayo arita odiochieng' ma kawuono itimo e kaunti mano ma Migori. Gi sani odhi nyime gi romo mano mar arita e County Commissioner Office, Office County Commissioner e kaunti ma Migori. Kar saa 4 mar okinyi kod Mgajwang' Murkomen biro bedo ka romo kod gavana e kaunti ma Migori mano Ochilo Ayako. Kar saa 4:30 bende obiro bedo e pap mong'ere kaka Huduma Center Grounds mano mar ng'iyo kaka oganda kawo ID opande. Bende wang'e ni IEBC bende chiegni chako ndikruok mago mag jolut ombulu motelo ne yiero mano mar higa mar 2027. Kipchumba Murkomen biro bedo ka tieko limbe mare e kaunti ma Migori kotenore kod okenge mag nyayo arita kar saa 5:30 mano mar okinyi. Odhi bedo koda romo town hall. Iwacho ni town hall meeting odhi bedo koda romo koda jokanyo e kaunti ma Migori, romo ma bende ibiro bed ka itimo e kar tiegruok mar jopuonj mano mar Migori Teachers Training College. Jafwambo marwa George Juma nitiere e kaunti ma Migori kendo biro bedo koluonwa wach maket kod mano. Kopogore gi mano, kwawuok e kaunti mano ma Migori, wadhi anena buore Nairobi ka kama bende odiochieng' ma kawuono kambi matimo nonro mano mar TIFA bende odiochieng' ma kawuono biro bedo ka golo report mano mar nonro ma bende gisebedo ka gitimo. Gisebedo ka gitimo nonro nyakwar Mgajwang' kotenore kod chal mano mar piny Kenya. Nonro machielo ma bende gisebedo ka gitimo en chal mar ochumi kendo gisebedo ka gitimo nonro pono ni nitiere lokruok moro amora chakre ne sirikand Kenya Kwanza donje tele higa mar 2022. Wang'e ni jumani jatend piny Kenya ingo hike mano mar 3 e apisi. Nonro machielo penjo ma bende gipenjo jopiny en kotenore kod chal mago mag andika e tich, jogo ma bende osendiki gi jogo ma bende pok ondiki. Kendo nonro machielo ma bende gibiro bedo ka gitimo otenore kod jok masiro sirikand Manywanda mano mar broad based kapo nono ni piny owacho timo matek kar nyalo margi bende nyakwar Mgajwang' mano mar tieko thoe mago ma aoyaye. Nonro ma kamago nyakwar Mgajwang' gibiro bedo ka gichiwo odiochieng' ma kawuono. Ategi kaunti mano ma Siaya, kaunti ma Siaya e sub county mano ma Ugenya odiochieng' ma kawuono jofwambo magwa wantiere gi Steve Biko kanyo nyakwar Mgajwang' obiro bedo kotimonwa nonro ka bende sani ichich ni nitiere jal iwacho ni tuo mano mar Mpox nitiere gwenge mag Ugenya. Koro en mana nonro ma bende ibiro bed ka itimo pok oyang kapo nono ni Mpox nitiere Ugenya. Kata kamano iwacho ni nitiere suspected case mar Mpox. Suspected nyiso ni gimichich ni nitiere. Koro jofwambo mago e kaunti ma Siaya luono wach makamano e sub county mano ma Ugenya. Yiena mar mondo mi atieke gi kanyo nyakwar Mgajwang' akaw yo matin adog gi twak e chenro mano mar mbaka oromo. Kiny ma kawuono wagoyo na mbaka kaluwore koda udi ma nengogi ogonyore kata mago mong'ere gi dho ngere kaka affordable housing. Antiere gi welo mosechopo e studio, kik idhi mabor. Companies are actually closing because of tax. It's quite very serious. And I think if there's something that governments now need to look at, it has gone global. There are many tax laws that we have that are global based, what we call international tax, transfer pricing, international agreements, double taxation treaties. Those are very complex things. Now the question and how it spills over to the economy is, we have a big informal sector. So many of us have not gone to school. We are just operating our kiosks. But some of these kiosks make more than 1 million. Watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's number one app, Citizen Digital. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient, and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Ne en chuny benga e ndalone kendo wendene ne kelo mor, mit gi ilo e chuny johera mag thumbene. Kona anyuola ng'ama ong'e mang'eny mohero weche moko mag mon mon. Kido mar oyuma moro ma ma ji kwakore to ji wacho oyuma to ka to ji yudore e yore mag dwanyruok yom kacha. Kata kamano, e tok umani, misigo mapek ne rite. Naromo gi tuo mar mobedo kuoma kuom higni mang'eny kapok achako muonyo yath. To mana kaka e muma, Saulo noyudo lokruok mobedo Paulo. Oyier Simba J ne oyudo nying manyien mar Brother Haron Peter Oyier Simba J Mowar. Ma tok yudo lokruok mar chuny kendo nyuol manyien. Wan wan joneno ma ka gi nyinge mag duong' mag pinyni to da aluongora ni jayalo to ok adwa miyora nyingno nikech gima timo winjo nyis ng'ama an. Tich abichni e chenro mar ng'e jothumbewa e Ramogi TV kochakore saa ariyo okinyi kendo wanwoye ngeso saa abich onyango kitaye gi Solomon Atito Kafaya. Kik bai. Chako chon loyo dhi kajuoga. Ma tiende ni bedo gi ikruok momondo geng'o masiche kod midhiero mang'eny mabiro e ngima dhano. The ocean breeze carries laughter. The streets of Old Town tell stories. And Mombasa welcomes you with open arms. Wander through winding alleys, sip cocktails by the beach, and let the night stretch endlessly under the stars. This low season, Mombasa is vibrant yet unhurried. The perfect escape with friends, a romantic getaway with your partner, or time just for you. From only 25,900 shillings for 3 nights via SGR, View Travel makes your coastal story easy and affordable. Book today and spread the cost with Lipa Pole Pole. Visit viewtravel.com or call 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Koro ok ni seche duto aloso ga profit, nitie seche moko ma abedo ga kod lal, but gima ajiwra ga go mawacho ga ni kata kobedo ni ok aloso profit but konchiel aloso nying mar tich. Be iseikori ne miel? To bende iseikori ne thumbe mamit manyien manyasani? Wakelo ni mixes maliet kabisa kod miel manyasani. And of course ngeso ka ngeso nyaka mga chakre saa 4 nyaka saa 6. Cheki melanin top imeweza. And of course Hilo bwana Chenro N Londa Kumar. Twende, hey, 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 hey. Leo tunakunja kitanda. Nyakorongo jwang' kamoro amora mintiere dakika osekadho 32 tok saa 3 mano mar okinyi. Machiegni twak marwa okinyi ma kawuono. Juma Nyakorongo jwang' wasebedo kwagoyo mbaka kotenre kod hik William Ruto e apisi. Mano hike mar 3 e apisi nyaka nocham muma e higa mar 2022. Odiochieng' kodiochieng' wasebedo kwagoyo mbaka kotenre kod kidienje mopogore opogore. Okinyi ma kawuono kineno ng'eya Nyakorongo jwang' ineno ranyisi mago mag udi mopogore opogore. Jatend piny Kenya achiel kuom singo mise mage mabende ne nitiere godo en mar gero ne jopiny udi ma nengogi ogonyore ma bende gi dho ngere dendo kaka affordable housing. Paro mopogore opogore jopiny osebedo kachwalo kotenre kod gedo mago mag udi makamagi. Kapok anyisi welo mantiere godo Nyakorongo jwang' wawinjo report ma bende jafwambo marwa Millicent Adhiambo nolosonwa e kinde ma bende noloso gi jopiny kotenre kod udi ma nengogi ogonyore. Chenro mar gero ute ma nengogi yot e kaunti ma Kisumu mana kaka e counties mamoko dhi nyime ka miche gi miche mag oganda yudo nweng'o margi kowuok e tijni. E sama jouso bende yudo jonyiewo mathoth ne moko kuom oganda mathoth, chenro ni osekelo negi lokruok mokalo e ngimagi ka en achiel kuom mago ma sirikand William Ruto oketo e maino nyaka ne odonje telo higni 3 mokalo. Naluoko mana ng'ato kata lewni kata sende eka ayud kaka anyalo chiemo. Okelo lokruok e ngimana e kit ngimana an awuon. Nikech sani kaka inena ni ang'e tweyo binding mana akia. Anyalo rogo smit. Wayudo kaka wanyalo konyore. Nyithindwa be sani gonyo ok wawinj kuo ahinya mani e gweng' kata mani e estate. Kane pok nabiro ka awach ni e juma nanyalo yudo siling 2000 ma ndalo modongo tayudo ka ok adhiga tich. Then kane wabiro affordable ka e juma iyudo ka ng'ama fundi oyudo siling 8400 to ng'ama jalwedo ma waluongo ni helper yudo siling 4000 yudo siling 4000. Jatend jotije e kar gedo ni wacho ni ji 2,000 indiko kae pile ka pile ka thothgi gin joma wuok e alwora ni. Affordable housing kae wa employ ji 1500 to 2000 people. After project ni korumo, iyudo ni dong' ng'ato nodonjo kaka casual, odhi wuok kaka fundi, onyalo dhi tiyo kama chielo. Ineno, matiende ni owuok gi gimoro e lwete. Kae bende kulingana gi kaka wakawo ji, onge ubaguzi. Wakawo ji in terms of gender based, wan gi ladies be, wan gi gents be. Gima no sirikal ogolo kulingana gi His Excellency William Ruto kaka nowacho cha ni odhi enroll gimiluongo ni internship program ma joma oa e sikul ma nie ong'ala mopogore opogore gibiro bedo incorporated in this project ma gibiro tiyo. Jouso bende yango kaka en chenro ma sani miyo ohandgi metni. That time noyudo ka aonge income malong'o mar chako tich. Asko nochuna mondo adonje mjengo mondi eka ayudo stock mar chako tich. Anyalo wacho ni osekonyo nikech omiyo abedo gi promotion kata e ngimana. Aparo kane wantie e stage, kuo ne ng'eny kabisa. To affordable houses ma Ruto okelo ni oduoko nyaka kuo chien. Kata obedo ni kasea kata achako adhi kuma nantie Wathorego, taneno ka nweng'o man ka ni malo moloyo nweng'o makucha. Ing'e ni kuom ohala duto te gimiluongo ni money flow e gima duong' ahinya kuom ohala. Kinyalo bedo gi gimoro to dhi, odhi tikawo profit, dhi tikawo profit. Mano kende gima asepuoyo ahinya kuom ka. Kata kamano, moko kuom oganda to pod nigi to kuom chenro ni ka giwacho ni nengo ute migerogi oyombo jopiny ma nweng'ogi ni piny. Affordable housing mang'isore ni ng'at mane chulo ot 5,000 koro iduoko ne ot 5,000 to onyalo chulo 2,000 kata 2,500. To mogero kacha ka aneno ka gin gik mar joma jopesa nikech pok aneno jangware manyalo afford chulo od 2 million. An wach affordable houses ni ok mora nikech ing'ado ang'ada osuru mok onyisi ni ng'adi adi to promise ma omiyi be minya dak e odno be ok wang'e ni in go 100%. E chakruok nyaka tinende, ng'ur osebedo maka gi kacha e wi osuru ma sirikal ng'ado ne gero ute ma nengogi yot. Mak mana ni jogo ma oseyudo ber machiel kachiel kokalo e thuolo mag tije ma chenro ni oyawo to pod duoko erokamano higni 3 bang'e ka gitero lemb geno ni obiro medo dhi nyime. Millicent Adhiambo, Ramogi TV, Kisumu County. Nyakwar Mgajwang' winjo kanyo seyo kanyakla kod puoch gi pak ne jogo eko ma bende wacho ni affordable housing udi ma nengogi ogonyore osebedo ka konyogi e kit ngimagi. Winjo kanyo miyo mantiere e kaunti ma Kisumu ma bende wacho ni en nokia binding sani koro ong'e binding onyalo timo e yo makare. Seyo bende nitiere kaluwore kod osuru ma bende ing'ado jopiny. Jopiny mamoko nene ni ing'ado gi mana osuru to udi ma kamagi ok gibi bedo ni giyudo. Okinyi ma kawuono Nyakwar Mgajwang' antiere gi welo ariyo. Bed ni iseneno poster, bed ni pok ineno, we ka mar mondo mi aparni. Antiere gi Tuta Richard ma bende en director mano mar Affordable Housing Project. Tuta, amosi ni oyawore inyalo mana kawo thuolo mar moso nyikwa Ramogi. Oyawore ahinya ago erokamano mondo nwang'o nafas mar biro kaendigo mag wacho weche duto mineno kagi. Ineno penjo ma jogo penjo. Aneno ka ng'ato wacho ni en udi mwagero Kisumu go en joma joman go ka in. To kawuono adwa lero maber ni udi mwagero Kisumu gi en ot ma kila ng'ato nyalo nwang'o and especially udi mwagero Kisumu gi ok ng'ama nigo ka in. Emomiyo waluongo gi ni udi ma nengo gi oyweyo. Yeah. Ang'e ni kwadhi mbele gi mbaka oromo, ibiro bedo kilero negi penjo duto te ma bende gintiere godo, ibiro bedo kiduoko. Kopogore gi Tuta Nyakwar Mgajwang', bende antiere gi Selina Apondi Ochoro, achiel kuom japiny kata mana jadak mano ma Nairobi ma bende noyudo ot e gwenge mag Mukuru. Selina biro bedo kanyiso maling' ling' ento noyudo utegi e yo machal nade. Selina rwaki ni machiegni. Adwoko erokamano kuom miya thuolo mar bedo kodu kawuono odiochieng' ma kawuono ka. An an achiel kuom beneficiaries mane oyudo ot, beneficiaries 1080 mane oyudo ot e New Mukuru Estate. Ne wadak Riara. Notimnwa enumeration, after that ne waluwo procedure of which no, ne nitie requirements mane idwaro, KRA pin, tax compliance, gi M-Pesa statement, original ID, of which ne undergo the procedure. After that, e-citizen, e account ni mar e-citizen ni igolo deposit mar 200 shillings, mar 200. Koro an gi mokwongo adwoko erokamano ni Honorable Samuel Ruto niwach ochange ngimana kuma duong' sana. Nadak e od mabat. Ute kidi gi ne waketo aketa magi mek jomoko. Niwach aonge nyalo mar chulo od kidi. Lakini sani ngima mwadak go kuno, difference mantie duong' sana. Sani an be awinjo kaka jorunda winjo. A breathe, fresh air mayudo iye kanyo an be sani akwanra ka jarunda. Erokamano ahinya Selina. Kigonwa mbaka mathoth ahinya ahinya kaka niyudo ot makamano, jopiny ma bende dwaro ute makamagi otim nang'o. Achako ane kodi Tuta kaka director mano mar Affordable Housing Project. Ang'e ni penjo nitiere mathoth odiochieng' ma kawuono, penjo ma bende ang'e ni ibiro bedo ka iduoko. Wachak anena gi affordable housing sani higa mano mar adek ma bende jatend piny Kenya nitiere telo. Okang' mane ma diwach ni affordable housing osechwalo? Mokwongo nyaka wakwong wapenjre ni ang'o momiyo wagero udi ma nengo gi oyweyo. Nikech ne ok wachiew achiewa gokinyi to akwer ni wachak gero udigi. Udigi ne nitiere gi gik momiyo ne udigi President Ruto nowacho ni da en agenda mare en gero udi ma nengo gi oyweyo. Mokwongo kila higa wan go gima waluongo gi dho kisungu ni wan gi shortage mag ud 200,000. Mano report mar World Bank. To mano nyiso ka dak wanyal nwang'o kila higa ud madhi 200,000, mano nyiso ni da mano chuno koro ji chako gero udi kaka ma madam ni owacho. Emomiyo idhi kuonde moko tineno gik mwaluongo ni slums. Now, kane Ruto odonjo, Ruto nowacho ni da en odwa tieko wach slums e Kenya ni. To nochako mokwongo omiwa target kaka State Department e udi modwaro ni mondo kila higa nyaka wachop ni udigo. E sani higa mar adek mar President Ruto, e sani wan gi ud mok tin ni 400,000. Mano gi counties adi? 4,000 mwasetieko. Moserumo sani. Magi counties adi? Kamna kinyalo. E sani kuom counties 47 wase wan go project e counties 41. Kuom constituencies duto e Kenya ni wan e constituencies 111. Lakini gima adwaro ni mondo wang'e ni kochopo kawuono e higni adek mag President Ruto wasenyalo tieko udi 3,600 karibu 4,000 to onego bed ni e dwe achiel moro mabiro biro nwang'o kwasetieko ud 4,800 ma jo Kenya koro nyalo donje buwach ni da odni kaka koro iwinjo ka madam wacho ni sani koro dak ka ng'ama ni kare. E sani Kenya mzima Kwawuoyo isani, udi mwagero isani en ud 198,000. Mag i constituency mawacho constituencies 111 ni kidhiye sani ibiro nwang'o ni udigo igero. To isani i Kenya mzima wasendiko yawuowi i udigi mwagerogi wandiko yawuowi 300,000 ma kila wuoyi nwang'o pesa kaka ineno wuoyi ma Kisumu nowacho. Mano e gima wasenyalo timo nyaka sani. Ting'eni Tutu wacho ni ute oseger, iwacho ni udi maromo kanyo 3,600. Penjo nyalo bedo ni ka udi gi oserumo, ayud odni e yo machal nade? Nikech mano e gima oganda, japiny gombo winjo. Ni bang' udi ma kamagi to koro oserumo, ng'a gini madonjo e iye? To gidonjo e iye koluwo lai mane? Mokwongo, wan gi ud madhi didek. Nitie ud mwaluongo ni market houses. Market houses en ot ma nengone ni malo matin. Ae wan gi tiere udi mwaluongo ma nengo gi oyweyo. Ae wan gi udi mwaluongo ni social houses kaka koro ma madam owacho ma yande wagero wagero madhi 15,000 Mukuru. To mokwongo yande wan gi ji 1,000 mane warwako e ot. Ma madam ni ne ng'at achiel kuomgi. Udgi nitie gik ma ji wacho ni ae udigi ok wabi nwang'o, onge, ma onge, ma kata ichulo ok ibi nwang'o. Udgi ok onego bed nikech kana awuok ka ka ibiro winjo ka koro kata jogweng'wa Ndereligega chako gona sim ni gidwaro ot. Udgi ok onego bed ni ing'e ng'ato eka inwang' ot. Udgi en en idonjo i e-citizen. Onge ja Kenya man gi opande ma onge i e-citizen. Kisedonjo i e-citizen, iyiero kama in ema idware ot iwuon. Site wagi duto mawacho kagi mawacho kagi i constituency gi onge site kata achiel ma onge e-citizen. Kisedonjo kanyo in ema iyiero iwuon. Adwaro ot Mombasa, adwaro ot Nairobi, adwaro ot Kisumu, adwaro ot Alego Usonga, adwaro ot Mabera Migori, in ema iyiero iwuon. Kiseyiero site, ae kendo iduogo ipenji ni e site ni idwaro ot aina mane. Idwaro social houses, kata idwaro affordable houses, kata idwaro market houses. Kiseyiero market house, oduogo penji to madam ka an wach, idwaro bedroom mane. Koro in ema iyiero bende bedroom midwaro, tae kisenwang'o bedroom midwaro, to obiro nyisi en pesa michulo mos mos. Awinjo ka ji wacho ka ne en million, nano gol kune 2 million. Wan madam ni kae, udigi wayieni mondo ichul higni 25. Erokamano ahinya. Tuta maga maka gi kanyo wawinjo anena kuom Selina ma bende en achiel kuom jogo eko ma bende noyudo ot mano Mukuru. Samoro Selina, inyiso ni lai mage mane iyudo mane iluwo. Ero osenyiso kanyo ni niluwo e-Citizen e kind mamoko. Koro take to step by step nyaka koro niyudo ot mano Mukuru. An noyudo kadak Riara, of which notimnwa enumeration. Kwan Riara bokwanwa. After that, wachako procedure mar application mar ot, of which nokwaya documents, KRA pin, tax compliance, M-Pesa, step, M-Pesa statement. Asto bang'e kanyo ka giyawo ni account ni mar e-Citizen, na deposit 200, 200 kende e-Citizen. After that waluwo aluwa procedure kaka dwarre, bochopo kumwa wayude ot. To ot midake sani samoro nyalo mana yangonwa nikech Tuta nowacho ni nitiere affordable, social gi market houses. Adak e studio. Osewacho ni odak Odak e kama odak studio, Karen. ka ng'a odak Karen. Fine. To koro nyaka sani, inyalo mana nyiswa ni chudo obedo nade nikech ing'e ni kidonjo e ot ma kamano akia ni bende nonyisi ni odni ka koro kata mana en studio house, omenda ne biro pesa adi tichulo adi adi e dwe ka dwe. Koro kane osemiya ot, nitie agreement mane wachulo 5,000. Mindiko ni agreement mar hard copy kindi gi government. Manyiso ni odni omiyi kitieko chulo odni dhi doko mari. Aparo gima onego bed ni walero ni ud ma Mukuru ni, e studio ni, ne owinu gi 400,000. Nikech onego bed ni jonenowa Giwinjo. ng'eyo ni da ot ma Mukuru ma studio. Nikech magi gin social houses. To social houses ma Mukuru ni gimomiyo iwinjo ka madam wacho nodak ka ng'ama odak Karen, ne gidonjo ni waketo nigi nyaka gas cooker. Otende. I udgi. Nwaketo nigi through ministry mar Mheshimiwa Wandai, nwaketo nigi duto gas. To nitiere cylinder maduong' oko kanyo mar gas. Ma in in gas ni ni kata inyalo nyiewo gas mar siling 20. Mano adier. En mar token. Matiende ni in gi stima, in gi cho mar flash. Kirango ngima mane jogi odak, gi ngima ma sani madam ka odaki. Emiwinjo kowacho ni en koro sani ochal ng'ama odak Karen. Tineno kama koro gidakie Mukuru no, i space modong' kama duong' cha, wagere skul bende. So obro bedo neighborhood to osiptal bende wagero nigi i Mukuru kanyo. Kwa hivyo en neighborhood koro gima waluongo gi dho ngere ni en neighborhood ma en self contained. Emomiyo ineno ka gin gi kwer ni dak. Kirango ngima mane jogi odakie. To gima adwaro ni jonenwa ong'e, joma nenwa e sani, onge gima rachie to onge gima nengo ne tek kadak i slums. Kichako kwano okinyi pi minyiewo mtungi, kidwa dhi chon to nyaka ichul, gi stima oketni ma onge bill ichulo ga every month, onge gima tekie. Ma kiduogo ikwano pesa ma jogi chulo i ud ma Ruto ogero gi, en ngima mayot moloyo ngima mane gidakie. Nikech tute kinde mosekalo wang'e ni udi ma nengogi ogonyore affordable housing en wuoth ma osebed kidhi e doho in and out. Waneno kata mana ka doho maduong' ma pacho ka kanoter bura ma kama ne ging'ado ni it was unconstitutional, nok otenre koda pend chike. Higa mar 2024 kendo wachako waneno ka koro doho kendo chako ketho bura ma kamano, gedo mago mag affordable housing bende dhi nyime. Koro adwaro mar mondo mi ilernwa ni e gwenge mago ma kaluo, nikech Nairobi ka to wang'e ni gedo osebedo ka dhi nyime. To ninyiso ni counties 41 bende gedo osebedo ka dhi nyime mago mag udi ma nyaka niwacho ni 3600 osetieki. 3,000 gin 3,800 kama mosetiek, lakini onego bed ni dwe manyien mabiro onego bed ni wasetieko udi 4,888. Yes. Ma bende ji osenyaka donjo e igi. Moko ji osedonjo e igi. Abro kwano ni ma ji osechako donjo. To koro e gwenge magwa ma kaluo udi gi nitiere kanye, nikech an kata mana ka nwaketo posta e mbui jomoko na confused ni moko gin mag NHC, moko akia ni gin mag kanye, ok gin mag affordable. Papen mari tuta mondo ilerno. Kirango ok anyal kwano gi gite nikech ging'eny. Mokwongo kirango kaka koro sani Kisumu. Kisumu wan gi udi migero Kanyakwar, wan gi udi migero Lumumba, wan gi udi migero Maseno ka Public Works. Mano Kisumu County. Wadwa gima watimo nikech Kisumu en city. Wadwaro mondo Kisumu koro obed gi infrastructures moromo luonge nying city no. Ok en ni nying ni city. Kiwuok kanyo kidhi Siaya, inwang'o ni wagero Siaya. Siaya inwang'o ka Yala kacha kikalo River Yala kanyo. Kama ne nitiere kar Public Works. Kanyo wagere udi igen. Alego Usonga, mana katok stadium Jaramogi Oginga Odinga Stadium, itoke kanyo wagere udi. Ukwala wagere udi. Bondo wagere udi. Kidhi Homa Bay, Homa Bay yand kae, President yando launch udi ma Homa Bay, ma bende mana machiegni gi dho ndara kacha, ma bende ji osedonje. Yo Migori kucha udi oserumo, yor Mabera kucha nitie udi moserumo ma bende en udi makwano ni 3,000 go bathe moserumo isani. So inwang'o ni onge constituency in Luo Nyanza ma sani onge ot migero, kok kamano to en ot monego bed ni ichako gero i constituencies duto i Luo Nyanza. To nitiere gima bende ji ok ong'eyo. Udi gi ok wager agera udi kende. Udi gi nikech nyaka wapenjre ni kwagero udi gi, joma wagero ni udi gi biro ga dhi e skul kanye? Nikech en neighborhood. Kaka koro sani kwagero udi kaka wagero Lumumba, nyaka wapenjre ni nyithindo mwagero, nyithindo mag joma biro biro dak kagi, gibiro ga dhi skul kanye? Ma koro skunde migero gin mag piny owacho. Skul udgi kwagero, wagero nyaka skul. Udgi kwagero, wagero nyaka osiptal. Udgi kwagero, wagero nyaka chirni. To kirango sani kwa wuoyo, i counties wa 4 mag joluo, sani wagero chirni karibu 40. Nikech wapenjre ni joma wagero ni udigi biro ga dhi nyiewo gik moko kuno. Ting'eni kanyalo penjo ni skunde kigero kata mana kuonde chieth, kuonde thieth kigero, igero gi omenda osuru ma jopiny choko chako. So, ng'eni mago penjo ma penjo. Kirango act mwan go ni, oyienwa timo gigo te. Nikech dakani idhi gero udi to ok ipenjri ni nyithindo go bo dhi ga somo kuno. Dakani idhi gero udi ti ok ipenjri ni da to joma odak kagi ka tuo biro ga dhi e osiptal kanyo. So act oyienwa. Emomiyo kama mwagero to gini ok ochako sani. Kirango chon kinde mane wasungu nitiere, kata kidhi Nairobi ka, kidhi Kaloleni, kidhi Makongeni, ibiro nwang'o ni estates gi duto ne nitiere kama ne nitiere social hall, ne nitiere kama ne nitiere school, ne nitiere kama ne nitie osiptal. So watimo atima gima watimo sani e Kenya ni ma Ruto otimo en gima ma ng'ato tumo ga isimbe mwaluongo restore factory setting. Yeah. Celine niwacho ni kapok nidhi Mukuru nintiere e gwenge mago mag Riara. Samoro mana kinyalo nyiso jopiny achiedh nade ma bende nukadhe ahinya ahinya kata mana e ute ma bende nidake. To pogruok ma bende sani nitiere gi ude gi ute mago mag affordable ma bende intiere gi sani. An pogruok mantie duong' sana niwach risk mek dak e ute mabat aparo ni ing'eyo. Mach kotho kia kuno shida. Koth kochwe pi sewage duto donjonu i ot. To ngima mane wadak kodo i mabat, kijiji kuma ne wadakie, iyudo ni seche moko koth kochwe pi sewage duto donjo to i sewage kanyo i mtaro iyudo plot plot pa plot oko kanyo nitie mtaro mokale. Mtaro go oting'o nyaka pipes mek pi. Of which ka koth chwe wamodho pi molil. Iyudo ni mach kotokea onge kata kuma ndara nitie kuma mtok osimo mach nyalo kale. Iyudo 24/7 awuotho gi bag e ng'eya moting'o documents, birth certificates mekwaya gi original ID. Niwach en risk kata kiweyo nyathi e ot in mana gi kibaji goyi ikia kata ni nyithindo ni safe. Sani kuma antie at least anindo maber maonge wasiwasi, anindo ka nyathi matin. Niwach kijiji isiko kinindo kichiko iti oko, kiwinjo mana moto moto in izima moto. Kijiji ngima mane wadakie ne tek sana. Kwa compare gi kuma nitie, an naseng'iyo ateto gi gas, nateto gi jiko gi stove. Sani kuma okelo puonja nyaka tiyo gi gas yawa. En ang'ono mamanyo moro. Makoro ote mari ne jogo ek ma samoro manyo udi ma kamagi ma bende samoro dak e, e udi ma mana kaka iwacho mag mabati jo nikech wantiere gi wacho ni slums kuonde dak ma yuto ji nitiere piny Kibera wantiere go Mukuru e kind mamoko. Akia ni ote mari okinyi ma kawuono kaka jal ma bende ne oyudo ot mana e gwenge mag Mukuru debed mane kuomgi nikech thothgi bende samoro nyalo bedo ni gikia ni udi inyalo register e-citizen kacha mondo iyudi. An gima anyalo konogi utegi oger ni kila ng'ato. Kila ng'ato nigi right mar apply ot. Gi apply ot niwach registration pod dhi nyime nyaka sani. Giwe winjo propaganda mek ji social media. Gi apply ot, ute nitie at least gi change ngimagi kaka an be a change. Kane inena 2 months back gi sani, an gi pogruok maduong' sana. Wacho ni nitiere kod pogruok. Kata kamano Twitter, ang'e ni propaganda mana kaka Celine osewacho nyalo bedo to en kaluwore koda koso ng'eyo nikech mar mondo mi ang'e ni kinde ka kinde bende jotije mag piny owacho bende temo mano mano mar puonjo jopiny kotenore kod affordable housing. Akia ni gin seyo mage ma bende usebedo kuyudo ne affordable housing. Seyo namba achiel mang'e ni osebed kiwacho to en wach mar osuru. An achulo osuru to ang'e ni ok abi yudo ot, an achulo osuru to ang'e ni antiere koda oda e kind mamoko. Ing'eyo, kata Noah duog sani bochak wacho ni ji nwager safina. Pod nitie atia joma bro tamre ni koth ok bi chwe, magi miriambo. So gigi onge e gweng' ka gweng' nyaka bed ga gi joma kwer na magi miriambo, magi gik maonge. Ka nwachako gini, mokwongo ne jo Kenya okwer ni dawi onge ot mibro gero. Mano e lweny mane wachako go. Kane Ruto chako gini, ne kila ng'ato kwer ni da magi pesa midwa kwal. Haya, watieko mano. Ji osechako neno ka udi igero. Sani koro gima watemo wacho ni ji ni ot oseger, donjuru e safina. Jomoko na onge, udgi onge, ibro chulo, pesa ni bro lal. Lakini an gima wacho ni ji, ud wagero. Asewacho ni sani ud mwagero gin 178,000 across the country. 100, mia, constituencies 111 mwagede sani. Counties 41. In gi ruhusa mar yiero. Ok ochuno ni nyaka ibed jandere waligega kacha. Ni koro ni aka biro miyi ot. Kama kama minitiere kaka mama ni owacho. Donji e-citizen. I register. Kaka ok kamano to bende inyalo dial star 832 hash. Kok in gi smartphone. To kise dial mano, gigo duto biro biro ni kanyo, tibiro yiero udi kama in emidwaro, tibiro chako chulo mos mos. Nikech awinjo ka adwa lero gimoka. Awinjo ka ng'ato wacho ni en ot mar milion 2 dak onyal. To ng'ama wacho ni ot mar milion 2 no dak onyal, to sani ot modakie ochulo 5,000 to ot ok mare. Ma kolewo chulo bang' ndalo 5 tigone kifundi adi? 2. Wan to wawacho ni sani chul pesa matin no mano To ichulwa higni 25 to odno bedo mari. Kinyalo tieko chon, sawa, kaka madam nindo wachoni. Lakini maximum mwami en higni kanye ma dinwang'ie loan kata e bank mortgage i Kenya ni ma diwachni ni dawi ami mortgage ni chula gi higni 25. Ng'eny mortgages gin higni 10. So magi e gik moko duto ma Ruto temo sort out. Lakini joma go koko, ing'e nitie jomoko ma bende wagolo chiemo e dhoggi. Joma yand gero ga udigi. Joma landlords gi. Ma yand gin ot ichulo gidwaro ni ochul gi 30,000. Koro ka giwinjo ni Ruto ogero ni ji ud ma ng'ato nyalo chulo 5,000, nyaka gigo koko. Yeah, eme koko miwinjo ni. To Twitter kata mana kapok akawo yo matin, nitiere penjo mana penjo kotenore kod udi ma bende osebed ka igero. Moko bende wacho ni moko gin affordable to pogruok mane mantiere nikech jo LAP Fund akia ni LAP Trust bende nitiere koda gedo mag gi. Pogruok mantiere. Sani kidhi Kisumu, nitiere Makasembo. Makasembo en LAP Fund. Gima sirikal otimo omigi gima waluongo ni waiver mag taxes mondo ginyal invest giger ni ji udi ma nengo gi oyweyo. Makasembo oger gi LAP Fund. Lumumba en State Department for Housing. So NHC wan gi jo karibu adek magero udigi. LAP Fund gero, NHC gero, wan State Department for Housing wabende wagero udigi. To duto udigi nengo gi chiegni romere. Ma kidhi nyiewo ot mar 2 bedroom inwang'o ka nengo gi. Gimomiyo nengo mar udi bedo matek e Kenya ka en gima achiel. En nengo mar lowo. Mano e gima okwongo. Lope mwagede ng'enge gi sani en lope mane mag sirikal kata en lope mag sirikal mane nitiere udi mag sirikal. Ing'e for a long time i Kenya ka inwang'o kaka koro an nikech an jatelo e sirikal inwang'o ni sirikal omiya ot lakini omiya compound mar eka achiel mamoko apidhi oduma. Sani kidhi Siaya wa ing'e ni an an ja Siaya. Kidhi Siaya wa kiwuok kama ofis governor Orengo nitiere inwang'o ni nitiere joma nigi udi mag sirikal kanyo en ot achiel lakini en e eka achiel. Magi e udi ma sani wamuko mondo wanyal gero ni ji. Koro inwang'o ka mano e gima miyo nikech en lowo ma sirikal emochiwo. Mano e achiel kuom omiyo nengo mag udi gi bedo nengo moyweyo. Lakini a bed ni en lowo mwadhi nyiewo mokwongo, dinwang'o ka udi gi nengo gi kendo idho. Inwang'o kaka koro sani udi mwagero railways. Nikech wagero railway city. Udi mane nitiere Makongeni gi Landi Mawe go wamuko. Nikech udgi gin udi mapiny. Mano e kaunti ma Nairobi. Mano kaunti ma Nairobi. Sani koro wagero gi gidhi malo. To nikech value mar lowo no, kwakete udi mang'eny nikech policy wa sani en wan wagero udi 240 i eka achiel. So inwang'o ni gigi duto ema miyo udi mwagero gi bedo nengo moyweyo. Nikech wagero gi lop sirikal, to bende lop sirikal no en lowo matin to wagero udi mang'eny kadhi polo. Erokamano ahinya Nyakorongo Jong saa ang'wen oseromo adwaro mar mondo mi akaw yo matin taneno ote magi ote moro amora mintiere godo kotenore kod yudo udi ma nengogi ogonyore gi ioronwa e lai mago mag ote machuok 3 6 0 0 mbui mago mag oganda bende aneno kwa biro ni achiel kachiel sum paro ma intiere go Nyakorongo Jwang' abiro bedo kasomo gi ne welo mantiere godo ponono ni intiere kod ote ne tuta ma bende en director mano mar Affordable Housing Project kata intiere gi ote ne Celine ma bende en achiel kuom ja Kenya ma bende noyudo ot e gwenge mag Mukuru e kaunti mano ma Nairobi. Akaw yo matin kik idhi mabor. Saa zingine mambo kupata bila plan. Gas ndio imeisha, landlord akuache upumue, mtoto ni mgonjwa na bado ni mid month. Usijibox kwa noma. Piga star 531 hash and sort your emergencies with my Mobi Civil Servant Loan, iwe usiku au mchana. Kama wewe ni civil servant, sasa uko sorted. Dial star 531 hash and get up to 20,000 shillings and pay from your next payslip. No paperwork, no guarantors, no drama. Ni wewe tu na simu yako. Register now and see your limit in seconds. Built for Kenyan civil servants. My Mobi. Iko sorted. Citizen Duka, the home of discount. No queues, no headaches. heavy bags, no stress. Just shop on citizenduka.com and get everything delivered at your door. We deliver across Nairobi, Kiambu, Thika Road, and beyond. Shop now on www.citizenduka.com or on the View Sasa app. Citizen Duka, the home of discount. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient, and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Jarikni jamuod nyoyo gi goyo. Ma tiende ni dhi matek ma ok inono maber samoro nyalo miyo ng'ato midhiero. Your Asian adventure awaits Naview Travel. Ready to explore? Dive into the vibrant energy of Thailand, stroll through Singapore's dazzling streets, or unwind on Bali's pristine beaches. Discover the rich cultures of Malaysia and Vietnam, the serene beauty of Laos and Cambodia, or the innovation and tradition of Japan and China. Whether for leisure, learning, or business, unforgettable experiences await. Tembelea Asia na View Travel. Visit viewtravel.com, call or WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Nyakorongo Jwang' machiegni e okang' mar ariyo. E okang' mar ariyo ma kama Nyakorongo Jwang' ote mage biro bedo ka some kind thuolo manok. Kata kamano, e okang' mar ariyo bende jatudre gi jofwambo mago e counties mopogore opogore ma bende biro bedo ka somonwa pach jopiny. Par ni en mbaka mwachwale e studio to en mbaka mwachwale e gwenge magwa mopogore opogore. Nitiere ote madwaro mar mondo mi oketna kanyo mar mondo mi asom. Ote naneno kanyo ka noor gi Maureen Okal. Maureen Okal wacho ni affordable housing by government is an initiative that should be embraced. Iwacho ni if you are to go by our national anthem, to kaina undugu. Imedo kanyo kiwacho ni if you go to slums like Kibera, Mukuru gi Mathare, mitineno kaka jo Kenya, kanyakla kod nyithindo nigi midhierni kaka sewerage systems. Mano itemo ndike gi English mang'eny kata kamano wate mana loke gi dholuo. Iwacho ni weche kaka pitaka, maundu, rape, sodomy, robberies due to carelessness. Iwacho ni mag erected shifts. We only appreciate affordable housing. Owacho kaka dak e slums kata mana kuonde dak ma ito ji nitiere piny. Achiedh nade mopogore opogore ma bende oganda osebedo ka kadhe. Kendo iwacho ni poorage systems. Iwacho ni pitaka bende miyo walalo nyithindo nikech tuoche kaka cholera e kinda mamoko. Mano bende mana kidhi nyime iwacho ni yawa to kaina undugu wach mar ni MP odak Karen to japiny odak e slums. To ok en undugu. Undugu en ni ji duto e Kenya en item or contribute to better lives. Mano ote makare ahinya. Kata kamano Nyakorom Gajwang' Selina, in be nyalo mana leronwa abiro bedo kasomo otego kinde ka kinde. Ruben Ombaka iwacho ni jopiny ok dedag e utego te yawa. Jopiny ng'eny moingo utego. Aparo ni jopiny nikech Kenya ka wahawo mana milion 50. Ang'e ni tute ibiro bedo kiduoko mano. Kapok iduoke, aloso negi bende gi Selina nikech niwacho ni nyaka sani kanisa donje ot mano ma Mukuru nitiere omenda ma uchulo. To akia ni omenda gi kichulo odiochieng' ma kawuono kawacho ni nisigo kanyo nichulo kata siling 1000 kapo nono ni ionge go, ang'o matimore? Gima timre, odni koketni furniture, koketni furniture tichulo 3900. Koketni furniture imedo 200. Kila dwe onego bed nachulo 4100. In oketni furniture e odi? An oketna oda ni full furnished gi kila kitu. Koro gima timre 4100 ni ok ochuno ni chule once. Oyawna account ma gimoro matin tin anyalo bolo kanyo kitambo chop giko dwe yudo kaseyudo pesa no duto full amount. Gimoro amora miyudo kata dok 100 i deposit e account ni. Erokamano ahinya. To bende Twitter nitiere moko kuom ote ma bende nitiere. Iwacho ni udi to oseger ndi. Udi oseger 4,000 ero gi wiye to oganda ma pacho ka wahawo mana milion 50 joma chulo osuru bende hawo mana milionde mopogore opogore to koro ng'ato penjo ni to udegi kogero ok wan te ma bende wabiro bende wabiro bedo kwadonjo e udigo en ang'o ma diwach? Ya udi kaka awachoni ni World Bank wacho ni kila higa wan go dwaro mag ud 200,000 kila higa. Matiende ni ka higa ni ok wagero ud 200,000 ji 200,000 onge kama didagie. To sirikal dak nyal miyo kila ng'ato ot. Mano gima nyaka wakwong wawinjre. Emomiyo ineno ka udi mwagero gi wan gi procedure kaka koro iwinjo ka madam owacho ka ud mokwongo ma ok wayie ni kila ng'ato donjie en ud mwaluongo ni social houses gi. Social houses gi en ud mwakano kata en ud ma President Ruto gero ne joma waluongo ni mama mboga. Koro emomiyo inwang'o ka ud mag social houses gi nikech kok kendo ok watang' tibiro nwang'o ka udi gi joman go ka in ing'e na use example in nikech aneno kama in joman go. So Ruto ong'eyo maber ni ud mag jomama mboga gi kok otang' to joka in gi ka an kata joman go ema kendo nyalo nyiewo gi. To kan ginyiewo achiel ginyalo ga kata biro gi yore ma ginyiewo go ud kata mana 30. To ka gisenyiewo udgi koro kendo inwang'o ni mama mboga chako ywak ni gionge ud. E gimomiyo iwinjo ka madam kowacho kaka ne watumo Mukuru mondo inyal donjo i ud mag social houses gi nyaka ichiw ranyisi ni adier in mama mboga. To achiel kuom ranyisigo KRA KRA pin mari nyaka warang mondo wang'e kin ng'ama ondik. Nikech kin ng'ama ondik koro ok qualify donjo ok yieni donjo i social houses. Nikech mano en mar ng'ato man piny. Nikech kata kirango gi nengo gi oyweyo zaidi. Nitie nengo moyweyo to nitie nengo moyweyo zaidi. Koro emomiyo ineno ka koro mano man piny no ok wayie ng'ato ka an kata ng'ato man go gima waluongo gi dho ngere ng'ama nigi income mano ok oyieni donjo. To nyaka timni vetting bwang'e ni adier ng'ani mama mboga. Moko gi awinjo ka ji wacho ni ji duto dak rom. Adier lakini Ruto temo. Otemo mondo wane ni ng'ata ng'ata man go dwaro mar ot e Kenya ka. Nyaka kila ng'ato nikech these are gima waluongo gi dho kisungu these are human rights issues. Emomiyo ineno ka otemo lakini wanyalo koso chopo ne kila ng'ato. To emomiyo kendo oduogo wacho to wawacho gi dho ngere one house one ID. Onge ng'ama nyalo nwang'o ud ariyo. Onge. To kapo nono ni miyo gi chuore koro ya mago joma nigi ID mopogore, mago joma nigi kitambulisho mopogore. So kin gi nyathini onyalo nwang'o kien, lakini onge kaka an katuta ma jandireni dadgolo pande na tanwang'o go ud ariyo. Manyiso ni kiseyudo ma Nairobi to ok inyal yudo ma Mombasa. Dak inwang' kiseyiero achiel bo pande ni osenyiso ni isenwang'o ot, dak inwang' ot moro mondo mi nafas gi otem chopo ni joma ng'eny ma ongo go. To tuta sani jatend piny Kenya rwako hike mano mar 3 e kom kata mana e telo chakre ne donjo e apisi e higa mar 2022. Bende iparo ni concerns penjo mopogore opogore ma bende jopiny nitiere godo kotenore kod affordable housing gi bende oseduok e yo makare nikech kuom ranyisi ng'ato bowacho ni an nachango pesa an achiel kuom jogo ma bende chiwo osuru ka nosemiya od cha pod achulo ne od cha omenda ni pod dhi kanye to omenda mag jo Kenya pod ema gero ot ma kama. Concerns mag oganda ma pacho kae. Gimachielo ma adwa wacho isani ok kata mano ushuru mag udgi kende emichulo. Ushuru ma ji chulo Kenya ka nitie yore mopogore opogore. Nitie ng'ama sani chulo ushuru mar shisha to ne pok otuo. Nitiere ng'ama chulo ushuru mar ndara. Ok ochuno ni nyaka ibed gi mtoka nyaka ichul ushuru mar ndara. Isani an aonge mtoka kaminena ni tachulo ushuru mar mar ndara. So chulo ushuru mar affordable housing, yeah? Lakini gima kwayo joma chulo ushuru tem ahinya mondo kichulo ushuru no an anabed kaka an achulo ushuru ni an monego bed ni an e ng'ama okwonge donjo i e-citizen mondo at least anwang'ie udgi. To wawach ni chiemo nyithindi ni penji ni to baba Kane udi gi ji ne nyiewo. Aneno ga piche moko ma ji neno ga ni da kinde mane ji kawo lowo in mama ni kata kwerewa ne mielo disco. Ibende nitie joma nitie sani maneno ka udi gi igero higni 50 higni 30 mabiro nikech ga pichegi ni ne baba ni kaka ne mielga kane ji nyiewo ude mag Ruto. Dong samoro to ma bende gintiere godo emomiyo ne okinyi ma kawuono un ka mar mondo mi ulernegi nikech mibadhi bende otiap samoro ji nyalo wacho ni ah magi to weg udigi nitiere e kinde mamoko tuta kapok To asomo mano ote. gima awacho kae ni kata sani Noah duog buwach ni ji gichak gero safina kata tiek mana wacho kaka wacho kaka wuono ni. Pod nitie joma biro kweyo na mago onge. So jobilago ting'e ni iwacho ga ni onge ga gweng' makoso garaneko onge gweng' chiro ka chiro nigi raneko ni. Erokamano ahinya. Asomane moko kuom ote nyakorom Gajwang' ma bende isebedo kioro nikech koro bende ber mar mondo mi wasuman na paro. Ote moro amora mintiere godo nyakorom Gajwang' kotenore kod affordable housing udi ma nengogi ogonyore. Ruth nyathi Ochieng' iwacho ni joma noyudo udi mor, joming'ado osin, jomoyudo tije e utego bende buonjo. Penjo en ni kare joma ing'ado gin to ibiro migi udigo karang'o? Iwacho ni nyamerano to owacho adier, mano Celine. Iwacho ni I can relate. Owacho ni ka idonjo e boma ma Nairobi, ka nodonjo, mano koro Ruth nyathi Ochieng' wacho, ka nodonjo e boma ma Nairobi higa mar 2010, to ute mag mabatigo ema ne odakie. Iwacho ni onge ute mag mabatigo onge privacy, ka liet ng'eny iwang' to ka koyo ng'ich to i shrink. Joma pok ne owai dak e utego cannot understand. Aya, iwacho ni luo twak intiere umoja inako. Ote machielo mano mar Fredrick Osuru iwacho ni ayore Sharon mosna welo e studio. Chenro mar gero udi ma nengogi oyweyo to en e chenro maber. Penjona en ni yo mane ma sirikal tiyo godo eka japiny oyud udi? Imedo kanyo ni dipo ni joma otelo e chenrogo chiwo udigo, chiwogi e yor ng'eruok, to japiny ma kawaida bende nyalo yudo udi ma kamago. Aparo ni Celine nuonegi kaka niyudo ot, samoro ne jogweng' moko donjo, to niyudo ot e-citizen e kind mamoko, koso ne en mana asia mag lwet ni e ma mar Celine, ma mar ng'a, nikech Mukuru kwa Jenga, wang'e en Mukuru kwa Jenga koso kwa Riara, Riara. Mano mar Riara ma intiere. Kanyo nitiere gi jodak madirom 100,000 gi wiye. Kuma dakie dong. Tuta bo bedo kalero kata kamano nyisgi anena kaka niyudo ot mana matin. Kaka nayudo ot an nadak Riara. Riara ne gibiro gitimonwa enumeration bokwanwa. After that wachako process mar application mar ot, of which documents ne en KRA pin, tax compliance, M-Pesa statement. Kose kwayawo account mar eCitizen, a deposit 200 kende. Makoro nyiso ni kepo mar ot nikawo e yor mbui mar eCitizen. Kanyo madwaro mar mondo mi Onge ilerre. ng'ama nang'eyo no, onge connection, nothing. Nikech thoth ji wacho ni to wan wasebedo king'adowa to ok wayud udi. Ing'e ni Twitter mane wach mantiere oko kacha. Ineno ok an wawuoth go lang' e gweng'. Ok an wawach ni chief nodhi kila gweng' ka go lang' kapenjo joma dwaro udi. Two, ok an wabi e gweng' to waluongo ji mkutano ni mondo ogo kura ombulu ni ng'ano mabiro nwang'o ot. Udigi en ni idhi dwaro iwuon e eCitizen, idonjo e eCitizen, in ema idwaro ot iwuon. Ok wan ema wakeloni ot, in ema idhi manyo ot. Mar ariyo, ok ochuno ni nyaka ing'eri gi ng'ato yaka inwang' ot. Ok ochuno kata ni nyaka non ing'eri gi president, akia ni ing'eri gi PS Charles Hinga, akia ni ing'eri gi jandereni da. Manigo en simbi. Emidonje tidiyo hash, idiyo star 832 hash. Tidonjo tinwang'o ot iwuon. So an chuno go ng'ato adier. Nantiere penjo moro bende jok ma osebedo ka golo osuru osin to jok mosebedo ka yudo tije bende buonjo. To adiera makende aneno ka affordable housing ondiko ji mathoth e tich. Achiel kuom singo mano mar jatend piny Kenya en ni udi ma kamagi nanego bed ni chiwo thuolo mago mag tije. To adier kata mana e kaunti ma Kisumu winjo kanyo ka jafwambo marwa Millicent Adhiambo noloso kod moko kuom jodak e kaunti ma Kisumu bende tiyo e affordable housing ma kamago. Nyayo thuolo mag tije en to diwach ang'o kotenore kod mano? To tije ma kamago ji yudo nade? Mokwongo awacho kawuono, awacho ni kuom constituencies 111 ma wan go e Kenya ka, isani wasendiko yawuo mok tin ni 300,000. Mano mokwongo. Mar ariyo, affordable housing ni wase waoro pesa ne jojua kali mok tin ni bilion 11. Mar adek en ni yawuowi duto mane sites gi matiyo kuonde mopogore opogore e tijegi nitie gima wawacho. Ing'e ni wan ka joluo inwang'o ni nyathi oa e dala obiro e garage Kibera kanyo emopuonjre tich mar garage bong'e loso mtoka, ok nodhi TVET. So sites wa wan kodo kaka Lumumba isani wan gi jokanyo mosepuonjre tich mopogore opogore. Nobiro ka jalwedo to sani en fundi, nobiro ka jalwedo to sani en fundi mar stima, nobiro ka jalwedo sani en fundi mar plumber. To gima Ruto timo ne nyithindogi ma dwaro ni mondo jong'iwa one owinj en ni nitiere gima waluongo gi dho ngere ni prior learning, to wan gi joma iluongo ni NITA. NITA biro kama itiyeno to rango kaka itiyo, koneno ni in gi lony mar gero mar gedo maber, timi certificate ma koro ichal ng'ama nodhi school bopuonji Technical Training Institute. So certificate mimino biro bedo kata grade 1, grade 2 kata grade 3. Ma tij mar site no korumo, kijana no kata nyako no koro nyalo wuok kanyo boti gi certificate no dhi manyo tijno e kama chielo. To wan gi joma ng'eny e site wa gi te mosemi certificate nikech tich ma gipuonjre e sites wa kuonde ma gedo gi nitiere. Yeah. Aya, nitiere Pauline Nyar Peter, in bende wacho ni affordable housing go in bende idwaro donjo e mbui mano mar eCitizen mar mondo mi ine kaka inyalo yudogi. Bazenga wuod Nyamwalo, in bende wacho neno e yo makare kintiere Tiengre mane county mano ma Kisumu. To kata mana kopogore gi mano bende samoro Salina, penjo manyalo bedo kata mana ka penji. Affordable housing to ero nitiere, to koro nitie kata mana jirende gi gin bende nisomo negi paro. Ing'e ni kimbe kiseyudo gimoro maber to bende nyaka isomne kata mana jowetegi bende paro. Jogo eko ma bende nidak godo kata mana yor yara, gin bende ne giyudo thuolo ma gidonjo e ute ma kamagi ka gilimi giwacho ang'o? Ing'e ni mokwongo ne giwacho ni magi propaganda, en PR, ochulwa. Mon chieng' launching iwacho ni nomiwa ot bang' launching omawa ofunguo, wasedar kuno waduto waonge kuno. Propaganda ng'eny wuok kuni, lakini sani jo kijiji duto mwan go Riara, jok mong'eya ong'eyo ni mae gima real. Wach gisechopo nyaka kuma adakie. Iwacho ni jomoko nowacho ni omau nyaka kifungu. Adiera makende propaganda man nitiere e mbui. Mara pi manie kuno ne en pi sewage. Ing'eyo jaluo wacho ni jasem en jasem. Kata itimo ang'o? Kata idhi kendo nyako maber kiny obiro biro wacho inyoro ing'e ga ni bwana no ido ga. Ing'e ni thurgo bwana no giido ga. Koro josem ok nokos. Kata manie affordable housing kani wan gi josem ma kata kwatieko kawuono gin onge ber ma gineno. To gima racho ni nitie joma boko oko kae ma gin giwinjo josem gi moloyo winjo joma wacho ratiro. Mano koro e shida ma wan go. Yeah. So ka ng'ato oamua ni en odwa dhi mbele gi winjo josem to bende owinjo ja josem en hakine. Yeah. Lakini udi gero to ji donjo e udigi to pod wadhi mbele. President Ruto pod dhi mbele gi gero udi. Twitter osebedo ka winjo aneno ote mathoth kotenore kod pogruok mago mag iwacho ni social house, market houses gi mago mag affordable. Kilernegi pogruok mabende nitiere nikech kata mana John Malcolm wacho ni penj na Twitter ni iluongo gi nang'o ni udi ma nengogi ogonyore ka bechgi to tek kamano. Inyalo mana lero negi pogruok we wawinjre. We wawinjre. I Nairobi ka. Nikech wagedo wagedo Lang'ata, wagedo Shauri Moyo, wagedo chakruok Jogoo Road ni te nyaka Mbotela kuchandego, wagedo Starehe. Wakwong wapenjre ni sani i Nairobi ka kidwa nyiewo ot mar 3 bedroom mokwongo 3 bedroom i Nairobi ka en pesa adi? Kwadwa mondo wang'e ni gini gin nengo moyweyo. Sani i Nairobi ka luwere gi kama idwa nyiewe ot. Kidwa nyiewo ot Pangani mar 3 bedroom, ok an inyiew odno matin ni milion 12 13. 3 bedroom. Wan magwa ma Park Road en milion 3. Kara nengo moyweyo nang'o? Nikech wan en 3 bedroom. Ten gi duration mar chudo. Higni 25. Nengo moyweyo kore nang'o? Nikech wan wawacho ni 3 bedroom wamiyi gi 350 milion 3.5 million. Mano 3 bedroom. 2 bedroom wawacho ni nwamiyi gi 2.5 million. 1 bedroom wawacho ni nwamiyi gi 1.5 million. Ae studio, ing'e nitie pogruok mar bed sitter gi studio. Bed sitter en niya, an adak e bed sitter, nadak bed sitter Mathare 4A. An asedak Islam, asedak Kibera, asedak Mathare 4A. Bed sitter en tiende ni ini ot lakini baf ni oko. Studio ini ot, cho go baf ni iye. So one studio wa wauso milion 1. Mano for affordable. To ma bende luwore gi gwenge ma gintiere koso? Onge kama kama. Ok luwre. Ok luwre gi kama gintie. Okay. Koro pogruok en kama. Inwang'o ni ma studio wauso million. Social houses bila ma madam owacho kani en 600,000. En pesa moko kalo 600,000 kanyo. Koro mano koro e pogruok mar social to go affordable. So gima jonenowa onego bed ni penjre sama wawacho ni udgi gin udi ma nengo moyweyo, okwong odhi market openjre ni odni Muind kogero kata Orio ogero kata investor ogero 3 bedroom house Lang'ata en pesa adi, to mag Ruto gi en pesa adi. Mane penjo ma bende oganda pod medo penjore. To aneno ka moko kuomu bende chal ka gima unuoyo penjo mopogore opogore. Rosie, ka nyalo ketona moko kuom penjo ma bende nitiere Twitter ma bende wan nuseduoko un gi Celine. Aparo ni ok wan oduoki. Wan gichak kendo chenro kata mana e YouTube gi Facebook mar mondo mi gine chakruok mano mar twak marwa. Wuod Gunga iwacho ni isedonjo to udigo bende ng'ama ok ti to goyo mana ohala matindo tindo nyalo yudo to gi pesa maromo adi kama? Aya, aparo ni mae e gima Twitter osebedo ka wacho. Patrick Ohito iwacho ni jo Harambee Stars ne osega migi udi ma ker nowacho ni dhi miyogi. Samoro king'iyo Twitter ibiro bedo kileronwa ka jo Harambee Stars noseyiero udi ma gidwaro. Nitiere ote mar Ezron Obiero, iwacho ni Sharon oyawre, an apenjo ni kama, an kaka an jachan kama tachulo pesa adi korka ayudo ot? Aya. Dimore Kwach iwacho ni utego ber lakini onego kelgi e gweng' bende ok town kende. Haya. Taparo ni gwenge bende Twitter nosewacho ni gintiere. Siani wacho ni gintiere ka. Akwano awacho ni- Nikwanogi. Abro nuoyo. Ibo nuoyo watiek ote Omondi bang'e to koro wadhi mbele. Aparo ni wakaw mana mogik mano mar Obele David. Iwacho ni en chenro kintiere Kipasi Kanyadoto. Joma ing'ado pesa mar udigi bende biro yudo ot. Aparo ni gin mana ote Twitter osebedo kata mana ka lero ma kinde ka kinde. Twitter minyalo mana medo. Mokwongo adwa wacho, adwa nuoyo mar Siaya no, kama udigo nitiere. E gwenge, ok e kata mana gwenge. Siaya kende. En gweng', nikech Yala wagero gi e gweng'. Yala en gweng'. Yeah, wagero gi e gweng'. Ukwala en gweng'. Bondo en e gweng'. To gima bende nyaka wakwong wang'e gi udigi bende, nitie shida moro ma bende Ruto temo solve, temo loso gi wach mag udigi. Yande uwinjo ka jakom owacho ni nyaka ochopo kamoro ma koro oganda Luo wachak penjre kaka wabiro ga dak. Nikech higni 20 30 mabiro, biro nwang'o ka koro oganda Luo waonge kata kuonde ma dwapur. Nikech wasepogo lowo duto en aena kuonde dak dak dak. Koro nyaka wapenjre ni dak. Kar pogo eka achiel nyathini kacha nego mondo ogedie, eka achiel nyathini kacha mondo ogedie, eka abichno ubiro duogo upur kuni. So emomiyo ineno ka udgi koro biro kelo resruok e wachno mondo ji owuog e puothe, ji owuog e puothe, owe puothe mondo gipur kanye kama ginyalo kete cham mondo gibi gidaki udi. Kama kaparo no kamano Twitter ang'e ni kik aleri mar mondo mi wan ilerne nya kik ang'adi mar mondo mi wan ilerne nyakwar Mgajuang' matut. Nyakwar Mgajuang' e kinde ma bende namiyi chal mar fwambo nanyisi ni achiel kuom weche ma bende waluwo en kotenre kod timo nonro mano mar tho mano mar okil Kamaloka Chalo ma bende nong'ielo rengo bang' ka nosechwade koda magido. Odiochieng' ma kawuono bero mar ringre mare ibiro bed kitimo Liu Funeral Home mantiere e county mano ma Nairobi. Adwaro tudra gi jafwambo marwa Cynthia Onyango ma bende nitiere kar kano ringre mano mali mar mondo mi olernwa anena maling'ling' ma bende dhi nyime. Cynthia, amosi ni misawa, inyalo mana leronwa ni ang'o matimore ligi sani kotenre kod bero mano mar okil Kamaloka Chalo. Awinji maber ahinya Sharon. Abiro ni achiel kachiel kowuok e kar kano ringre Mali Funeral Home kama gie sani obila mag okwach kich osechopo ka mar chako timo bero mar ringre okil Chalo Mbobu mane onegi odhiambo mar chieng' tich ariyo godhiambo kod jonjore moko ariyo ma wachore ni ne nitiere bodaboda. Gie sani obila ma osechopo ka ma ogen mondo ochak timo bero gin obila ma owuok e kitengo kata e division mar homicide mag obila makonyo nono nonro mag nek maling'ling' moluwore kod nek moting'o bero, moting'o luwo DNA kaachiel kod ng'eyo ni ng'ano manowito ngimane, ang'o mane omiyo owito ngimane to ang'o monege. Koro gi sani gima igeto mondo mi giyudi en ni ng'eyo ni lisasi manogoye no nogoye gi kanye, nohinye nade, to kaka ne ohinye no ere kaka inyalo fweny kata luwo lisasi no mondo mi okony, kaka inyalo fweny gino mane onege kata luwo lisasi no kama ne owuoke mondo mi fweny ni jogo mane onege nyalo bedo ni gin jomage to ne gitiyo kod magina machalo nade. Bende gima igeno mondo oyud ka en ng'iyo dende kapo ni nitiere ranyisi moro amora mar DNA manyalo bedo minyalo lu machiegni mondo mi okony e ng'eyo jogo mane onege kata keto tudruok machiegni mar fwenyo ni jogo mane onege nyalo bedo jomage, ginyalo bedo ni maybe giwuok kama chal nade kaachiel kod weche ma kamago. Bero ma kama ogen ni mondo otim ka otelne kod jatim bero mar sirikal mano Johansen Odiwuor madhi luwo machiegni bero ma kama. Bed king'eyo ni ma en bura ma koro mako sirikal machiegni ahinya ma jogo maluwo bura ma kama en jogo ma owuok e kitengo mar sirikal kata gin jogo mowuok e DCI makonyo mondo oluw machiegni mar fwenyo ni ponono dwaro nitiere mar ng'eyo achiel ariyo adek kata ponono nitiere nyirni mag DNA e dende kata e mtoka mane ogol moter Nairobi area, ere kaka inyalo tud kaachiel kod ranyisi mamoko mondo mi bi konye luwo burani machiegni ahinya e doho mondo ne ni anyuola mare oyudo ratiro. Bende e kinde ma kama anyuola mare bende osechopo machiegni ka mar mondo mi okony kata obed ni luwo machiegni ahinya bero ma kama mondo gin bende gibed gi yie ni adiera bero time yo makare kendo gin gi winjruok kod obila matimo bero ma kama. Koro Sharon, mae e gima dhi nyime kama wantiere ni kama wadhi bedo ka kuom kinde mondo wambe waluw machiegni mondo mi wayud thuolo mar nyiso joneno magwa gino mane otimore ka kaka duoko bet gi achiel ariyo adek ma anyuola bro chiwo kaachiel kod duoko mar obila mag okwach kich matimo bero e ringre mar okil Chalo Mbobu. Sharon. Nainya Cynthia Onyango winjo yo makare agonyi mar mondo mi dhi nyime koda luwo chenro makamano mabende timore kar kano ringre mano Mali. Nyakorom Gajwang' mano jafwambo marwa Cynthia Onyango nochuno mana ler kotenre kod bero mabende ibiro bed ka itimo odiochieng' ma kawuono ne okil Kamaloka mong'ere kaka Chalo Mbobu mabende noneg kod jogo mabende pok oyangore nyaka gi sani. Nonro pod dhi nyime odiochieng' ma kawuono bero ibiro bed kitimo ne ringre mare mar yango kaka ne otho. Kokamano Nyakorom Gajwang' dakika osekadho 30 tok saa 4 mar okinyi. Akaw yo matin aduogi mathoth. We know times are tough, so save money by buying airtime from M-Pesa to any network with zero transaction fees. Dial *487*2# and get your airtime at PAP with zero transaction costs. Kaka wan funde miriambo juko wajuka nikech samoro ikawo mar ng'ani ichako ikawo mar ng'ani koro ka ang' gibiro draw ka gika pok itieko to wang' noketi ibed jamibadhi lakini wan be watemo mondo watim ang'o wakony kastembego. Kaloso na kata client moro law ta post ta keep on posting e pile pile abedo consistent. Koro kokalo kuom mano niyudo ni ka post ta post iyudo ka nitie jomoko maneno to kano neno to screenshot to kano. Quality itiyo negi quality motegno kata kiloso ne ng'ato gimoro achiel to gimoro achiel no kodhi dhi mako wang' jomamoko. Buy Smarter Bundle today. Dial *544# or use my Airtel app. Na bado tuna grow. Asanteni wa Kenya. Dhako muol kadonjo, matiende ni bedo ni ng'ato ling' e kinde ma owendo ok ofulo ni omuol. Samoro en kod kido mamoko. Wuok tich ka wuok tich wakelo ni duond yawuot onagi. Ka bende tich ariyo ka tich ariyo nyaka Juang en odiochieng' mar yuto mari. Chieng' tich adek ka tich adek nyaka Juang en odiochieng' mar mine nyalo kaachiel koda weche hera. Awendo. Kachopo tich ang'wen nyaka Ramogi Ajwang' wakelo ni kama nene, yani TBT kod thumbe mamit mokalo. Furahi the edition en thum kaliech. Loso kapuoyo nyaka Ramogi Ajwang'. Ka wakelo ni jothumbe mopogore opogore. Kanyo ndo bende wakelo ni gimiluongo ni be yawa. Eh. Nyakorom Gajong machiegni kendo okang' mar ariyo wadhi nyime koda twak marwa. Wadong' gi matin e dakika 20 mar mondo mwatiek twak ma kamaendi. Mana mapiyo piyo tuta, nitiere penjo bende kotenore kod applications kaka ji ndikore mano mar kawo udi ma kamagi. Niwacho ni ng'at achiel kosemi ot gi opande achiel nyiso ni ok onyal kawo kendo ot kamoro kendo. En mana ni samoro kadwaro mana ot Mukuru kacha to application kaseoro samoro dhano tanda wuoya bende odhi ora. Akia ni considerations ong'iang'o okenge mage mung'iyo kumiyo ji udi ma kamagi. Nitie gima wasungu wacho ni first come first served basis. Ineno kaka koro wan gi kuonde ma wan gi udi 200, lakini kirango system tinwang'o ni ji madhi 900 dwaro udigo. Koro kama shida nitiere ni idwaro ot tiwacho gi dhogi. Nitie joma en ena dhok nadwaro ot, odonjo e system owacho nadwaro ot, ok ochulo. Ng'ama wakwongo miyo ka gin ud 1000, wakwongo kwano ji 1000 kaka ne ikwongo chulo. Kama 1000 no biro rume ing'adi. So kaka kane i register mokwongo, in ema wabiro kuongo, in ema wabiro kuongo rangi. Ka in mane i register namba 1020, in ok an chopni. To registration bende dwaro omenda. To registration no owach ni kane en siling 200. Ne kila ng'ato ne Ne udi kila moro ng'ato. amora ma Ni ng'ato ot dwaro. e yote midwaro. Okay. So ka Mukuru wan gi ud 1000. Ji 1000 mokwongo register go e joma nwakwong rango. Koro in kibiro mar 1001 waonge ot moro mwanyalo miyi. Kwa hivyo ok en ena gima ng'ato wacho gi dhok nadwaro ot. Nyaka item idonji mbui no, i register, kisendikeri koro eka wachako kwani ni adier in ng'ama ni serious madwaro ot. Lakini kiwacho gi dhogi, bed abeda kanyo irit. Erokamano ahinya. To Celine kaka jal ma noyudo ot e gwenge mago mag Mukuru, chal mag udigo chal nade mana kinyalo yangonwa? Chal mar arita, chal mar pi e kind mamoko. An gima mora e 3900 madhi chulone. 3900 noting'o nyaka security, oketnwa nyaka cleaners. Ma itimonwa ler kila mahali. In jukumu mare en mana iodi kende. Woko kuni kichiewo okinyi iyudo kosedas ler. Compound, space mar nyithindo tuge ground. Security boketnwa very tight. Niwach kata kiyudo wendo nyaka goni sim. Kiyudo wendo. Nitie ng'ama iluongo kama kama be ing'eye ni e. Waweyo odonj koso ior nyathi mondo obi okawe. Makoro mago gin moko kuom keto job. Owinjo kowacho ni gidak e ngima makare. Gidak e ngima. Tene ne udi te koso mana mar Mukuru ndike samoro. Gini samoro bende. Ruto nokwer, Ruto manifesto no, President Ruto nowacho ni odwa golo mama mboga piny kacha mondo okele malo. To mano emi winjo ka madam wacho ka ni da ma en sani en gi security. Akia kisenene video moro mane bwana moro iluongo ni Otonglo Time. Kijana mano act ne otimo poem ne President Uhuru the late the former president. Kano wacho ni landlord biro kwaye to wacho ne ni kok ichulo nikech odak e ot mar jwala. Ni chul pesa kok ichulo to ang'ado jwala ni nego makas. Ji chandre Mukuru, ji chandre e slums ka. Kapok ne idak e slum, an anawacho ni awuon asedak e slum. Asedak e Kibera ka, asedak Mathare 4A. Ang'e kaka ji chandre. Ma ka ng'ato omi ngimani min gi security kaka mama ni wacho, in gi pi, onge odiechieng' mane ichiew gokinyi tinwang'o ni kawuono pi onge, onge odiechieng' mane ichiew tinwang'o ni kawuono choo olor, Onge kata onge odiechieng' mane ichiew to ikwer ni kawuono ot wang' un wazima moto. Onge odiechieng' mane iwuog ga e ot gokinyi tiwuotho gi certificate ni duto i dendi. Onge ngima maber ka ngima ma President Ruto otimo ni kaka jomiwinjo ni. Mar ariyo, mano ok e kende nikech awinjo kiwacho ni onyo magi e kende. I Nairobi ka kawuoyo sani, wagero udi 93,000 migero. E Kibera ka pod wan ga phase 2 mar social houses madhi 7,000 5 7 ma bende chiegni rumo. To gimomiyo President Ruto timo gino mondo kirango size mar Kibera no te mondo jok ma odak e ud mag lowo gi nikech duto nosendikgi bu kila ng'ato mi card ogolgi kanyo gidonji udigi. Ka gisedonjo udigi mondo wa, President Ruto odhi mbele gi tieko slums go duto mineno Kibera. To gima adwa paro ni en ni kila president madonjo e telo donjo ga e telo gi gimomiyo. President Uhuru Kibaki nodonjo gi free primary boendelea gi free primary. Uhuru nobiro bobiro gi gima nwaluongo ni road 10,000 bogero kilometers mang'eny ni 10,000 mag lam e Kenya. President Ruto en nobiro gi agenda mar udi, obiro gi agenda mar tieko slums. To mano e gima To otimo. Twitter nitiere wach ma bende adwaro mar mondo mi lerne e yo makare nikech gero udi to ber nikech kata mana kaka Celine wacho gin moko kuom achiedh gin moko kuom ber ma bende giseyudo gin kaka jogeko ma bende oseyudo ot. En mana ni di, korka kori kaka inene be dipar ni sirikal loko gi omenda mag oganda to who is benefiting at the end of the day nikech wang'e ni bang' jopiny wang'e ni nitiere kaka ing'ado jopiny osuru mano mar gero udi ma kamagi ni seche motelo ni bende nitiere chenro mar gero osiptende chenro mar gero skunde hostels e kind mamoko to magi duto te ang'e ni jopuonjre ok dhi somo kata nono pod wan gi chul school fee who is benefiting from all this? Ikelo gima ber. Nitie gima opok wawacho. Pogruok gi gero udi, pogruok gi gero chirni, pogruok gi gero skul, pogruok gi gero osiptal kuonde mwagere udigi. Isani President Ruto through program wagero ni nyithind skunde mani universities, nyithind skunde mani technical colleges, wagero nigi hostels. Adwa mi mfano. Eldoret National Polytechnic nogo nyithindo madhi 21,000 to gin gi hostels mag nyithindo 500. Kapok ibedo janyuol, dak ing'e gima janyuol dhiga, shida ma jonyuol nwang'o sama gitero nyithindgi universities, sama gitero nyithindgi e colleges. Ichopo kamo iwacho ni nyathini oluongi skundni, oluongi college ni, to college no ikuongo penjri ni nyathinani biro dhi dak kune. Omiyo jomoko koro machiegni kuonde colleges go gigero udi mag mabati, moko mag chuodho, nyithindo nigo shida. To udi mag chuodho gi kata mabati, kineno pesa milipisha jonyuol, bende ipenjri adier adier, man go pesa ma janyuol onego bed ni golo. E gimomiyo Ruto sani wagero hostels e universities go colleges, universities go colleges mok tin ni 400. Kila constituency, kila constituency sani wagero hostel. Matiende ni dweche 6, dweche 7 mabiro, wabiro bedo kwasegero bed capacity mar nikech ing'e ni hostel irango go tandni mantiere. Wabiro bedo kwasegero ne nyithindo 177,000 kuonde ma ginyalo ninde. Universities duto wagero ne hostels man go otandni 1,000. To nyoro ineno To Tom omenda gi Mboya omenda University. gi dhi ne piny owacho. Omenda gi duto gima mokwongo en niya universities yand kawo loan magi ok pesa mwamiyo nok buduogo magi pesa mwamiyo universities go kata colleges go gibiro ga chulo gi lakini gibiro duoko gi i nengo moyweyo moloyo dhi bank mabiro migi loan mamalo to nyithindo gi ok bi nyalo chulo hostels go. To nyoro ineno ka President Ruto nyoro osechako gi Tom Mboya University in Homa Bay, kama nyoro keto kidi mar gero hostel Ma aparo ni en otandni 1000 ma nyithindo nyalo nwang'o kama ninde i Tom Mboya University. To bende iparo ni koro affordable housing gi bende duwo pi ne landlords oko ka nikech landlords bende koro ywak ni to koro udiwa ka koro ugero udi tara gi gana nikech kineno mana unit en gorofa mamalo to en gi wing A, wing B, wing C. Ineno, ang'e ni kiriembo mtoka nikech an anawacho ni an ema aonge mtoka, in to in gi mtoka. Nitiere petrol stations minwang'o e dho ndara ka moluong ni National Oil. National Oil en petrol stations mag sirikal. Gimomiyo sirikal oketo National Oil kanyo en ni tiende niya, mondo oyie okony jok man gi petrol station kik us mafuta ni jopiny i nengo man malo. Nikech kiuso mafuta i nengo man malo to jo Kenya duto biro dhi National Oil. So gima sirikal timo gi wach udi gi wach hostels gi, wang'e maber ni dak wager ne kila ng'ato ot. Lakini gima watimo en gima iluongo gi dho kisungu, wadwa kelo gima waluongo ni sanity in this market. Wadwa make sure ni kama ng'ato kokwer ni dwa gero hostel kama nyithindo dakie, nyaka oger mana hostel mabeyo molo magwago. To bende dak olipisha jonyuol nengo man malo moloyo mano. Nikech kwa weni jogi, jogi gin cartel. Jogi gin cartel. Kwa weni businessmen gin cartel. Businessman ok en baba ni moro, ok en mama ni moro, en nodwaro ni odiyi kabisa. Temineno kata mana wach Kibera gi, ji ok morgo. Nikech weg udgo ginie cartels. So ka giwinjo ni Ruto dwa gedo nyaka an gigo koko. Joma gero hostels maricho gi to lipisha jonyuol nengo mamalo, ok an gi mor. Erokamano ahinya to Celine ka en kuomi kanyo nikech mae juma ma bende jatend piny Kenya rwako hike mano mar adek e apisi. Kopogore mana gi udi manengone piny ma bende isegoyo debe nikech in achiel kuom beneficiaries. Dwach nang'o kotenore kod sirikand Ruto e kinde ma bende koro oingo higni 3. Mise manochwalo bende ineno ka osedhi maber. An kalingana gi an aneno ni otiyo tich maber. But at least an one of beneficiary, anyalo witness a benefit. An gima anyalo nyiso jo Kenya wetena, kila ng'ato ng'ama neno anena ni odwaro ot, odwa doko homeowner kaka an. O apply ot, owe winjo propaganda mek ji. Owe winjo propaganda. Nitiere ote kanyo madaro, mano minyalo medo kapok akawo moko kuom ote Twitter. Wach gigi en ni nitie joma biro wacho ni odni tin. Ni ae udigo igero udi but kineno ng'ama wacho ni udigi tindo, mano ranyisi matiende ni en ng'ama omew. Ng'ano wacho ni udigo tindo, ni udi mag piny. Nitie ng'ama inyalo riembo Mercedes to wacho ni riembo mtoka ma beche yot. To nitie ng'ama inyalo riembo Vitz to wacho ni hey, to nyang'ane chano gi mtoka ma nengone ng'eny nikech oongo go. So ng'ama iwinjo kowacho ni udigi tindo kata udigi richo, mano mokwongo nyisi ga ni ng'ani ok qualify odno. Mago jo Karen. Lakini jakibira to biro wacho ni na an ud Ruto gi, an go kare gidongo moroma, an sawa. Yes. Erokamano ahinya. Nitiere ote moro madwaro mar mondo mi ketna kanyo. Ote ma bende Engineer Lazaro Kanyambo nooro ote moro kanyo. Kanyalo mana somo ote ma kamano e yamo. Ang'e ni ote to ng'eny. Moko kuom ote nyaka rom gajwang' ma bende usebedo kuoro. Moko kuom gi ok abi somo nikech nasewacho ni gin moko penjo ma bende Twitter kanyakla kod Selina noseduoko. Koro ka wan wasetieko chenro nyalo chako iom anena gi kama nwachake godo. Wuod Gunga iwacho ni isedonjo to udigo bende ng'ama ok ti to goyo mana ohala matindo. Aparo ni mano nwasesomo. Nitiere ote mano mar Engineer Lazaro Kanyambok ma bende wacho ni Sharon udigo to weuru aweya Ruto gernwa jowa. Gini dhi konyo control price mano mar rent. Penjo mana penjo cha. Wacho ni sama supply tin to demand thoth, price shoot up. Sani iyudo ka room achiel mane nindoe to ineno mwandu ni te from kijiko to sofa set. Aya, aparo ni wacho ni room achiel samoro niketo nengo ne mantiere malo. Lakini Celine en wach ma bende puoyo isiro. Ng'ama penjo ni ng'ama ok oti. By the way, an community health promoter. Okay. An attached to Mukuru Health Center. Ta according kaka ung'eyo, community health promoters wa rely on stipend. Waonge msara. Erokamano ahinya. Aparo ni kotieko Celine gi wachni mogik. En paro mane madichiw ne nyikwa Ramogi Ajwang' ahinya ahinya kotenore kod gedo mago mag udi ma nengone nitiere piny, ma nengogi ogonyore. Nikech nitiere moko kuom oganda ma bende neno ni gigi bonde tenore gi weche mag siasa. Ing'e ni siasa bende igoyo left, right and center koni koda kocha. Lakini paro mane madichiw madisum ne rowere, mine weteni, wuone, maneno wa jok ma hikgi oniang' e kind mamoko kotenore kod udigi? An gima anyalo kongi en achiel. King'eyo ni idwaro ot, luw aluwa procedure madwarre, we winjo propaganda mek ji, niwach an sani an proud niwach ang'o ni higni madak go Nairobi gi ang'eyo nitie odiochieng' achiel mabowe nyithinda ot, at least an homeowner. Gima gitim, gitim atima, giluw aluwa procedure madwarre mondo giyud ot. Erokamano ahinya. Tuta, kwatieko wachni mogik dibed ang'o? Ahinya ahinya kotenore kod mondi kata mana kapok inyisowa kata mana wachni mogik Tuta. Bende ang'e ni e kinde ma bende jatend piny Kenya rwako hike mano mar adek e apisi jumani. Ang'e ni PR to wasego kande iwacho ni nikech en ochak chenro onge rach moro amora ma bende usenyisa achiedh nade ma kata mana udi biro godo e kind mamoko. Samoro Tita higni 3 ma jatend piny Kenya nitiere e apisi diwach nang'o osetiyo e machal nade? An an ing'eyo mokwongo dawach ni osetiyo nikech an jalwete to awachoni maber gik mwaluongo no fact no udi 190,000 sani dhi mbele gero i Kenya ka ma bende ineno kata ibende iwuon oinyiso piche onge ng'ato mogo simu ka bowacho ni en okia ot kamigere onge Kenya ka sani e constituency ma onge chiro ma Ruto gero. Onge gima wacho ni dweche moko 2 mabiro onge constituency mokan wabed go hostel migero ni nyithindo mondo osom. Lakini ne nitiere wer moro, paro ni chiemo ni goni ji, ne nower go Mondi Tony. To ne nitiere jok manoluongo ni jo VOR, Voice of the Rumors. To nowacho ni jo Voice of the Rumors ohero kelo confusion. So nitie joma bende okwe ni gin gidwaga mana winjo jo VOR makelo confusion, joma wacho ni josim. So ka in ng'ama idwa winjo the voice of the rumors, onge gi ok an wachandi. In idhi adhiya mbele kiwacho ni utu ok ger, udgi dak inwang', udgi kata ichulo kok ing'eri gi tutani onge, kok ing'eri gi Ruto onge. Jomoko bende wacho ni udgi inyiewo ne osiepe manyir. Mago winja winja. Lakini chiemo nochop manibed ni onge ot to ji nosedonjo udi chon to nyithindi kata nyikwayi nopenji ni baba kane igero udigi ne in kune. To Harambee Stars noseyudo ot. Nitiere penjo manopenj kanyo ni jo Harambee Stars jotugo kana giseyiero nikech in e director mar affordable. Isewinjo ka gigoyo koko, giseywak. Samoro nyalo lero. Pok giywak. To kapok giywak mano matiende ni gima nowach ni gisemigi. Erokamano ahinya. Nitiere ote moro mananeno, ote achiel kende madadni mondo asom mondo Twitter ilornwa twak donge. Ote kanyo nopenje gi Owino Owino ma bende wacho ni ute ma nengogi ogonyore is not our priority kaka joluo e town. Ne onego gigernwa e miechwa e lopewa. Akia ni lope migere utegi bende samoro nyalo lero ne nyikwa Ramogi Ajwang'. Awacho ni mokwongo ni onge kila constituency e Kenya kae kata e county kama onge lowo mane en mar sirikal. Either ne ji ohadho through corruption to mage joma wawacho ni gin weche gin adek. Ng'ama ne okawo lop sirikal gi waduoko gi. Nikech onge okan wager lowo ni, okan wager udigi i lowo mag private. Udigi wanyalo mana gero gi i lop sirikal. Private developer madwa gero ot i lope, gima watimo wawinjre kode to wamiye tax waivers mondo bende by the time otieko gero odno onyalo use i nengo moyweyo. So okan wabi lopi gweng' kaka koro adhi lop rawed ndere kacha ni abiro gero ot kaendigo. Nikech kan wagero ok an yie mondo wami ng'ato lowo odno. Kwa hivyo isani sheria oyienwa mana gero udgi i lop sirikal. So kama manitiere gi lop sirikal wabiro gere udi. Giwachni mogik Kapod watieko. higni 10 mag President Ruto pok orumo. Giwachni mogik Twitter. An anawacho ni jin mondo odial star 832 hash i register mondo ikaw ot. Lakini kapod idwa winjo josim, dhi adhiya mbele gi winjo josim. Erokamano ahinya Twitter Guni, erokamano ahinya kuom biro e twak okinyi ma kawuono. Mano Twitter Richard ma bende en director mano mar Affordable Housing Project kanyakla kod Selina Pondi Ochoro jal ma bende noyudo ot mago mag affordable e gwenge mag Mukuru e county mano ma Nairobi. Mano koro ranyisi nego bed ni atieko chenro nyaka rom Kajwang'. Dakika odong' 9 kapok oromo saa 5 mano mar Onyango. Rituru masani e lo nyawadwa Joyce Oduor ibed gi odiochieng' makare. Nyinga Sharon Ong'awo. Yud omwom madonjore kod kit ohala ma itimo, pesa ma ichago ohala kata capital, hola mar ng'iewo gige ohala kaka nyamburko, omenda mar okumba, hola mar iwuon e kind mamoko. Yud ber mar omenda ma ichiwo nyaka 10 million ma onge gima itweyo kaka lambun ma ipuodho e yo mapiyo. Citizen Duka, the home of discount. No queues, no heavy bags, no stress. Just shop on citizenduka.com and get everything delivered at your door. We deliver across Nairobi, Kiambu, Thika Road, and beyond. Shop now on www.citizenduka.com or on the View Sasa app. Citizen Duka, the home of discount. Ich lach nonego okal tako. Ma tiende ni bedo gi miluma mar yako mang'eny nyalo kelo rach. Ne en chuny benga e ndalone, kendo wendene ne kelo mor, mit gi ilo e chuny johera mag thumbene. Kona anyuola ng'ama ong'e mang'eny mohero weche moko mag mon mon. Kido mar oyuma moro ma ma ji kwakore to ji wacho oyuma to ka to ji yudre e yore mag dwanyruok yom kacha. Kata kamano, e tok umani, misigo mapek ne rite. Naromo gi tuo mar mobedo kuoma kuom higni mang'eny kapok achako muonyo yath. To mana kaka e Muma, Saulo noyudo lokruok mobedo Paulo. Oyier Simba J ne oyudo nying manyien mar Brother Haron Peter Oyier Simba J Mowar. Ma tok yudo lokruok mar chuny kendo nyuol manyien. Wan wan joneno ma ka gi nyinge mag duong' mag pinyni to da aluongora ni jayalo to ok adwa miyora nyingno nikech gima timo winjo nyis ng'ama an. Tich abichni e chenro mar ng'e jothumbewa e Ramogi TV kochakore saa 2 okinyi kendo wanwoye ngeso saa 5 onyango kitayi gi Solomon Atito Kafaya. Kik bai. Saa zingine mambo kupata bila plan, gas ndio imeisha, landlord akuache upumue.